Odiochieng' ma kawuono to koro sani ang' warwakni machiegni wuoth kodwa nyaka giko chenro machako sani e rupiny wadonjo gi mako romo saa adek nyaka ang' rom kanyo saa abich ah, mano mar onyango to sani koro Sharon Ong'ang' miwa ne line up ni ochalo nade kawuono kaka koro wadhi record. Aya, mana kama nyakorom gi jwang'a bang' ma kawuono ng'e ni en chieng' tich ang'wen. Bang' ma nyawadwa Cleophas Oluoch okelni weche manyien. Ibed gi ng'eyo ni en ang'o matimore e kor gwenge mopogore opogore. Bang' mano abiro bedo kadonjo gi nonro mar gazet. Gazet kawuono mana ka pile abiro bedo kalidho ni Standard gi mano mar The Daily Nation. Thor weche abiro bedo kaliko ni kanyo ka ochopo kanyo saa achiel gi nus nyaka saa ariyo mar okinyi. Kopogore gi mano, twak mokwongo e chenro mar Rupiny en twak ma bende abiro bedo kadonjo godo. Waneno ni Cleophas chano bombe itimo nade? Ahinya ahinya e pacho kaendi bombe ma bende wantiere godo kichanogi, ichanogi e yo machalo nade? Okang' ma kama biro kaluwore kod kata mana masiche ma bende osebedo katimore e bombe. Dibed ni masiche ma kamago katimore e bombe, kuom ranyisi kata mana e kaunti ma Migori nochako neno kendo ka masira moro notimore odiochieng' manyoro. Dibed ni kaka ochan bombe bende manyalo kata mana kelo masichni mopogore opogore? Mano e penjo maduong' ma bende pod oganda penjore. En gimoro ma mako chuny oganda ahinya. To iwacho kata ni dhogruok mag nyamburko, kuonde mikete nyamburko onego oketgi kanye, machiegni gi apaya koso ooyo. Nyoro nawuoyo gi jadak moro e kaunti ma Migori, jal monyuol kendo odak kanyo e thuolo malach. Wacho ni apaya no mano apaya machiel mowuok Ahero, maduogo nyaka Katito, makalo chuny boma ma Homa Bay kochomo Migori, ochomo nyaka Isibania. Wacho ma en apaya maduong'. To ka en apaya maduong' kamano, bathe ang'o monego bed ni ibete? Mondo mi ka masiche ma kamagi timore, gari kapo ni yudo mas, yudo masira ma kamagi e ndara, oringo odhi kure? Bende onya hinyo dhano koso ooyo? Arita machal nade miketo e apeyni porono e kindego bende ma igedo kata michano bombe? Ang'e ni mano e moro madhi bedo kacha kwarango. Ka nokona ni apaya no chon nodiny ahinya to sani oyare kendo kata komedre kamano pod masicha masira ma kama biro. To Ding'e apaya bende koyar bende ineno kata mana ji matimo ohendni e geng' apaya. Mano bende mapa ni achiel kuom okenge ma bende jakelo masira ma kama. Kata mana kichano bombe bende oja ng'i ni bus park iketo kanye, kar yueyo iketo kanye, chiro ni kanye. Koro bombe ma pacho ka kata mana kwang'iyo kata mana magwa mantiere e gwenge mag Kaluo, ok apa ka thothgi nochan e yo makare. Jalony biro bedo ka nyisowa mathoth. Aya, mano saa achiel nyaka warom kanyo saa ariyo. Bang' mano, nyaka rom gajwang' chieng' tich ang'wen wantiere gi pok opogore bang' ka wanasekeloni twak e chenro mano mar Rupiny. Pok opogore iyudo kanyo chakre saa ariyo gi nus nyaka saa adek mar okinyi. Okinyi ma kawuono chakre saa adek mar okinyi, nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katayonwa chenro mar Mbaka Oromo. E Mbaka Oromo kawuono nyaka oromo gi jwang' wadhi bedo kata ka watwak kodi kendo wanono chenro mopogore opogore. Twak mar nono kanise onego bed ni itimo gi e yo machalo nade. Kanise duto Iwacho kanyo ni sani koro kida chak tim nonro mekgi, jotendgi kaachiel koda ka jokanyo ni gin to gitayo chenro gi e yo machalo nade. Odhi bedo kae kod jodolo e kaunti ma Kisumu, e kaunti ma Nairobi kar ka, kaachiel koda moko bende madhi bedo kodwa e yor mbui. Wadhi go mbaka kodi achiel kachiel e mbaka oromo. Ikonwa pachi kotenore kod gigi duto. Ote machuok kichako oronwa en 2 3 6 0 0. Facebook wantiere kacha Ramogi TV. YouTube wantiere live Ramogi TV, TikTok wantiere Ramogi.tv, Instagram Ramogi TV Kenya, Twitter Ramogi TV KE. Tudi koda e fan page mara at Cleophas Oluoch mano Facebook. Ka intiere Twitter yuda bende at Cleophas Oluoch. Mana kuma nyakwar Mgajwang' kaka pile tudre koda mbui maga Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ng'ao. Bed kodwa nyaka giko mar chenro ma kama nikech ma en Rupiny. Mokwongo magi thund weche. The forensic team has been able to exhume 11 bodies, and also we were able to collect one body from the forest, so today's total comes to 12. Mitoka ni donego ji modhuro nikech nyocha wauso nyaka e barabara. Barabachwa ni koro osebiro marach. Something needs to be done in Migori. Excessive government spending and mismanagement of public resources seem to take precedence over basic needs of its citizens. Oyawre nyaka Ramogi Jwang' kendo machiegni. Winj kendo ine weche manyien okinyi ma kawuono e chenro mar Upiny Inga Cleophas Oluoch ja Kisumo Kanyakwar ma okew nyaka Chisango machiegni. Ng'at achiel owito ngimane ka ji mamoko 10 oyudo hinyruok bang' lori bayo yo kendo tuomogi e chuny bomano mano ma Migori. Jatend obila mano ma Suna West Elizabeth Wakuloba owacho ni lori mar tipa mane brek mare ochot kendo otuomo nyamburko kod moko kuom jowuoth mane wuotho e geng apaya. Jogo mane oyudo hinyruok dhi nyime kod yudo thieth e osiptende mopogore opogore e boma ma Migori. Masira mar apayani biro mana dwe achiel kende mano bang' kamachielo maket kod mano ne otimore e chuny boma nogo mano kendo nokelo tho mar ji 11. Nilipokuwa nateremka nikasikia mlio. Baada ya kusikia mlio nikaangalia side mirror. Kuangalia side mirror nikaona imeweka full light. Baada ya kuangalia imeweka full light na nilikuwa naendesha na ilikuwa imenifikia. Sikuweza kusimamisha pikipiki, niliruka nikaanguka kwa mtaro na ikapiga pikipiki, ikapita na pikipiki. Makanjo golo wayo wayie watim isima wawuogi. Gima nyocha gitimo ni okonyowa odiochieng' ma kawuono mtoka ni donego ji modhuro nikech nyocha wauso nyaka e barabara. Barabachwa ni koro osebiro marach. To akwayo gavana ma Migori owuoye gi jokanisni kila kona watimie lemo odiochieng' moro achiel. Nyocha ka wayudo ajali ka, wawito jogewa mang'eny e ginene e town ka. Wakwayo county government imed golonwa ji e ginene daraja ka dhungruok mar daraja ni. It is now hata month sijui kama imeisha kupoteza reverend wetu na watoto wake wawili, hata wajaoza kwa shimo. Government told us wakiwa tukiwa stadium watatoa haya magari yote. What are they doing? Sake of our people, you know, it is not right. Saa hii nyingine, something needs to be done in Migori. Losing people's lives sio mchezo. Mos makende ne anyuola kod osiepe mowito jal magiero kaachiel koda ka jogo mamedo yudo thieth e osiptende mopogore opogore e kaunti ma Migori wakwayo chang mapiyo. Wadhi ane kaunti ma Kilifi, chenro mag kunyo ringre to koro chalo nade? Ringre 12 mamoko ne ogol e bunguno mano ma Shakahola odiochieng' manyoro mano ka kwan gi duto iwacho ng'at achiel ne okwany ka osewito ngimane e bungu kama moko 11 to ne ogol e liete. Kaka Judith Omondi lero, ji 2 machuo ne ores ngimagi e menyono mano ma kelo koro kwan ji duto ma oseyud lipotegi ni olal. Sani ochung' kanyo ka gintiere 579. E osiptand sub-county ma Malindi, en mor ne mama ma wuode ne owuok higni 3 ma okalo ka oweye kod midhiero kendo ka osechulo omenda e mbalariany ma Moi. Nilibanki pesa kabla hajaenda nikijua mtoto wangu yuaenda shule. Aliniambia mama sisomi. Pastor Mackenzie anasema masomo ni ubatili, na mimi hiyo imani ndio hiyo, na hata kukunwa dawa mtu hafai kunwa dawa na kwenda hospitali. Kwa nasikia wakishangilia masomo ni ubatili, na nikiangalia ile station walikuwa wanaangalia ilikuwa ni ya Pastor Mackenzie. Mor mar mama ma oyudo wuode kendo chal kod mago mag jok mamoko mayudo anyuolagi e kinde ma okang' mar 2 mar manyo ji mapod otweyo e bungu ma Shakahola kaachiel kod kunyo liete e bunguno dhi nyime. Nafurahia sana kumwona mwanangu na nikiona vile watu tangu nilipokuja hapa Malindi watu wengi sana wamekuja wakiuliza kijana wangu na mpicha wakiwa wamepoteza watu wao. Kwa hivyo nashukuru tu kwa Mwenyezi Mungu, sijui ni kitu gani naweza nikampa. Odiochieng' ma kawuono, ji 2 oresi kowuok e bungu ma Shakahola, ringre 12 bende ogol oko mar bunguno. E kwan ni, ji 11 okuny koa e liete, ka ng'at achiel to ne oyud ka owito ngimane e bunguno. The search and rescue team has been able to rescue 2 people. Exhumations, the forensic team has been able to exhume 11 bodies, and also we were able to collect 1 body from the forest, so today's total comes to 12. Nyaka sani, nyinyo mar ringre 93 osekaw mar timo nonro mar gundgi, kendo geno pod nitie ni anyuola mamanyo joggi biro fwenyogi kokalo kuom nonrogi. Kwan ji duto mar riwruok mar Kenya Red Cross koni oseyang ni olal romo 579 nyaka sani, Ka ji maromo 25 osemaki kendo itudo kod tho mar dhano buora ma ikoni ne luwo puonj mag jadolo Paul Mackenzie. Ji duto ma osewito ngimagi nyaka sani romo 145. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nyosingo mar neno ni ginywando tiyo kod lony manyasani e manyo ji ma okoni pod opondo e bunguno ma Shakahola. Judith Omondi, Ramogi TV. Haya, pod wan Shakahola. Doho ma Shanzu koro chiwo thuolo ne obila mar geng'o ne jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije wetene kuom thuolo mar ndalo 30 mabiro. Ndalogo mano ma ichako kwan gi odiochieng'no mar tarik 3 dweni. Mano jang'ad bura Yusuf Shikanda okoni achijego ibiro geng'negi e tesende mopogore opogore mag obila mar chiwo ne obila thuolo mar dhi nyime kod timo nonro margi. Okoni kaluwore gi chenro madhi nyime mag manyo ringre dhano e bungu ma Shakahola, luoro nitiere ni kowegi thuolo to ginyalo rocho chenro mag nonro madhi nyime sani e wi tho mar ji Shakahola. In detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023. C. The respondents shall be detained at the various police stations as proposed by the state for the period aforesaid. D. The respondents, while in custody, shall at all times be treated in a humane manner and with respect for their inherent human dignity. E. During the time of detention, the respondents shall be granted reasonable access to their advocates and family or any other person whose assistance will be necessary. The access will include the right to communicate privately with their advocates. F. The respondents shall have the right to communicate whether by telephone or other means with any person of their choice and the persons in charge of the facilities at which the respondents are held shall facilitate the communication. Attorney General Justin Muturi koro oyie ni nitiere nyawo korka chike matayo kanise pacho kae kendo nitiere dwaro mondo chwal paro mar chik e od bura mabiro rido chike matayo riwruoge kod kanise. Muturi bende oyango ni jadolo Paul Mackenzie kod Ezekiel Odero ni kod ndalo 30 mondo ler malong'o gima mono sirkal loro kanisnigi. Matimore bang' ka Muturi lero ne komiti mar Senate ni kanise mag Mackenzie kod Ezekiel oselem luore kod chike matayo weche lamo pacho kae. Walter Nyambaga nigi lerno. E ka odwoko penjo e nyim kamiti mar Senate mochuogi mondo otim nonro ewi kaka kanise tayo tijgi. To kod tho ma Shakahola, Attorney General Justin Muturi ochopo mar chiwo ler kod chung' mar piny owacho ewi kaka riwruoge to kod kanise kata saga to kod apisi mapuodho tich makamano. Muturi okone kamiti ni piny owacho kokalo kuom apisi machiwo lesen mag riwruoge kaka kanise ochiwo ne jadolo Paul Mackenzie to kod Ezekiel Odero ndalo 30 mondo ler gimomiyo piny owacho nyalo rem loro kanisegi. We took the liberty to send out a cancellation notice to this church because of the activities that have come to the fore. So we've sent them a cancellation notice. It's usually a 30 days notice to show cause why the society should not be registered. E nyim kamiti motiele kod jakomne ma en seneta ma Tana River Danstan Mungatana bende dwaro ng'eyo fuok mosebedie momiyo kanise ni kod both mathoth e gino ma Muturi okoni chike matayo kanise nochuogi ik nyal piedho kendo oketie e tim higa mar 1968 kendo ni kod fwai mar siling 10,000 kende. Why is it that the church goes through that scrutiny and when there is now trouble from Shakahola? Registration of religious organizations, which are governed by the 1968 Societies Act. These two churches, the Good News one was registered in 2010, and the other one, this one of New Life, it's called New Life, the one of Ezekiel, was registered in 2012. So they are not covered by the administrative guidelines that were developed by the office. Jatelo lero ne kamiti no ni rem bedo kod apisi mandiko riwruoge mag kanise e yo manyasani ema miyo Kenya medo bedo kod kanise mayoreyore. In your own view as an AG, to what extent do you think the government is liable for not holding Good News International accountable? But you can imagine how much easier it would be if we were digitized. The registrar would just, at the touch of a button, be able to see these ones have not filed their returns. But now, the registrar has over 100,000 societies, 40,000 of which are religious. Now, you can imagine flipping through 40,000 or 100,000 files. Muturi moyie ni nitiere nyawo e chike matayo kanise e koro dwaro ni mondo oketie chik moro mabiro rido kanise manigi kod puonj mag timbe magalagala. We don't want to put it as an excuse, but it obviously contributes to some of these lapses that we can see. And I want to admit that indeed there are lapses, because when people do not file returns for 10 years. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro Mokejwang' wadhi ane waranga matimore e kaunti ma Bungoma. Eliud Wekesa, ma bende luongore ni Yesu ma Jatongaren, ne oda dhoge odiochieng' manyoro kod obila ma Bungoma mano ka gidwaro yango adieri e wi kit kaka otayo chenro mage mag lamo. Obila ma Bungoma ne oluongo Wekesa kendo koro ne odayo dhoge kuom ma ok tin ne seche 6 kama ne olero ne obila kaka otayo lamo e bwo kanisane miluongo ni New Jerusalem Church mani Tongaren e kaunti ma Bungoma. Ne ogwele orini maliet bang' ng'ur moko wuok e wi kaka otayo lemo kata lam mage. Obila odiochieng' ma kawuono dhi nyime gi timo nonro ne jadolono ma bende osebedo ka yalo ni en e Yesu Kristo kendo rito duogo mar ariyo. Watoto wanaenda shule ama hawasomi. Na wakati amechunguza, nimesema watoto wangu, kijana ako kule Kiambu College, msichana nashukuru Mheshimiwa Chikati alikuwa amefanya last year mwezi wa 4 na akapita. Mheshimiwa amekuja nyumbani juzi, nikaongea naye akanichukuliwa. Wameniuliza ya kwamba hospitali huwa mnaenda? Nikasema hospitali huwa tunaenda. Ama mimi mwenyewe mara nyingi huwa naulizwa maswali ya kwamba Yesu, ama umewahi tumia bangi? Sijawahi tumia, hata sigara peke yake sijawahi tumia. Baba wa mbinguni aliniambia, mwanangu Yesu, utukuzwe duniani kwa miaka 77. Kwa sasa hivi hatujampata na kisa chochote ambayo tunaweza kuwaelezea kwamba kama ingekuwa tayari tungekuwa tumempeleka kotini. Kwa hivyo bado tuna kesho kuna mahojiano tena ya pili ili tuweze kuona kama masuala mengine yatakuwepo, ili akirudi tusiwe tena na wakati ya kumsumbua, kumuita, kupeleka hivi. Iwinjo kanyo gigo moko tigo. Iwinjo kanyo mano Yesu Matongaren. Aya, koro waranga ne weche moko mag twak. Komiti matayo twak e kind Azimio la Umoja wa Kenya Alliance kod Kenya Kwanza koro goyo okang' e chenro mar tieko ywaruok e kind kweth ariyogo. E romo mar bago odiochieng' manyoro, mano mane obagi e kar bago romo mano mar Bomas of Kenya, kweth ariyogo ne ochopo e winjruok e wi moko kuom weche mosebedo kanyo kathiro twak ma kamano. Chris Owino ne ochopo kar kanyo kendo koro nyaka sani wanyalo yudo ne wach kaka nobedo odiochieng' manyoro mano kotenore kod twak ma kamano ma koro onego bed ni timore kaluwore gi wechego duto moting'o kanyo ji 14 mane twakno. Bang' lalruok kuom seche 7, komiti mar ji 14 matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza owuok oko kendo chiwo lendo madhi miyo jopiny geno ni ler dhi rieny e giko twak. Komitino e bwo telo mar jaod bura mar Rarieda Otiende Amolo ochopo e winjruok ni twak e kind kweth ariyogo idhi bag e bwo dweche 2 ma ok dwe 1 kata dweche 3 kaka Azimio kod Kenya Kwanza ne dwaro e kinde machien. You will remember that we in Azimio had given a time frame of 30 days. Our colleagues in Kenya Kwanza had given a time frame of 90 days. We have agreed to constrain that time to 60 days. But within those 60 days, we have agreed that the more urgent issues that need to be dealt with will have been dealt with within 30 days. Ohinga machielo ma komitino bende okadho en chopo e winjruok e wi chike madhi tayo twak ma kamano e bwo dweche ariyogo. We are happy to announce that the framework agreement has now been finalized and settled and is now being prepared by our joint secretary. We will execute the same tomorrow morning when we reconvene here at 10. Wich bar maduong' ma koro ochomo kweth mar Otiende Amolo kod George Murugara odiochieng' makiny en chopo e winjruok ewi kama idhi bagie twak makamano. Azimio osebedo ka okawo chung' motegno ni twak makamano nyaka bag mana oko mar od bura kaka yo mar nywando kweth mopogore opogore. Korka korgi, Kenya Kwanza bende ochung' kar tiendgi ni twak nyaka bi bag mana e od bura. There were three things that were major that which were outstanding. The framework agreement, the tabling of the issues, and the settling on the nature of the talks. Today, we have resolved two of them. Tomorrow morning, among others, the nature of the talks will take center stage. E romo ma kawuono, Kenya Kwanza bende ochwalo dwaro margi kuom thuolo mokwongo. Kenya Kwanza dwaro mondo twak obed ewi gwelo commissioners manyien mag IEBC, chuogo apisi ma jatend kweth mobalo kod piny owacho, kaachiel gi tieko lweny ma kinde ka kinde ewi dwoko mag yiero. 3. Legal framework to give effect to Article 37 of the Constitution of Kenya so as to regulate the conduct and assignment of responsibilities to different parties, including organizers of demonstrations. Magi biro kata odoko ni duond bura mar Jubilee otemo rocho twak bang' golo ng'ur margi ewi jokanyo mar komitino. Jubilee wacho ni nyaka nywandgi e komiti ma kamano nikech gin e duond bura mar adek maduong' e pacho kae kendo weche midhi goye mbaka mulo duond bura ma kamano. Gibuogo mar dhi e doho e bwo jumbe 2 mabiro poni ok owinj dwaro ma kamano. Mabiro bang' Kenya Kwanza golo Adan Kenan e komiti mar twak kaluwore kod ng'ur mag Azimio. Bang' riwruok mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza chopo e winjruok ewi weche moko mane kelo pogruok e kindgi odiochieng' ma kawuono, jopiny koro keto wang'gi mar neno ka gidhi yiere ewi kama onego bagie twak ma kamae. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Aya, nyakwar Moge Jwang', nitiere weche mopogore opogore mantiere kar ka. Koro waranga ne kanyo kama chielo gigo mane timore e od bura. Gavana ma Migori mano Ochilo Ayako odiochieng' manyoro noketi e tago maliet kod komitino mar Senate marango tije counties. Ochilo ma inono ewi lipot mar apis no mano mar nono buge mag omenda mag piny owacho ne oluoyo seyo ne jatenda kata tend gavana machon Okoth Obado kama ne oyangore ni e nyim komitino ne nitiere ji moko mane otisi ni sangwenya mano mane yudo chudo kata odoko ni chik ok opuodhogi kaka jotije county. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E nyim kamiti mar Senate mochwe kom kod seneta ma Homa Bay Moses Kajwang', gavana ma Migori ochopo mar chiwo dwoko ewi mibadhi moko ma janon buge mar omenda mar piny owacho okoni chichgo. Senators ne dwaro ng'eyo chudo mar omenda maromo milion 108 kaka ne otim maonge kod puoth kaka chik dwaro ka chich nitiere ni kosenegi omenda mane otigodo e chulo lethe moko ma otisi ni Sangwenya. Or we must tell them if it was fiction. If it was fiction by political detractors, we must also say, now that you are in office, are there Sangwenyas in the employment of Migori County government? They existed before. Yes, you were, yes, that before is you true. were That is true. My senator confirms, and I confirm, that Sangwenyans were generally young persons who were retained by the then administration, purporting to work for the public, but just doing the bidding of that administration. And it has been our work. So your question as to whether the 38 are the ones responsible for the 108 million, they are just part of it. The larger part was because of the county assembly. Senator Manandi bende dwaro ng'eyo kaka chudo mag jotije to kod pesa mosetigo chopo milion 2 to kod lai ma itiyo godo mar loko jotije manyawawa. In your own assessment after taking over 8 months ago, what is the total number of casual laborers in Migori County? When we invited people to come for the HR audit, over 100 did not show up. A particular officer in security for receiving money, pretending that it was she was acting on behalf of the previous first lady. Kamitino bende ne nono maromo milion 5 mane otigodo e nyiewo chope manyasani mar reso jodak manyatike mawachore ni kalo e midhiero mag oula. Jatelo bende okoni nyaka sani pod onge kod apisi mar gavana kaluwore kod chik mane ogol kod SRC ni onge kod apisi ne gavana ni mano en tok chik. My personal residence. Are you operating from where the previous governor was operating? The SRC issued an edict that county governments must never rent or must never rent premises for governors and deputy governors. And therefore, Migori County is not renting any residence for me. What the county governor used to use as his residence is now my office. I use it as an office. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Jodolo mag kanisa mar Anglican okwedo paro mar chik mageto medo osuru ne mwandu ma pacho kae. Jodolo go kaotelne kod Archbishop man Jackson Ole Sapit wacho ni jokenya ni kod osigo mapek mar ngima ma ok owinjore omed diyogi. Kaka jafwambo marwa Diana Olunde lero, jodolo go bende ne oloso ewi chal mar siasa ma piny Kenya kod midhiero ma okwako kanisa. Ka otelnegi gi jadolo maduong' Archbishop Jackson Ole Sapit, kanisa mar Anglican wacho ni pek mar ngima medo hinyo jo-Kenya kendo okang' mar piny owacho kelo paro mar chik mar geto medo osuru dhi medo nyoro jopiny mokalo. We demand that the proposed finance bill of 2023 is subjected to thorough public scrutiny through meaningful public participation before it is presented to Parliament. The bottom line is that the majority of the population can ill afford tax increases which seem to feature glaringly in the said bill. Jodologo wacho ni nitiere yore mamoko ma sirikal nyalo tiyogo e tayogo ochumi, kamano moriwo koda ka neno ni mibadhi okedgo motegno kendo pes jopiny otigo kaka owinjore. We demand that the government lay a clear structure that will curb wasteful public expenditure, be sensitive to the distressful debt situation and the dire economic hardship that faces the common citizen. Kotenore kod chenro mag twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza, jodolo mag Anglican wacho ni ywaruok e kind kweth ariyogo osemiyo jo-Kenya owito geno kuom twak ma kamano. We, the Anglican Church Bishop and other religious sector and other stakeholders, including faith-based organization, business association, and the media, an all-inclusive national dialogue, are ready to call a national inclusive dialogue on issues that may not be resolved by the Otiende Amolo and George Murungara led bipartisan committee. We shall invite the Kenya Kwanza and Azimio leaders to attend the talks. Ewi wach mar nono kanisni bang' masira ma Shakahola, jadolo Jackson Ole Sapit wacho ni sirikal onge kod teko ma achiel kachiel mar riedo chike ne kanisa ni ma nitiere bad migepe ma ochuogi ne chenrono. Kata kamano, okoni girito ripot mar apot ma ochuogi ne nonrono. We support a law that ensure that there will be no opportunity for extremist groups and also cultic practices in our country that lead to people to die. We will support that. But we have also said we will not support any restriction on the Nokoro mokijong mane makelo e giko mag weche manyien okinyi ma kawuono ma bende wasebedo kanyo ka wakelo ni chenro mar Rupiny. An wachako okinyi saa 12 nyaka sani osekalo dakika 30 tok saa 12 mar okinyi mane makelo e giko. Ote ma un bende wuoronwa kar ka wagono erokamano ahinya jogo man kodwa e mbui marwa mar Facebook. Waseduogo wantiere kata live achiel kachiel. Nitiere Joyce Polo owacho ni oyawore ahinya. Cleo awinjo e yo makare chenro mar Rupiny wacho e yo makare Kisumu Nyalenda Katuoro. Ma Joyce Polo erokamano ahinya ka intiere kar kanyo kiluwo chenro achiel kachiel. Kamachielo bende wantiere goganda mantiere mbui mag YouTube, Twitter kaachiel koda ka Instagram. Wayudo kacha Peter Ochis awinji makare kawuok Oweru pacho. Erokamano Queen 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 owacho ni en Queen times 3. Good morning aneno ka Ndagoreti kona baridi tu. Erokamano Lily Alilo Kajulu owacho ni yawa piny ochomo kanye. Laura Okinda aneno Facebook live e Rupiny owacho ni Rupiny ma kawuono odhi ne Okinda Kwaju mano Goreti Atieno Odwar gi jok Odwar duto mag Nyong'ong'a School. Erokamano ahinya mago ma jogo manenowa ka nitiere e gwenge ma Nyakach Sango. Erokamano ahinya. Oga Bernard Obina jodolo owacho ni ok odwa chike. Jodolo ok dwa chike. Oneno chenro ka wuok Abuja, Nigeria. Aya Odamawa Estate. Erokamano ahinya kuom luwo chenro bende achiel kachiel e mbui marwa mar Facebook. Kik idhi mabor nimar wantiere kodi Carol Lex Odhiambo bende ori ote mari ochopo kaachiel kod Felix Omondi manenowa ka ni Kisumu dala. Nyakwar Ramogi Jwang' walore gi kanyo. Mabiro nonro mag gazet kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Koro kik idhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch. Ja Kisumo ka nyakwar ma okew nyaka Sango. Med neno chenro mag Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle the pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi HD ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone. chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano omuom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo okenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro mgejwanga dakika kanyo ni 37 tok sa 12 mar okinyi. Okinyi majaber chieng' tarik 11 dwe mar 5 higa mar 2023. Nyawadwa Cleophas Oluoch osekelo ni weche manyien. Isebedo gi ng'eyo ang'o matimore. Thothgi nitiere gazede ka ma bende wadwaro mulo ni okinyi ma kawuono. Okinyi majaber ni nyakoro mgejwanga. Antiere gi jafwambo wadwa kendo jachung weche marwa mano mar TV mar Ramogi Jael Lieta. Jael amosi ni oyawre. Oyawre ahinya. Ichiew nade? An maber kabisa. Mana in. Gi koth machwe ni. Owada. Akoro wangi tim nang'o? Wamor mar chopo ka nikech ok thoth ji mamuondo ga machopo e gazet kama donge. Kokamano kwaneno kata mana thor weche mochiw e gazede ariyo gi The Standard gi mano mar Daily Nation gin thor weche mopogore opogore. In kaka jachung weche marwa okinyi ma kawuono ineno ni gazet mane madhi usore nikech ing'e ni kama iuse gazede kacha ji ng'iyo ga mana thor weche. Mano to adier. Kang'iye to ang'iyo Daily Nation. Mano nikech sani ng'ato ywak ewi ngima moidho. To aneno ka bishobe bende ogo tach kanyo ka giywak ni ngima moidho ni en gima owinjo bed ni jatend piny ng'iyo kabisa. Ka giwacho ni wachne mar medo ushuru ma bende isik timore sa ka sa owinjo bed ni oketo tenge. Kamano bende e weche mag tije ma bende imiyo ji. Mana ng'e ni wabo medo ng'iye ei oboke ni ka bende iwacho ni nitiere kaka idewo wang' konchiel nitiere jo Kenya moko ma bende yudo tije mag piny owacho ahinya kopim gi jomoko. Ahinya ahinya neno dhoudi moko ariyo kanyo ma bende koro oseyo nonro ma kamano biro kelo kod wabedo kwa kelo negi matut. Mano Daily Nation. Standard neno ka thor wach opogore ka. Thor wach mantiere e Standard e higa mar 2013 mano jatend riwruok mar duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka bende wachre ka ni dine obedo president kata mana jatend piny. Nomiye thuolo olosne alosa yo moyawne rangach. Dine obedo jatend piny. Achiel ariyo adek moko ma wachore ni notimo nodogo lorone. Aya, mano wach mwacha godo mapiyo piyo nyakoro mgejwang' gazet mar The Standard kama nitiere gi thor weche mopogore opogore. Kapok amulo ni mapiny kaendi ineno kaka bende bengi mopogore opogore makata mana Treasury banks reject Treasury's big tax plan. Mano bengi mopogore opogore pacho kaendi bende sani koro kwedo dwaro mano mar medo osuru e pacho kaendi. Kopogore gi mano weche motenore kod ohala biro bedo kata gino mit some ane. Mano ma Toyota and Mercedes merge. Merge units. Koro wa jo Mercedes gi jo Toyota duto te wachiegni chalre. Mago duto te biro bedo kwa lose. In kija Mercedes kaka Jael Lieta ibiro bedo kinyisowa kimor gi wach makama. Wach moro matimore e piny mano ngima kata mana pinje maoko mano piny Amerka. Waneno ka jatend piny machon mano mar Amerka Donald Trump bende nokanyo kodonjne kanyo gi chocho ratich. Dibed ni en miyo koso mana mano e campaign mare. Ineno kanyo ka bende koro omenda ma omiye kanyo mano mar siling milion 684, omenda mang'eny ahinya kabisa kata mana king'iyo. Kopogore gi mano weche motenore kod weche mag tuke bende nitiere kanyo it gazet mar 46 nyaka mano mar 47. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang'a thor wache ma bende nitiere ka giner ma bende nomono Kalonzo Musyoka bedo jatend piny mano e yiero ma bende notim higa mar 2013. Kaluwore kod jandiko makama owacho ni dina bende ni dinosiro William Ruto to bende dinosiro kata mana Kalonzo dinosiro William Ruto kanyakla gi Uhuru Kenyatta dikoro sani en jatend piny. Mano kaluwore kod buk no mar Aden Duale mano jatend migawo mar weche lweny pacho kende kawuono golo buk miluongo ni For the Record. Koro kae wacho ni Uhuru Kenyatta gi William Ruto nochiwo thuolo ne Kalonzo Musyoka mondo obed jatend piny mak mana dho Kalonzo. Wacho ni mak mana dho Kalonzo ka Kalonzo nochako wacho kata bayo wach e weche mag ICC nomiyo jogi gi wang' ma giwacho ni obadhi bwana. Dhok nyalo kelo ajiema. Koro mano buk mondik kanyo miluongo ni For the Record mondik kanyo gi Aden Duale ma bende en jatend migawo mochung' ne jolweny e pacho ka. To en mana josiasa bende tinde ndiko buk. Ok an waneno chief agent mano Ole Kanchori ma bende nondiko buk. Mano ma bende nolieko gimomiyo ni Raila Odinga nokoyudo telo kata nokoyudo kom mar president mar higani. Nondiko kanyo buk mong'ere kaka The Fifth, lakini senyiewe minene. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' wach machielo ma bende obiro bedo kwamulo ni kanyo en kaluwore gi paro mar chik ahinya ahinya mar medo osuru e pacho kaendi. Ginero ma bende ineno kata mana nenore ni samoro bila kata mana paro mar chik ma kama nyalo kalo kaluwore gi kwan mag jood bura mathoth ahinya ahinya mawuok e kweth mar Kenya Kwanza. Kokamano Jael, wachak anena gi weche mopogore opogore Mana ng'e ni it gazet 2, 3 gi mano mar 4, 5 gin mana weche maluoro buk mano mar Aden Duale nyakwar Mgajwang' okwan walidhni gi sani ka iniyudo thuolo wanyiew gazet mano mar The Standard. Wach madwa ni wamule en wach ma bende osebedo kakelo paro mopogore opogore mantiere it gazet mano mar 6. Weche ma bende koro wachore ni dibed ni tije, thuolo mag tije ma bende yudore gi sani indiko mana dhoudi 2. To dhoudi 2 ma kamago idwa neno ni gin mage. Gin dhoot mano mar Kikuyu gi mano mar Kalenjin. Nonro nitiere to weche ma kamagi bende wasebedo kwakelo. King'iyo kata mana mbui Jael ineno ka tinde inyisi ni ichak kata mana ng'eyo dhok moro, ilok kata mana nyingi. Ji koro gin agina jokes ma bende koro ji wacho mar mondo giyud tije ma kamagi. E biro kendi kiwacho ni tije mago mag piny owacho nitiere kaka odewo dhoudi 2 mago ma pacho ka. Ahinya ahinya dho Kikuyu kanyakla koda mano ma jo Kalenjin. To kata kapok wang'iye kanyo, kineno graph moro ni ma bende ng'iya ne to kwan mag dhoudi mopogore opogore pacho kende chalo nade. E graph no kineno rambulu no to jo Kikuyu pod ng'eny pacho ka. Mano kiluwe kod Joluya momako rakwar, kaeto ratong' no gin Joluo gi Jokamba. Bet nitiere kaka dwarom, kaeto jo Kalenjin bende ni malo dwaromo gi Joluya kanyo. Mak mana ni kochopo sama koro ichiwo tije mag piny owacho. Gigole mopogore opogore. President Kenyatta mano jatend piny mokwongo Jomo Kenyatta bende ong'i kaka nochiwo tije. Kikuyu ema nimiyo thothne, Kalenjin luwe kod Joluya, Joluo, Jokamba. Tok mano wachako wang'iyo mano mar President Moi. President Moi to koro mare kendo koro lich nikech king'iyo graph ne mar okuche ma bende ne yudo tich ne ni malo kabisa. En kendi ne wanya paro ni nodhi miyo jo Kalenjin ahinya, mak mana kaluwore koda graph ni okuche ema noyudo tich ahinya mano kinde higano ero 1979 nyaka 2001. Kalenjins kanyakla kod Kambas gi Luos waneno ka graph gi dhi karoma ka bende koro sani gi mar Ruto. To gima lit mar Ruto bende ineno. To gima lit ni en chakre higa mar 1979 nyaka sani gin mana dhoudi king'iyo kata mana mabulu mana kaka nisewacho mano represent mano dhoot mano mar Kikuyu, Kikuyu, Kalenjin, Luya, Luo, Kamba, Kisii gi mamoko. To dhoudi to wantiere godo mopogore opogore madirom 47 pacho kaendi. Nitiere kinde moko mano tok aparo ni ka jatend piny Uhuru Kenyatta ne donjo. Nitiere apis ma bende nolosi mochuogi mowach ni e tich moro amora mag piny owacho kichiwo to obed gi thuolo marom ne dhoudi duto te ma pacho kendie. Gini nobedo abeda wach mar dhok. Nikech ka wang'iyo samoro amora ma bende itimo yiero bende nitiere mana jomoko ma bende dewo. Kaeto bende ok ng'i ane ni to en tich mane ma bende ng'ato oyudo. Kik imiya miya ng'ato tich ni koro idwaro ni dhoudi duto te oyud tijegi nikech nitiere moko ma bende king'iyo to gilony mar ng'ato to itamori atama. Mano to en adier. To kata mana sani bende nwaneno kata ka jotend kanise mopogore opogore bende koro nobuok oko ayanga ka bende koro giseyo wach ma kamano. Kuom ranyisi king'iyo kata mana e listi mano mag jok ma bende Ruto ndike tich mane kweth mar Kenya Kwanza wachore ni kwan 21% wuok e dhoot mano mar Kikuyu kanyakla kod Kalenjin. Kiwacho ni jo Somali, Luya gi Luo mano nitiere Somalis ondiko kanyo kwan 12%, Luyas kwan 10%, Joluo kwan 8%. Bende kata mana king'iyo kata mana listi mago mag jotend migepe, jolup jotend migepe, judges mago jong'ad bura mopogore opogore kwan bende neno kanyo Jael. Kaeto nitiere jomoko ma bende bo penjore ni ang'o miyo wuoye mana Joluya, Joluo gi jomoko gi tribes mamoko ni kanye. Kanyo bende makoro waneno kanyero nitiere moko ma bende owuoye Embu mana 2%, Meru 1%, Kamba nitie mana 5% mopogore opogore nyaka Turkana ma bende wacho mana ni mana 1%. Ka bende wacho ni sami chiwo tijegi majority oyud, minority joma tin bende oyud gimoro. Mana kamanya kwa Mgajwang'. Koro ka iniyudo thuolo wadhi ne wach makama e yo matut. Ichak ing'i bende apa ni nonro tim makare mar mondo mi ing'i kidienje mopogore opogore ji ma bende osendiki e kombe mopogore opogore. Lemo bende iwacho ni bende ing'iyo lemo mane madit ma bende omi ng'a, mok dit bende omi ng'a. Weche duto te oket kanyo. Kopogore gi mano, it gazet mano mar 8 bende jotend kanise mopogore opogore odiochieng' manyoro bende ne gilose ahinya ahinya kaluwore kod weche maket kod mandiko oganda dhod mopogore opogore tije ka moko bende iweyo. Ahinya ahinya jokanise noloso odiochieng' manyoro, jotend kanise mago bishobe ka bende notelnegi kod Archbishop mano mar kanisa mano mar Anglican Jackson Ole Sapit. It gazet mar 8. Mano kanyo kuma bende giywago weche mopogore opogore. Achiel kuom gi en wach mar ndiko ji tije mana kaka waseng'iyono. Kanyakla kod nengo mar ngima ma bende giwacho kanyo ero gitamore to piny owacho kata jatend piny wach mar ushuru ma bende omedo goyo jopiny gi e kinde machalo koda mendie en wach ma bende owacho ni owinjo bed ni ing'iyo kabisa. En kanyakla kod bishobe mopogore opogore gitwak odiechieng' mano manyoro kuma bende giwacho ni nyaka josiasa ma pacho kendie nyaka ng'igi ahinya ahinya e weche mag siasa ma bende dhi nyime. Mano weche go eko mag ng'anyo ma bende timore pacho kendie kanyakla kod 1 2 3 moko ma bende nitiere. Giwacho ni joka Azimio bende gintiere koda ratiro margi mar dhi e ng'anyo mak mana ni wachno ero mar bende dhi e ng'anyo bende ketho weche 1 2 3 mago lal ma bende johala yudo. Waseneno joma bende ohinyre mopogore opogore. Nyocha ne waneno e ng'anyo mokalo nineno nyathi ma bende nikago chak mano ka tear gas olwar e odgi, nyathi ma pod yom kabisa. Ne en wach moro malit. En mana ni koro odiochieng' manyoro koro jotend dinde makamago nolose weche makamago duto te. Obiro bedo ka kwaneno kapo nono ni moko kuomgi ibiro bed ka ikete timo. Odiochieng' manyoro bende unaneno Yesu mar Tongaren bende nochopo e nyima mano obila mano ma gwenge mag Bungoma kama bende koro nodhi ndiko dhoge ahinya ahinya kaluwore kod puonj ma bende osebedo kotimo. Yesu ma Tongaren ni akia gimomiyo noloko nyinge nikech mano en achiel kuom okenge ma bende nidayo godo dhoge nikech nyinge wuon owuon nyinge Eliud Wekesa. Koro nida dhoge gi obila kanyo mar ng'e ni to nyinge ni to noloko nang'o kuongo mondi to kata mana din ma bende koro entiere. Gin puonj mage? Gin puonj mage ma bende gikeyo? Owacho ni en pok obedo gi shida moro amora mak mana ni wach Shakahola ni koro ema koro ochako kelo penjo mang'eny ewi mano kanisa mare mar New Jerusalem Church. Kata kamano ing'e ni mano ok adier nikech wanya paro ndalo Easter ka weche wuok maka gi kacha. Kowacho ni iwacho ni ka en Yesu te bende nyaka wangure otho ne joge. To dong' irite dwe mar 7. Nowacho ni Pasaka mare en dwe mar 7. En dwe mar 7. Bathe kendi bende aneno joka kanini kege ing'e ni twak maro mar Kenya Kwanza kod Azimio ochakore odiechieng' manyoro. Mak mana ne inya paro ka jo Azimio ne wacho ni mondo gibed piny e twak nyaka gol Eden Keinan ma bende gikone nogole momiyo koro twak ochako. Mak mana ni koro jo Jubilee ma bende Eden Keinan wuoke gitamore to koro twakni ok nyal dhi nyime. Gidwaro ni either duok Eden Keinan kata oyier ng'at machielo mano mar duond burano mondo odonj e twak. To koro kiduoke ne kweth mar Azimio nikech kano mane penjo maduong'. Mane penjo mane nitiere. Kata kamano koro warit wane ane ka Eden Keinan ibiro duoki nikech kanini ke wacho ni omiyo gi thuolo mar ndalo 14 kok kamano to donjo negi mar mondo mi nikech onge kaka twak ma kamano inyalo bag maonge ja Jubilee nikech wacho ni Jubilee en duond bura mar 3 maduong' e pacho kaendi. Onge kaka jakanyo margi nyalo koso mane lalruok ma kamano. Dong' warit neno nikech ang'e ni e odiochieng' ma kawuono kar saa 4 kweth ma kamago biro bedo kalusa ahinya ahinya kaluwore kod twak ma kamano. Donge kopogore gi mano it gazet mar 9 weche malich ma bende pod timore e bungu mar Shakahola. Par ni bungu mar Shakahola bende nonro nosechak tim chakre nyocha mano bang' koth mapek nachwe e gwenge mago mag Kilifi. Koro odiochieng' manyoro ne ochako yud kendo ringre 12. Wach moro malit Jael. En 12 ma bende oyudi. Achiel kuomgi ok en mano manoiki to aparo ni en achiel kuom joma otho e bungu no. Ka bende waneno kata sigana mar miyo ma bende en kuom hawi maber oyudo wuode kapod ngima. Koro mago bende gik moko ma bende dimori. Ng'eni idhi kacha cha kiseneno kwan ji ma bende ikunyo, kwan ji miyudo kotho to ilama lama ni yawa konya ayude ng'ata iyude kaneno yike mondo ibed ni koro iwacho ni closure ibi kaw ringre mari dhi yiki mondo ilor chapter no kata iyude ka ngima kaka miyo no noyudo wuode ka ngima. Ne en story moro mana ber ma bende nokelnwa kanyo gi jafwambo marwa Judith Omondi. En mana ni nitiere ringre ma bende pod pok oyudi kata mana ndachgi pok oyudi ka bende wede bende neno kanyo kadhi e kar kano ringre mano ma Malindi mar ng'iyo po nono ka wedegi bende nitiere kanyo. Kaluwore gi gi jabero mar piny owacho Johnson Oduor bende wacho ni ng'eyo gund ng'ato bende tek. Ok en ena report mitimo atima, nonro mitimo to wuok kanyo kanyo. Koro apani biro kawo thuolo ka bende wang'e ni chenro mano mar yango ringre kata mana mar ng'iyo ringre ma bende pod nitiere e bungu ma kamano pod dhi nyime. Kopogore gi mano bende ineno Mackenzie jaode kanyakla kod achije mamoko 16 bende gi sani pod ibiro bed med dinnegi kuom thuolo mar ndalo 30 ka bende nonro pod itimo. Malich ni nyaka sani kwan ji 145 oyud kotho. Sama idino negi sani koro owach ni iketogi e tesende mopogore opogore nikech iwacho ni koketgi kanyakla to nitiere kaka giwinjore ne gima gidhi wacho, report ma gidhi chiwo. Koro ng'ato ng'ato nitiere kaka idhi chwalgi kuonde mopogore opogore. Tok ndalo 30 kichako iduokogi e doho tikelogi kanyakla. Aya, mano nonro ma bende pod dhi nyime. Piny kaendi bende ineno ka koro piny owacho osechako chenro mano mar yango kanise mopogore opogore ma bende ondikore. Ma bende koro ineno kanyo kanisa mano mitayo kod Paul Mackenzie gi mano mitayo kod jayalo Ezekiel Odero. Bende gi sani ineno ka state dhi register kata mana idhi gol gi e register mano mag kanise ma opuodhi pacho kae. Sharon nowacho kanyo, mano Justin Muturi wacho ni e system margi gintiere koda riwruoge mag kanise madirom 40,000 ma koro sani gidwaro ni mondo ginon ahinya. Ok ni gidhi marach mak mana ni ginono ni to tijegi chalo nade. Ka bende mano mar Ezekiel Odero kanyakla kod Paul Mackenzie to giwacho ni mago to koro gidhi loro chuth. Duto te wabiro bedo kwang'iyo nikech kata mana jotend kanise mopogore opogore bende koro osebiro oko mar kwayo piny owacho mondo kik donjre gi kanise. Koro duto te bende par ni nyawadwa Cleophas Oluoch mane twak mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango obiro bedo ka otayo twak makamano. Kopogore gi mano, wach ma bende kelo pek ka ma bende koro kelo ne nyaka jomoko dang'ni mar paro. En kaluwore gi paro mar chik mano mar medo osuru. Ma po nono ni komedi jood bura kokadhe ni ijele. Chakre dwe mar 7 osuru dwa thung'o ji malich. Malich kabisa. Wach ma kamano nitiere e gazet mar 12. Ma giwacho ni Finance Bill 2023 dhi kalo, yani dhi suore kaka le od bura. Mano kaluwore koda kwana jo Kenya Kwanza ma bende gin kweth mathoth e od bura. Ka gisani gin kanyo ero 179 mano kuom 349 mantiere kanyo ero. Mano emomiyo en gima bende koro dhi kalo kanyo ero. Gima bende wang'eyo ni sama koro nitiere chike machalo koda magi ma bende itere od bura en ni nitiere kaka ilombo ga jood bura. Koro inya yudo kata ni nitiere kweth ma bende pingo to igo kura mondo wach ma kamano kalo. To nyaka sani wang'e jo opposition moko ahinya ahinya mawuok e kweth mar Jubilee, jood bura madirom 20 bende ineno ka siro kata mana kweth mar Kenya Kwanza. Mano mar Kenya Kwanza. Mak mana bende waseneno jo Kenya Kwanza moko ma bende owuok oko wacho ni ngima ma tek ni endie ma ka koro wach mar medo osuru ni to ok wadhi chung'ne. Mano nyalo bedo mar dhok. Tema koro itimo wuone ma koro biro neno kaponi mendi gima okali. Kata kamano ywak bosewuok koni gi kocha ewi thung'o japiny kod osuru modhuro. Akia jatend piny inyise ni mondo ong'i yore mamoko mar manyo yuto ne piny owacho, ok mana mar thung'o jopiny. Akia no bowinjo, akia ni pod wabothung'. En bende kata mana kwang'iyo kata mana nyakonchiel, koro kwang'iyo kata mana kwanindo nyakonchiel kata mana mano mar Kenya Kwanza bende giwacho ni gope bende osethung'ogi, omenda bende onge, agulu mar piny owacho bende iwinjowa pile ka pile giwacho ni empty coffers ne giyudo. Koro wach mantiere kaendi bende en ni kineno kata mana moko kuom jotelo e pacho ka, kuom ranyisi seneta ma Nairobi Edwin Sifuna bende naneno kondiko e mbui mare mar Twitter kanyo ka bende okwayo jopiny mar mondo mi kapo nono ni intiere gi namba mar jaod bura mari iywane to inyise mar mondo mi oping paro mar chik makama. Kendo mano bende nyalore ka bende lure bende iwacho ni nyaka bed ni kawo nyaka pach jopiny ewi okang' makama. Akeni ma bende kaworega. Cleophas to nyisa ni osetemo gocho ne moko moko ok mak simu jood bura. Mano bende twak machielo ma bende owinjo keti to sama itimo public participation, sama ikawo pach jopiny, ikawe kanye tikawe nade? In kaka japiny en yo mane ma bende inyalo chwalo godo pachi, nikech koro kiwacho ni igocho ne jaod bura mari to ok omak simu, mano nyiso ni pachi no nitiere kaka ni tenge. Kata kamano ero ka en gima dhi e od bura to nitiere kaka inya ndiko ne od bura ka bende ichiwo pachi ne mago. Aya, kopogore gi mano Jael, kwadhi mapiyo piyo iti gazet mar 13 nitiere wach ka bende koro piny owacho ma pacho kaendi nitiere giketore ratil mano mar neno po nono ni ginyalo thich oko chik ahinya ahinya mar temo mar ng'ato kata mana temo negre kata mana making Kawo suicide an ngimane. attempt of crime, kawo ngimane. Mano nitiere it gazet mar 13 kanyo. Wanya paro kinde kata higa mokalo ahinya nyaka COVID-19, nyaka COVID-19 ne bi, en kanyo ni weche mag mental health, dagni mag paro noidho kabisa, ma bende ne wantiere koda ji mopogore opogore ma bende kawo ngimagi kata timo achiel ariyo adek, ma bende jogo eko ma bende nitiere koda lony ahinya e migawo mar thieth nowuok oko, ma bende giwacho ni aa, wach mar ng'ato temo kawo ngimane oko kik wakawe ni oketho chik, wakawe ni mendi en ng'ama tuo mondo odhi oyud ane oyud thieth. Koro kendi nosegol parono ni aa, weuru kete ni ka ng'ato temo kawo oko ngimane titere e jela, idhi tweye, mak mana ni kawe mondo itere osiptal, irwake osiptal mondo onon pache, omiye thieth makare. Nikech Ka giwacho tere ni en jela no tuo. nyalo bedo ni kata mana kelo ajiema moloyo kar mikonye. Donge aparo ni wach ma kamano nyalo bedo makare. Joel, nitiere wach moro ka nitiere machinglo it gazet mar 14 kapok wadonjo e gazet machielo. Katun ni ka koro nitiere ywaruok mane kweth mar Jubilee. Nitiere Kanini Kega faction, Uhuru faction. Rach ni kanyo to koro Jubilee ema nitiere diere. Kenya koro Mgajwang'a kinyalo mana ketna katun ma kamano, Joel, in inene nade? Par ni NDC bende Kanini gini nowacho ni gin ok gidhi. Uhuru Kenyatta noluongo romone, oyiero joge ma bende nowacho ni en e ogai mar Jubilee. Bang'e kanyo ero joka Kanini Kega bende obiro romo, oketo romo margi, giyiero Sabina Chege kamane e ogai margi. Koro ywaruok ma ka gi kacha osebedo kakelo tungni. Nyocha ne waneno ka nene mane ma bende nopungulu pangla, nitiere gari moro manogo pungulu pangla. Sani bende koro waneno Jubilee duond buche e kinde tok yiero to waneno ga ka thothgi nitiere koda lweny mopogore opogore. Wakia ka bende Jubilee obo survive, obo Mar dhi Jubilee ni nyime. taparo ni koro biro matek nikech koro ging'e ni gintiere gi ogai margi ariyo, nikech kineno kata mana faction mano kweth mano mar Uhuru, Uhuru e jatelo kanyo, en ogai donge, to ne nitiere bende gi jagoro mare. King'iyo Kanini Kega, en bende en ogai, en ogai margi en Sabina Chege, to bende ineno kanyo ka en e jagoro mano mar Jubilee kweth makone. Akia ka jagoro bende akia an aneno kweth ka makocha nigi Jeremiah Kioni. Ka ineno moro ni bet chwe ahinya, macha nitiere kaka koka chako. To apani mar Uhuru faction ni bineno ka ogolo thicho iwe kowuok e pi, obiro gi malo matin. Aya, koro Kenya koro Mgajwang' ni neno machinglo ne yo manande inyalo mana somonwa paro. Kapok wadonjo e gazet mano machielo, The Daily Nation, bende par ni odiochieng' manyoro gotieno bende ne nitiere tuke mago mag semis mago mag Champions League. Akeni Jael, isiroga team mane? Pok awinji ga e weche mag adhula gi. An nasewacho ni wach adhula iya mora dichiel ndalo World Cup modongi aa yawa. Ok ikete chunyi. Gotieno ka gotieno ni antiere an chunya thagre to ng'ama dhi loyo. Ok thagre. Dichiel tok higni 4 World Cup. Dondini Atieko. wacho kata mana ni isiro winning team. Ka winning team ka aneno ka nyalo bedo. Ka koro chuno, ka koro chuno. Kata kamano otieno manyoro nyaka Mgajwang' e Champions League. Kweth mano mar Real Madrid notugo kanyo gi Manchester City. Aneno kanyo kana giwuok amodhi mar gol 1-1. En mana ni Man City ni manene nyocha. Otieno manyoro bende ne nitiere tuke moko ma bende notimore. Mano AC Milan bende notugo kanyo gi Inter Milan odiochieng' manyoro. Bas. Koro johera mag adhula, Leofas wacho kanyo ni Manchester City nyalo kawo kombe. An ng'a? To iketo ne ng'a? Iketo ne ng'a? In iketo ne ng'a? An? An to akia, an mana kaka in. An a support the winning team. In ja EPL? An a ja EPL. Pacho kata asiero marwa, mano mar Kogalo wuon time. Kaka ma nyakoro Mgajwang', gazet mar Daily Nation thor weche aneno kopogore opogore nyakoro Mgajwang', ahinya ahinya ma bende omi pek duto te ma bende wadwa temo lidhe kinde thuolo modong'. Sa achiel oseromo, koro wabiro mana dhi mapiyo piyo. Thor wach nitiere ka, ahinya ahinya mano ma bende bishobe bende gi sani koro seyo jatend piny Kenya. Wi okenge mopogore opogore, mokwongo kotenre gi weche mar osuru, mar ariyo kotenre koda ndikruok mag tije. Ka be nyaka sani nwasetang'oni nonro e gazet mar The Standard, ka bende koro yangore ni dhoudi ariyo ema imiyo maino e tije. Nitiere wach moro malit kaendi Jael, nitiere rawera moro ma bende neno ka, ma bende bang' tieko sombe mano digri mare kuom thuolo mar higni 4, mano ma bende notimo e mbalariany mong'ere kaka Cooperative University. Emmanuel Omondi ni mae higa mar 2022. Ing'e yudo tich samoro bedo ga matek. En hawi ne nolwar moyudo tich e yo mapiyo. Noyudo tich dwe mar 3 mar higani. Koro nokawo osiepege moko gidhi timo sherehe mano bar party mar yudo tich. Ing'e ni ne gidhi timo sherehe ma kama e achiel kuom clubs mantiere gwenge mag Ongata Rongai. Kama ne kaka ndache nolal nyaka sani noyude mana e septic tank. Wach moro malit. Mano Wach ma tarik kamano 1 nitiere mar dweni. gazet mar 3. Mano gino ma bende familia mare koro medo nono ka giwacho ni nolal kuom ndalo maromo 40 ka koro noyude mana tarik 1 e septic tank e club moro kanyero ma bende nitiere Ongata Rongai. Penjo maduong' bedo ni to ang'o manotimore? Wach mane ma bende nowuok e club kuma bende ne entiere? Wach manotimore e kore miyo wa it gazet mar 3 mana kwa nyalo ng'iyo nyakwar Mgejwang'. It gazet mar 3 wachore ni Emmanuel Ochieng' ni bang' ka ne gisedhi e club ma bende nitiere Ongata Rongai, club ma kamano nyinge noket ka. Club ne iluongo ni Hornbill Club mantiere Ongata Rongai. Wachore ni tulo moro nomuoch matin kama bende koro ing'e bouncer koso iluongo ni bouncer mantiere e club. Bouncer. Bouncer kaka kiluonge nyakwar Mgejwang'. Koro nokawe mowuok kode oko. Koro wachore chakre odiochieng' ma kamano nyakwar Mgejwang' nyaka koro nayude chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 4 noyude mana e septic tank. En wach moro malit kaka janyuol, en wach moro malit kaka samoro wat wuoyi ma kama, rawera ma pod tin, hike osetieko kanyo e sikul, oseyudo tich manyien. Koro mana bang' ndalo 40 okiyudo ringre mare. Koro ringre mare ng'eni bende oyud ka koro osetho. Kanyero ka waneno ka wuon gi wacho ni kinde ma bende noluonge mondo odhi ong'i ringreno mondo owach oyangane ka bende nyalo bedo mar wuode, to wacho ni en kaka nong'iyo. Ing'e rowere kaka samoro wanyalo kawo watimo tatu, nitiere lokruok machiel 2 3 moko ma watimo e ringrewa. Koro wuon gi wacho ni en ka noneno tatu no to wacho ni en wuode onge tatu. Gino ma bende nochuno mondo otim DNA ne ringreno koko yango ni mano ne wuodgi. Wageno ni gibiro yudo ratiro margi, gibiro yudo ng'ama nonego Emmanuel mondo Ahinya okaw ne penjruok okang'. nyaka bede po nono ni club ma kamano nitiere kod wang' dede bende ng'iye tipo CCTV mag nyaka wang' ng'i. dede donge ng'iye nikech mondo mi ng'ato okawe notimo ang'o ka nok onego ng'ato nok ochwanyo ng'ato en ang'o manotimo nikech osiepege wacho ni en mana tulo matin manomuoch nok kata mana ni en manotimo weche maket kod mago. Lit ahinya mos ahinya ne anyuola ma kamano. Kopogore gi mano it gazet mar 5 bende koro kanise ni kama tek miwuoro ahinya ahinya kaluwore kod chike matek ma bende koro idhi ketnegi. Attorney General ma pacho ka Justin Muturi noloso odiochieng' manyoro kotenore kod wach ma kamano. Giluongo kanyo ni Associations Bill ma bende sani endi koro ing'iyo kendo inono kabisa ka bang'e ibiro range matut kod ofisa Attorney General koka itere ne od bura mamalo mondo opuodhe. Mano kanyero ma bende biro medo nono wechego eko mago mag kanisni ma pacho ka. Penjo ma bende pod ji penjore kanyero ahinya ahinya jodolo ni to udwa nono kanisa e yo mane, udwa kete ratil mane, ang'o mudwa ng'iyo, ere kaka idhi pogo ni mara ni endi ber to machielo ni to ok ber, ang'o momiyo udhi wacho ni maendi olor to maendi kik lor. To kanise go ng'eny. Kanisa Ging'eny, kaluwore gi Attorney ging'eny. General wacho ni kanisa mosebedo register kata mana mandikore gin 40,000. Mago mana mosendikore nikech Mosendikore. wang'eyo ni Ma thothgi podi. ahinya ahinya e gwenge gitiyo atiya ma bende onge ng'ama osendikogi, onge ng'ama osepuodhogi, to gintiere gi jogo ma bende luwogi. Jogi dwa bedo gi tich matek kabisa. Gidwa bedo gi tich matek. Kenya kod Mgejwang' kaluwore gi timo nonro mag kanise, in ineno wach ma kamano e machalo nade. It gazet mar 6 bende koro lalruok e kind kweth mano mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio. Jokanyo mag 14 ma bende koro noyier neno kanyo koro it gazet mar 6 odiochieng' manyoro Otiende Amolo noloso ka bende wacho ni twak ma kamago koro onego bed ni rumo e kind thuolo mar ndalo 60. Mano kanyero e twak ma bende ne gichako odiochieng' manyoro. Gin kanyero jokanyo ji 14 ma bende timo twak machalo koda manero. Sani gintiere twak ma bende gitimo Bomas of Kenya ka bende gimiere Nitiere ndalo kanyo ero inya paro ka kata e weche manyien ka ng'ato ka ng'ato wacho gik ma bende giwinjore ma gidhi twake. Magigo eko duto te gidwaro mondo ei ndalo 60 obed ka gisetieko. Mak mana nitiere moko ma bende giwacho ni ochuno kata ma urgent kabisa ma ginyalo timo ei ndalo 30. Aya, mano bende odiochieng' ma kawuono bende nyakwar Muga John giwacho ni bende ler kotenore kod okang' ma kamano gibiro bedo ka ginyiso jopiny kar saa 4. Koro wan kapo nono ni gibiro bedo ka giloso en twak ma bende biro bedo kwa keloni e yamo. Kopogore gi mano, it gazet mar 7 bende jaelda sirikand kaunti ma Nairobi nitiere gi chenro mano mar gero apaya mong'ere kaka BRT. Okang' ma kama bende igeno ni nyalo tieko dhogruok mago mag nyamburko. Ten mana ni apaya mong'ere kaka BRT ni idwa gere kendo koro state kata mana piny owacho bende aneno ka koketo ne omenda ma kore lach siling bilion 1.14 ma bende koro idwa bed godo. To par ni ma omenda ma bende okete momed momedi mano chakre dwe mar 7. Maendi kanyo ma iwacho ni apaya no ero ma Thika BRT ma bende nitiere Thika Road. Wach Thika Road to kacha dwaro mana lam nikech niwacho ni kogerne super highway to dhi duoko chien dhogruok ni pok orumo, pod ok dhi rumo. Anyway, iwacho ni BRT no ero nyalo dhi konye waketo geno ni to koro idhi e hik omenda ma higani kod higa manyien mano mar gere kanyo. Piny kaendi bende Sharon waneno ka milion 300 bende oketi ne nyiewo ferries mano e nam Lolwe. Wachno ero ma bende jiwo weche go mag wuoth e nam ma Kisumu 650 million ma bende idhi nyiew godo ferries manyien ma bende idhi ket kanyo ero ma bende dhi konyo weche mag wuoth. Ka bende milion mamoro 20 bende oketi mar bero shipyard mano ma Kisumu. Aya, to wach Kibaki ne wacho ang'o? Aneno kanyo koket siling bilion 24 ibo ger godo mausoleum mano mar Kibaki, rapar mar Kibaki. Omenda ni kore lach. To par ni bende mana jatend piny Kenya mano mar 3 bende kanong'ielo Orengo bende omenda maromo mano dwe mar 4 mar higa mokalo bende omenda maromo siling milion 260 Treasury bende noketo tenge mano mar liende. Magi e gik mamoko ma bende Sharon penjo ni to gichuno. Gi dho ngere ibo penjo ni to is it a need or a want? Koro mane penjo ahinya gi sani ma bende piny Kenya ywago omenda. Giwacho ni agulu ni nono to intiere gi milion 24 midwa gero godo mausoleum. To okang' ma kama bende penjore nikech nitiere moko kuom osiptande ma bende onge kata mana gi equipments ahinya moromo. Koro akia ni wane sano to nyamrerwa ichulo siling 3,500. To jopuonje, jotije mag piny owacho bende moko kuom gi bende pok ochulo. Jopuonje mag CBC mag junior secondary pok oyudo pesa. Wach moro matek iwacho ni needs wants. Koro dho ngere kanyo what's a want and what's a need. Donge. Koro luwre kaka ing'iye. Koro king'iye gi wang' matut kaka wang'iye nyakwar Mgajwang' somno waparo. It gazet mar 8 wach moro malit. Ing'eni Jael, tam mokwongo jopuonjre mathoth nolalo ngimagi e masira mag apaya. Inyalo paro jopuonjre mag Pwani University, nochak waneno japuonjre moro manoriemb school fee kowuok Maranda. Kaeto moko bende chieng' manoloro manoyudo Nissan ka manoyudo masira Delemaya. Koro nitiere japuonjre moro ka, ing'eni ji naparo ni osomo school mar Rang'ala Girls. Ema ni Rang'ala Girls bende nosewuok oko kawacho ni mano ok japuonjre margi. Osomo e school mano Achieng', nyinge Jacinta Achieng'. Nyathi ma bende noyudore akere keke ma bende nolalo ngimane e kinde ma bende obila nomoko mach, nochwado magina ahinya ahinya e kinde ma bende e gwenge mag Jua Kali. En sigana no nyakwar Mugajwang' niseneno. Japuonjre ni somo e skul mong'ere kaka Simero Mixed Secondary School to entiere Rang'ala e kaunti ma Siaya. Wach moro malit odiochieng' manyoro janyuol min gi naloso kanyo gi lit. Ing'e ni nyathi ioro nyathi in igeno ni gik miyorego odhi duogo godo mak mana ni simu ma bende iyudo en ni chope osiptal. Kichopo osiptal titeri mana e mochari, ng'ama nowuok ka ngima, ng'ama nowuok ka timo tijene. Mak mana ni jo IPOA bende osewuok oko ka giwacho ni ginono obila 8 duto te ma bende giwacho ni dibed nitiere gi tudruok. Achiel kuomgi ne nego nyako machalo koda Mendi kod joma moko 4 ma bende noyudo hinyruok mago mag risasi. Penjore to e report IPOA bende ma bende ne gigolo giwacho ni en saa mane mowinjo bed ni obila tiyo gi teko mokalo nikech gima ne timore Kisumu ka gi kilawo matatu bunde mantiere gi risasi ka to koro igoyo nang'o? Entiere yo machielo ma bende inyalo tiyo godo mondo imak jogi. To sama bende itiyo kata itiyo gi risasi kuma ji nitiere jomamoko ma bende ok okoso, ang'o matimore? Mak mana ni buche machalo koda megi, giywarega, okang' mane ma bende ikawo? Wasewinjo ni burani orumo ma bende jogi ekie kata kaka familia mar Jacinta Achieng' oyudo ratiro mare. Pod En wach waparo moro nyathi manotho malit, koba owada. koba tear gas Kibra ne en Kibra. Ne en Kibra. Eh. Manotho e ot kaluwore gi nothung'e, tear gas nothung'e. Tear gas no nitiere gi serial number. Sama ichiwo gi ong'e ni maka maka ma e wang'iyo e wamiyo ng'ane ng'ane gi ng'ane mayot mondo ong'e ni to ng'ama nobaye. Okang' bosekaw nyaka sani podi. Wachni ne litna ahinya ahinya kana min gi wacho ni en kanogochne nowe ni en ng'at ma samoro nochwad gi magina kanochopo e kar od thieth mano mar Aga Khan to kara ne en mana nyathi ma osewito ngimane. En lit ne waygi kanaloso bende kowacho ni ka gineno kata mana nyithindo moko ka dok e sikul gineno ni lit margi negi. ni nonego bed ni dok e sikul to sani koro otho. Obila apani osekwawe kinde mang'eny weuru tiyo gi oteku mathoth ahinya ahinya nang'o ma ni chwad ichwad ng'ato bunde kata mana ka en ne en lalruok nang'o ma ni koro ne nyaka gigo agoa. En wach moro malit kata mana jamaseno moro manochwad gi magina e gwenge ma Kisumu nyaka sani kata mana nonro bende akia ni IPOA bende osegolo kata mana nonro an pok anene an Podi, awuon podi. donge en wach moro malit kata mana duonde mopogore opogore kaka IPOA gini timeuru nonro ma bende wane ni obila ma bende timo weche ma kama okaw negi okang' mager. Kopogore gi mano, wach mar matimore e gazet ma ite gazet mar 10 en kaluwore gi okumba mar thieth mar NHIF ma bende sani koro iwacho ni broken NHIF hurts patients as hospitals decline cards. Hospital ng'eni decline cards gi nang'o? Nikech wachore ni thoth osiptende ahinya ahinya mag ji giwegi ok osebedo ka chulo omenda mago mag thieth. Nyaka sani NHIF managers wacho ni managers mago mag NHIF wacho ni nitiere moko kuom osiptende ma bende nitiere gi gopgi mohewo siling milion 12. Wach moro malit sana. Sama koro igoli kaka japiny, in jalno kata bed ni ichuli osara, ing'ade osara kata ichudo kendi. Ma ing'e ni en pesa ma bende isak idiyori, ituonori mondo koro ichul mondo iyud thieth makare. Mana nyocha kendi ne nitiere kod romo magalamoro mag jotend thieth e counties 47 pacho kendi kikelo wach moro mar universal health coverage, universal health care mondo jo Kenya oyud thieth mayot e yo makare. Achiel kuom gi chako gi wach mar NHIF ni, omenda osebed kigole to thieth to koro ok iyudi. Ma bende sama imed ng'adi to omendi e gimoro achiel mowinjo bed ni ing'iyo. Mak mana ni wach mar NHIF gomenda gi mibadhi mantiere e kanyiru gi ywaruok ma ka gi kacha ema pok onon, pok otieke. Migawo mar thieth owinjo bed ni wuok oko ahinya mondo ober chenro mag thieth mag NHIF. En geno marwa ni bober chenro ma kamano. Jatend piny bende nitiere gi chenro ahinya ahinya mano mar neno ni oganda mathoth oriwore kod NHIF. Ne neno kanyo paro mare mano mar osuru ma bende ji biro bedo ka chulo mano mar neno ni oganda obedo kod NHIF. Sharon, aneno ka achiel kuom managers mag osiptende gi wacho ni kendi ka NHIF nigi pesa ni milion 10 to chuli milion 1, ere kaka inyalo dhi nyime kod chwalo thieth nikech the more ma gimedo thiedho ji gi NHIF gowi medore. Ewi milion 10 ichuli milion 1, chenro magi ibo tayo nade? To bende Mano emomiyo NHIF gi giwacho ni bende, gitamore kawo kad mag NHIF. En wach moro malit nikech NHIF ka bende ondiko ji tich, gin bende gintiere gi jotije monego bed ni gichulo osara, gin bende kaluwore gi gowi ma kama bende ok ginyal timo tijegi e yo makare. Donge wang'i gazet mar apaga 22 weche maluoro gedo mano mar kambi ma bende biro bedo kaloso rech mane kaunti ma Homa Bay. Wang'e ni jatend piny bang' chamo muma kaunti ma Homa Bay bende manotimo limbe ne mokwongo ka jatend piny. Bang' mano ne ochiwo singo mopogore opogore. Achiel kuomgi ne en gero kambi maloso rech. Wach ma kamano nitiere e gazet mar 22. Wach ma kama kaluwore ni ing'e ni kaunti ma Homa Bay Jael ema bende wacho ni rech mathoth wuoke ma bende ji chamo e pacho kaendi. Ineno ka okang' ma kama biro bedo makare. Donge? Siwacho iwacho ni kata bed ni en mogolo atamalo 60 mag rech mawuok e nam Lolwe, onge kambi mar rech ma bende kambi makende mane nitiere kanyero iluongo kanyero ni Capital Fish. Capital Fish nolor higano ero ma 2012. Ka bende kata nyaka sani kaluwore koda limbe mar jatend piny ma bende nolimo gwenge ma Homa Bay kod weche mag bero chenro mag mag lupo kata mag nam, osingo kanyiero mar keto omenda mar yawo kambini. Aparo ni en kambi ni to gi mamoko ma bende biro Kabonyo Kanyagwal kanyo oseketne bilion 2.5 kanyakla kod loso kanyo ero Aquaculture Research Center mantiere Kisumu. Homa Bay kendie to ketne milion 400 ma bende joma ne tiyo e kembegi, jolupo, ji mopogore opogore, aparo ni en gima bende biro ting'o ngima jopiny. Bende wachore ni omenda maromo siling milion 400 bende mineno kumoro ka kene nyakwar Mogajwa nyalo nene milion 400 ema bende ibiro bed ka igero godo kambi mano mar rech e kaunti ma Homa Bay. Kotenore gi weche mag somo, it gazet mogik bende koro jood bura dwaro mar mondo mi junior secondary mago skunde mag sekondar ma Adundo okete skunde duto te mantiere skunde mag primary. Wang'e ni kapok noket kata mana junior secondary schools mage skunde mag primary, nonro nitimo mar neno ponono ni skund primary ma kamano ma bende koro idwa mi mar mondo mi oket junior secondary bende owinjore. Gi sani koro jood bura wacho ni nitiere moko kuom jopuonjre ma bende winjo matek ka bende giwuotho kilometers mabor mar mondo mi giyud somo. Gima pod awuoro sani koro wadonje term mar 2 mar JSS to pod bagni nitie e wach JSS. Gini ibo rieye karang'o? En wach maber ni okete e primary school to mendie en gimno mano winjo bed ni ichiwo wachne mokwongo sama ji chako, nikech ing'e ni noweye thuolo. Geruru junior secondary, keteuru, nokowach kumidhi kete, koro ji notime yore mopogore opogore. Sama koro iwacho ni koro oduoke e primary school, joma nitiere gi primary to wacho ni a we wagerne agera section ne kende obed secondary school makende, oro gionge space gitere ka secondary. Jogi koro dwa dhi kanye? Aneno kendi ka en wach ma bende pod biro bagni e weche mag JSS ma bende nokelgi. Ni bende bagni bende nobede jopuonjre bende ok osomo malong'o kaluwore kata mana equipments inyalo paro kata mana kata jopuonj mondo koro ochwal jopuonj mondo ochak puonjo. Syllabus bende gibagni gi syllabus gikia ni to koro JSS gi mane mowinjo bed ni puonjo gi to mane ma bende wuok. By the time koro jogi eki temo ni yude to tamo rumo. Jopuonj onogo bende pok ochul nyaka gi sani, nosinge gi mar chulo gi e giko mar dweni. Judith Omondi bende notimonwa report kata mana equipments e bookshops ahinya ahinya masiro somb lai mar somb skund sekondar Madundo ni bende nok e bookshops. Bende nokwan kanyo 23,820 mag skunde mag junior secondary ma bende osepuodhi e kor gwenge mopogore opogore. Mite nitiere wach ma bende nolombo wang'i ma samoro ok wamulo kwatieko jel gi wach mogik. Aparo ni wamulo gi te, gin weche mopogore opogore ma bende pod ibiro med non, pod ibiro med lo gi ndalo 60 gi ekie. Wenge nitiere weche mag twak mano mar Azimio kanyakla kod Kenya Kwanza. Wach mar JSS ni bende pod inono matut, bende pod walowe sama koro pod wabo wache ni pod onyien, kata bed ni wadonje term mar 2 to JSS nitiere kaka pod nyien kaluwore kod ng'ikruok ma kagi kacha ma bende omake weche mag chudo mag jopuonj, puonj ma bende dhi nyime kanyo ero, syllabus margi e kind weche ma ka kod kacha. Wang' bende pod medo ng'iyo nengo mar ngima. Erokamano ahinya Jela. Ang'e ni wach manotoyi bende nyakwar Mogajwang' biro bedo ka somo. Inyalo paro wach Toyota gi Mercedes cha ma bende koro gibo bedo merged units. As in kumiuse Toyota eka mibiro bedo ki iuse Mercedes. Ing'e ni Mercedes osebedo gi Mercedes Center. Itimo negi service Mercedes Center. Inyiewo gi kanye Mercedes Center. Mercedes gi Toyota biro yudore under one roof. Uhinyo jo Mercedes. Ni koro wawuoye lai achiel gi jo Toyota. Mtoka ni mtoka, teknolojia. Nitie machine to gi mtoka. Gi mtoka. Aya. Pogruok. Awinjo. Jel, erokamano ahinya kuom biro e nonro mag gazet. Erokamano ahinya Sharon. Nyakwar Mogajwang' gazet momori mane kind Standard gi Daily Nation idhi inyiew, wan waselidho bende watemo kawuono wasekadho gi saa dakika 20 tok saa 1 mar okinyi. Gi sani akoyie matin adonjo gi twak e kind thuolo manok, kik dhi mabor. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla. Nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Ninja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu nyaka Wangla, nyaka Benga. Budho mar Atiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Watu wangu, tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarome kae ndiye chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unazikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno ni shemar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa na kumugazua nkiet kando. Koma vitu nanirea. Longani lin Ramogi nyar nyakach. Longani kolo kolo instrumental. E Thum Dag Mor. Ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mgajwang' dakika en 31 tok saa 1 mar okinyi kamoro amora mintiere. Arwaki ni machiegni e chenro mano mar Rupiny. Ma en twak mokwongo mar chenro mar Rupiny, twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 2:30 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni. Okinyi ma kawuono nyakwara Mgajwang' po nono kineno posters ma bende nwakeyo. Wadwa loso kotenre kaka yore kaka inyalo chan boma. Gi dho ngere How to Plan a Town, kata mana city, boma. Bombe mwantiere godo e kor gwenge mopogore opogore, bende ing'e ni nitiere kaka ichanogi. Okinyi ma kawuono mane mbaka ma bende wadwaro goyo ni kichano boma, nego bed ni ichane e yo machalo nade? Gik moko kaka sikunde, chirni, bus park, kuonde mag yiengo nyamburko, magi duto te iketo kanye? Nyakor Mgajwang', mane mbaka ma bende wadwaro bedo kwa goyo, ka bende oseyudore ni ponono ni kaka ochan bombe moko, miyo kata mana masiche mag apaya timore. Kuom ranyisi e kaunti ma Migori, waseneno masiche mago ariyo. Brek bende nochoto odiochieng' manyoro ne lori moro e kaunti ma Migori, nonego achiel, ng'at achiel, ka bende ji mopogore opogore bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Duto te wabiro bedo kwatwake. Ponono ni mano bende en achiel kuom okenge makelo kata mana ng'ikruok ahinya ahinya kaluwore ni boma ok ochan e yo makare. Ponono ni nitiere gi ote ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Bende mbui mar Facebook wantiere gi lendo maber nikech mbui mar Facebook odiochieng' ma kawuono iyudowa achiel kachiel. Facebook iyudowa Ramogi TV, YouTube bende obiro ni achiel kachiel mano Ramogi TV, bende iyudowa bende e mbui mar Citizen Digital duto te iyudowa at Ramogi TV. Okinyi ma kawuono antiere gi wendo makare, wendo ma bende abiro bedo katudore godo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyinge en Dr. Walter Alando, en jachan boma kata town planner. Walter, kiwinja kintiere e kaunti ma Kisumu, amosi ni misawa. Kaunti ma Kisumu chiewo nade? To bende inyalo mana nyisowa ni Walter Alando ni to en ng'a? Mana kinyalo winja. Erokamano ahinya Sharon. Iwinja? Awinji, dhi adhiya mbele. Erokamano ahinya. An kachako nyinga en Walter Alando, mana kaka iwache no endo. An town planner. An based Kisumu kar kaendi. Kuma tiye kaka town planner ama jachan boma kaka iwacho no endo. Kowe mano, apuonjo bende Maseno University kuma atiege jomoko bende manyalo tiyo kendo kaka jochan bombe. Kamano Sharon. Erokamano ahinya. Mana kasenyisi nyakwar Mgajwang', mane wendo ma bende wantiere godo, wendo ma bende owinjore gi twak ma kama. Walter, mana kwachako kaka jachan boma, inyalo mana nyisowa ni chano boma en ang'o? Ang'o michano e boma? Erokamano ahinya Sharon. Chano boma ni en tiegruok kendo practice mar ng'iyo ni ei bombewa nitiere tije mopogore opogore mwatimo gi lowo ei boma. Kirango ei boma ka, wadwaro mondo wabed gi kuonde mwadake, wadwaro mondo wabed gi kuonde mwanyalo use chiche, wadwaro mondo wabed gi kuonde ma nyithindo nyalo dhi e somo, skunde, wadwaro mondo wabed gi kuonde ma ji nyalo tiye, industries, commercial areas. Wadwaro mondo wabed gi kuonde ma serikal miyowae services mag serikal. Wadwaro mondo wabed gi kuonde mopogore opogore ei boma. Kowe mano, kuonde gi duto ji chope kawuotho, giwuotho ka gin gi tiendgi, giwuotho ka gin gi ndigni, giwuotho ka gin gi mtokni. Koro tij jachan boma en rango ni tije mwatimo mopogore opogore ei boma gi eki madwaro lowo mondo otimgi, opang gi maber kendo kaka otimgi wanyalo bedo ni town nyalo dongo mondo town ni obed ni nyalo serve dhano. Onyalo miyo dhano services. So, onyalo bedo town ma ji nyalo some, onyalo bedo town ma is productive, kuma industries donge, onyalo bedo town ma kuma industries donge, onyalo bedo town kuma ji some, kar thieth nitiere. En town man gi ngima. Kanyalo wache kamano endo, en town man gi ngima. Lakini Walter, Yes, king'iyo koro kata mana jachan Erokamano ahinya. Kendo king'iyo bombe mwantiere godo e pacho ka, chutho chutho to bombe mantiere e gwenge magwa mag Kaluo, be ineno kochan gi e yo makare kaka owinjore? Sharon, nitiere gik moko ariyo. Nitie chano boma, and then nitiere kendo bende nitie loso chenro kaka boma bodongo, mano achiel. Alafu nitiere implementation, wazungu wacho gi dho ngere kamano endo, implementation mar chenro mosetimni. Ahinya ahinya ibo yudo ni bombe gi ochan gi ndio, lakini koro pek wuokie seche mo ma implementation itimo ama kaka itimo implementation. Kaduoko penjo ni, nitie gik moko ariyo ma ahinya ahinya iyudo ni samoro moro ni otim to moro ni ok otim. Samoro chan gi to implementation chande moko timore maber. Samoro bende nitie ma pok ochan. Koro gin ariyo go te kanyalo duoki kamano. Erokamano ahinya. Yes, Nikech ang'e ni e bombe bende nitiere kod weche mopogore opogore ma bende osebedo ka dhi nyime. Mokwongo, ang'e ni wantiere gi kuonde mag yueyo e bombe, wantiere gi bus parks, wantiere gi chiro, wantiere gi sikunde, wantiere gi kar loko ohendni mopogore opogore. Magi duto te kichano boma, nego bed ni iketogi kanye, kama chalo nade? Mana kinyalo leronwa kaka jalony mar chano boma. Erokamano Sharon. Gigi kumikete luwre gi chenro, nikech kapok otimgi nyaka tim nonro maber, mondo ne ni to ang'o ma ji dwaro ei boma niendi. Nitie gik ma kawaida wadwaro wate e boma, kaka nasewacho, skunde, kar thieth, chiro, kuma sirikal nyalo miye ji services mage, all this magi nitiere, gin kuonde ma gin gik ma ji dwaro ei boma. To kapok oket gigi kuma opogore opogore, nyaka tim nonro maber mondo oyud ni gigi eki nitie gik mwaluongo e tiegruok mar chano boma ni ni principles, gik manyisowa ni to kapo ni waketo gini kae, ang'o mwadwaro mondo watim mondo gino obed kanyo. Kamiyi ranyisi, mondo iket kumipuke yugi, en kama idwaro ni mondo obed mabor gi kama ji odake. En kama idwaro ni mondo obed mabor gi kumi wetland, kuma nitie aore, kuma nitie thidhia and all this. Koro tich moro amora mitimo gi lowo ei town, nitie principles mwaluwo ma elekeza wa ni koro gini endi inyalo kete ka, inyalo kete kae. Kaka wacho, ing'iyo ni to alwora bende warite sama watimo gigi eki. Ing'iyo ni to jopiny gidwaro ang'o, gidwa ni gidhi kanye. Osiptal kuom ranyisi, kiketo osiptal, ji dwa ni mondo giwuoth mabor marom nadi mondo gichop kama ginyalo yude thieth. Emomiyo iyudo ka koro osiptande nitie levels mopogore opogore. Nitie county referral, nitie sub county, kamano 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 kidhi nyaka kumidhi yude thieth mokwongo chande ma en clinic, kuma chiegni gi kama ji odake. Kamano kamano kidhi malo. Skunde be king'iyo kendo, wadwa ni mondo nyithiwa owuoth mabor maromo nadi kapok gichopo e skul. Magi gik ma mwaluwo mondo wang'i ni to tije mopogore opogore mwatimo gi lowo gi wanyalo keto gi nadi. Alafu tije gi giwegi bende nitie moko mok inyal keto tenge gi tenge. Kachiwo ranyisi, nitie tich kaka wawuondre kama ji budhe godhiambo, kuma ji budhe godhiambo, ma inyalo yudo notimo koko kwa mfano. Ok en kama idwa ni mondo obed kuma ji odake ei estate kuchande. En kama idwa ni mondo ipoge oko, obed mabor gi kama ji odake. Koro magi gik mwang'iyo mondo wabed ni alwora marwa warito, gima ji dwaro wamiyogi. To nitiere gik ma ji dwaro gi eki, nitie gik ma jopiny giwegi gidwaro, nitie ma be josiasa bende dwaro kaka jok ma ema representatives magwa. Gin ang'o ma giwacho ni wadwaro. Nitiere bende wang'iyo ni to uchumi marwa wagere nadi. Koro magi te gik mwang'iyo kapok wawacho ni to gini endi wakete kama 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 endi. Bende dipar ni Kamano. Walter kaka jalony e weche mag chano boma, bende diwach ni kata mana kaka iwacho kaka joma ji dwaro kaka josiasa, samoro gik ma kaka uchumi geto ema bende samoro miyo kata mana boma ok chan e yo makare. Kuom ranyisi kata mana kuonde math, kata mana kuonde yueyo ma bende iwacho nyakwa, ma bende iwacho Walter, iseneno kata mana e bombe mopogore opogore, mago gin achiedh nade ma bende gintiere godo, nikech ineno kata mana ka kuonde ma ji samoro toe ngona, ineno ka bende ma ji odake kelo kata mana koko, weche ma bende wasebedo kwa yudo kata mana e kinde thuolo machiegni ni. Yeah, mano adier, Sharon. Mano gima timore. Ing'e ni kawaida dhano dwaro gimotame mondo tim chande. Mano e gima pach dhano dwaro mondo tim. Gima ok dwa ni mondo tim chande. Koro iyudo ni kowacho kaka kuonde ma ji budhe godhiambo, gin kuonde ma kawaida ok wadwa ni mondo oketgi, ka en kama otimo koko, ok en kuma inyalo gombo ni mondo obedi ei kuma ji odake. But ng'enyne iyudo ni dhano mano e gima gidwaro. Kendo kirango kaka uchumi be dongo, mano e kuma uchumi bende terowae ni mondo kanye ma mondo gigi obedie. Koro tij planning, tij pango boma, tij chano boma, en ni wang'iyo ni to interests mopogore opogore gi dwaro mopogore opogore gi eki. Nikech ing'e ni kirango economy, gima economy dwaro en ni ka gombo mar ji oromo gi supply, gima wazungu wacho ni demand to gi supply, ka giromo to kanyo endo emitime gima romo gi nowacho. Koro tij planning en ng'iyo ni to be kuma demand gi supply orome niendi. Bende en kamoro ma wabobedo ni warito alworawa chande. Bende en kamoro ma wabobedo ni warito ngimawa to gi kar dakwa chande. Koro magi gik mwang'iyo to wawacho ni no, maendi economy wacho kama, lakini we watime mopogore, we waket gini kamoro mopogore. Koro samoro iyudo ka ei pango boma ka, nitie gik ma itimo to jopiny, nikech ing'e ni pango boma en gimoro ma irango mbele higni mabiro. Kaka japang boma ok ang'i gik matimore sani sani, ang'iyo gik ma higni mabiro, higni 10 mabiro, higni 5 mabiro, samoro kata higni 30 mabiro, kata mang'eny moingo kanyo. To koro ang'iyo ni to ei dakwa ka, ang'o mwadwaro higni 30 mabiro gi eki? To achako keto mikakati kaka wanyalo timo gigi achiel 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 nyaka chieng' wachop e higni 30 mabiro go eko. Koro ing'iyo iyudo ni dhano en ng'ama ka onge tiegruok ni, ka onge winjo mar ni planning ni to tije nang'owa. Koro iyudo ka sana sana wan wang'iyo gik mwanyalo yudo sano odiochieng'no. Koro iyudo ka samoro nitie gwenyruok moro matin, ni ji ok winj ama ji neno ni pango boma ni en gimoro ma ochung' e dwarwa, ochung' between dwachwa to gi kuma wadwa ni mondo wachopie, kuma wadwaro. Koro ogeng'onwa nikech wananchi ok ne mbele kuchande. Samoro mano timore. Koro iyudo ni ji paro ni pango boma ni ok en gimoro ma makonyogi. Erokamano ahinya. Apani golo dok e itwa nikech ji nyalo weyo mana ni pango boma en ena ginero ma bende yot. Kuom ranyisi mana kaka iwacho ni ipange king'iyo koda mana higni mabiro, ang'o ma bende biro bedo katimore, nikech wang'e ni bombe bende ma ji mathoth jadar kata mana kawuok e miechgi mago rural areas ka gidhi e gwenge mago mag urban kata mana bombe. Kuom ranyisi kinyisowa ni nitiere gik ma ikete maino, gik ma ing'iyo kipango boma ahinya ahinya e kinde thuolo mabiro. Gin gik mage ming'iyo? Kuom ranyisi e CBD king'iyo mana chuny boma, gin ang'o monego bed ni bedo e chuny boma to ang'o mowinjore kik bed e chuny boma? Mana kinyalo lerono malong'o. Erokamano Sharon. Gik mabedo e chuny boma gi mok bedo e chuny boma. Mano en penjo mamit. Eh? Now, kirango i boma, gigi te wadwa ni mondo obed ei boma nikech wadwa ni mondo wager boma kuma Kuma wanyalo dake. Boma ok en kamoro kaka wazungu nowewa, jorochere nowewa diere mane gin e pinywa kaendi. Kirango diere ma jogi ne nitiere ka, boma ne nitiere gi gima wazungu giwegi giluongo ni segregation. Koro jarateng' ne en ng'ama odak ei estate piny kuchande, to gokinyi to biro kar tich, to tiyo, kotieko mano to an odok kuma noaye godhiambo. Kirango jorachere to gi wainde, gin ne gidak machiegni gi town. Boma en kamoro bed ni ji odake. Ok en kamoro ma itime gimoro to an kochopo godhiambo to ji a. Nikech maendi, kwatime kamano, e yo mane jarachar time e diere ma en kaendi, emiyudo ni koro gik moko kaka dhogruok kata mana mag gache bedo mang'eny nikech iyudo ka ji wuok mabor sana to giwuotho mondo gidhi kuonde ma gitiye. Koro gigi te oripo bed ni tije te ma awacho kande oripo bed ni gite gin ei town, gin ei boma. Gima ber en ni tijego eko warango ni to wapango gi nadi ma koro moro ok mi nyawadgi chande hinyore, tich moro ok mi nyawadgi chande hinyore nikech en kae. Gik manyisi ni watiyogo the principles, planning principles, compatibility. Gima watimo kani bende en gima owinjore gi gima wakete bathe koni niendi. Mano te e gima kwaseng'iyo to gigi bedo abeda ei town ka nikech ei boma kae en kuma wadakie, en kuma wadwa mondo wabede gi ngimawa, en kuma wadwa ni mondo uchumi wa odongre, en kuma wadwaro ni mondo politics manyiso ni to resources ma wan go kande, mwandu ma wan go kande, wadwa tiyo kodgi nang'o. Gigi te wapango gi ei boma kaendi. Koro boma ok opogore gi ngima mar dhano, ma koro wadwa ni mondo dhano obed oko kucha to boma obed kae kende. Nikech kwatime kamano to wabedo gi gima iluongo ni ghost towns. En town ma kochopo godhiambo to ji olale te, ji onge. Kirango Kisumu kaka ranyisi, higni mang'eny ahinya mokalo, Kisumu iyudo ni ji tiyo godiochieng'. Ji donjo ei town saa 2, saa 3, gitiyo nyaka saa 12. Kowe kanyo to town koro olokore ne natangla, onge ji e iye. Town oringo dhi Kondele kochande, nikech Kondele nigi tije te ma ji dwaro gi eki, gin Kondele. The same thing iyudo pod Nairobi bende. Iyudo ka koro ei boma kacha ji onge, ji oringo, gin Kayole, gin ei estate kochande. Koro town ka wawe ni ng'awa. Nikech en puodho maduong' kabisa, en lowo maduong' sana, moripo bed ni watiyogo e yo makare. So ma koro dibed ni nitiere kata mana to kumoro ahinya ahinya king'iyo kata mana bombego kuom ranyisi, tiyo gi ranyisi maber ahinya ahinya kata mana kaluwore gi kaunti ma Kisumu. Tinde kata mana godhiambo Kondele miyudo ka nitiere gi dhogruok mag ji, town onge ji chakre kata mana saa 1 kanyo ineno ka ji osechako dar. Dibed ni nitiere kuma na ok ochan makare. To kata mana mano Kisumu kuom ranyisi, ang'e nitiere bombe mamoko ma bende ket kod mago, donge? Yeah, en gimoro ma kanyalo wacho gi dho jarachar, en gima historical. Kaka nawacho ni kaka wasebedo kwapango bombewa, nwachako gi model mane jarachar tiyogo ni ji tiyo ei boma to godhiambo an gi a. Koro iyudo ni kuonde ma ji oa odhiye gikie e kuonde ma ngima nitiere, emomiyo gidhi kuro endo. Koro giwere gi ei boma wuon kuma waluongo ni CBD chande, giwuok kanyo nikech iye kanyo ngima chande onge, the full life mar town onge iye kacha, en kar tich, en kar tich, kwatieko tich to an wadok kuma wadake, ineno. Koro gigi te ok oripo bed ni waketogi mabor ahinya, gin agina gik ma oripo bed ni gin kamoro achiel. But mano en kaka wacho en historical. Koro nitiere lokruok mwaneno kaka na higni be medo kalo, iyudo ka nitie gik moko ma sani ji timo gi atima. Tije mag puothegi mag lowo gibedo abeda kamoro achiel, side by side, eh? Mano e gima temo wacho, gibedo side by side. Kirango kamoro kaka Nairobi, iyudo ka Kilimani gini ji odak e iye kacha to ji be tiyo e iye kanyo. Kidhi Ngong Road gini, iyudo ka ji odak e iye kanyo to ji tiyo e iye kanyo. Offices ni kanyo endo kuma ji tiye, ji bende odak adaka kanyo. Kisudo mabor matin kendo iyudo kuma ji nyalo budhe. Kisudo mabor matin tiyudo tije mopogore opogore mag lowo ma wawacho kande. Koro en gimoro ma kaka higni medo dhi to wabedo gi paro bende molokore ni ei boma ka ok en kamoro mopogore gi ngimawa. Boma en ngimawa kamoro achiel, eh? Erokamano ahinya. Daktari loso makare kendo igolo dok e itu e yo makare. Nyakwar Ramogi Ajwang', po nono ni nitiere gi ote moro amora ahinya nyaka luwore kod kaka inyalo chan boma. Ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 23600. Abiro bedo kasomogi kwadhi nyime gi chenro ote ma bende ibiro bedo kikonya somo e wang' jowi mari kanyo. Bende kopogore gi mano, kawuono wan johawi kaluwore ni mbui marwa mar Facebook oduogo. Wantiere achiel kachiel, bende mbui marwa mar Facebook inyalo bedo kisomonwa paro kanyo. YouTube bende aneno ka wantiere achiel kachiel. Kawuono wan makare. Koro kintiere gi ote moro amora okinyi ma kawuono, isomo paro. Po nono ni nitiere gi penjo ne daktari mano Walter Alando ma bende en jachan boma, ibiro bedo ka ileronwa. Kapok wakoyo matin Walter, nitiere penjo ma bende nantiere godo. Wantiere gi bombe mopogore opogore, donge? To bus parks king'iyo kata mana kaka okete bombe bende opogore e bombe. Ang'e ang'eya kata mana e gwenge magwa, nikech ang'e ni wantiere gi kor gwenge 47. Wang'i anena gwenge magwa ma Kaluo, nikech wan mana gi gwenge 4. Mano koriwo kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori, kanyakla koda mano ma Siaya. Koro kwang'iyo kata mana kaka ochan bombe ma kamagi, wating' ane kuom ranyisi kaunti ma Kisumu, kaluwore ni en achiel kuom cities mwantiere godo e pacho ka. Ing'iyo kata mana kaka matatu kata mana nyamburko mating'o jowuoth, ineno ka ok dwa mar mondo mi kik donj e CBD. Bende king'iyo bus parks, bus park bende nitiere mana kidonjo e CBD. Akia ni mano be kaka onego bed ni ichano bombe ma kamagi. Bende ng'inwa kata mana towns mamoko. En geno mara ni bende isedhi kata mana e boma ma Homa Bay, Siaya gi Migori gini, donge? Mana kinyalo leronwa. Kamano. Ya, ing'e ni town ok en boma ok en kama ochakore achaka to osedongo dichiel oduong', eh? En kama chakore gi gichakore gi duka achiel, eh? Duka moja. Kisumu wuon wuon en Kisuma, en chiro, en kar uso. Iwinjo kanyo? Koro iyudo ni kar uso ni samoro nochakore gi wanarieya moro ma samoro ji ne rome Jumapil ama chieng' moro. Ochakore gi ng'ato mano ochako uso maybe ji moko 2 3 kamaendi. Koro iyudo ni kochakore kaka duka moja kamano, e kaka omedo sudo, omedo sudo, omedo sudo. Basto ka higni osekalo mang'eny to obedo boma moro maduong'. Mana kaka iwache no, iyudo ka korwa koni, kaluo koni, boma ma wan go maduong' mogik en Kisumu kaendi. Koro bombe gi kirango moko mane toke kande, Siaya, Homa Bay, Migori gini, gin agina e yo gibiro, chieng' moro gibobedo marom gi Kisumu. Kaka Kisumu rom sani ni. Kisumu wuon bende medore, omedo dongo, chieng' moro oborom gi Nairobi. Ineno? Koro sama ochakore chande, iyudo ni kaka iwacho wach mar bus park, ok inyal kawo bus park itero mabor kuma ji ok dware. Nyaka ikete mna, kochakore gi duka achiel chande. Duka achiel cha ing'e mna ni mana gi boda boda moro matero ng'ama dhi uso kacha chande, to otero ng'ama odhi nyiepo kanyo no. Ok dang' oter ng'ano mabor mopogore gi kuma gino nitie. But with time, kaka higni medo kalo, tiyudo ni koro gima nawacho mar compatibility chande chako donje. Gima nawacho mar dhogruok mar geche mawuotho ei town bende chako donje. Koro kama osechako donjo, Gimitimo en ni chenro mar dongruok mar town chande mar boma cha kosetime, ok en gimitimo dichiel to wachne orumo. En gimitimo kaluwore gi pek mantiere, kaluwore gi problem ma town ni encounter. Iwinjo? Koro en gima kosetim, nawacho ni higni 20, higni 30, samoro kata higni 5, kendo ichak ilosi kendo manyien. Ok en gima itimo dichiel. Koro bus park chandi kokete kamoro, to bang' higni moko mang'eny tiyudo ni koro kumobete no samoro ok ober gi kanyo endo, nikech samoro kata mana space no idwa mondo timgo gimoro nono. Kamiyi ranyisi, kamoro kaka Nairobi, Muthurwa Estate, Muthurwa Bus Park, tinde waluonge ni bus park gi chiro, donge? Mae ne en residential place, ne en kama ji odake, but ka higni nokalo, to koro wayudo ni kacha chande ok en ok ober gi ji modak e iye kanyo endo, nitie gimoro kendo mwadwa mondo watim kode mopogore gi kar dak. Koro emane sirikal ma Nairobi gi mar national oneno ni kanyo endo mondo koro loke obed bus park to gi chiro mopogore gi kar dak mane ji odake. Ineno? Koro kaduogo e wach mar bus park mipenjo ni endi. Nawacho ni tije mwatimo gi lowo mane i town, tije mwatimo gi lowo mane i boma gi, wa link gi, wa connect gi, wachopo kuro e yor wuoth gi ndara mwaketo magolowa kama ji some, terowa kuma ji odake. Golowa kuma ji odake, terowa kuma wadhi tiye, gi kuonde mopogore opogore. Koro gima itimo en ni public transport, yor wuoth ma ji tiyogo kamoro achiel kanyakla, e gima oripo bed ni ng'iyo. Apani kipenjo penjo ni, paro mabiro en ni dhogruok mar mtokni chande. King'iyo, gima kelo dhogruok mar mtokni ei town ok en yor wuoth moriwo ji kamoro achiel chande, public transport, ok en mano sana sana. Ibo yudo ni en mtokni matindo tindo ma ei gari achiel ng'ato obete, ng'ato achiel odhi tiche bende. Koro space ma gikawo kata mana ji 10, iyudo ni en space moromo kata mana buses kata mana 2 moko madino oting'o ji kata mana 60 60 ama kata 20 20 30 30, mago ji 60, Ineno? Koro iyudo ka space ma gikawo no endo oromo ji 60, but nikech magi mtokni matindo, private cars, koro ting'o mana ji moko 10 kamaendi. Koro mage ma sana sana iyudo ka kelo dhogruok mar geche ei town. Koro mindset wa bende osebedo, nawacho nitie kuma wawuoke gi wach mar town planning, pango bombe ni, to gi dak wa ei town, ok en ena pango bombe kende, dak wa ei town bende obedo shaped gi kaka mzungu ne time. Ineno? Koro mzungu pache ne en ni en emodonjo ei town, but ing'e ni ma wawuoyo about higni 70 mosekalo. Nikech mane higni ma jarachar ne ni kae ka Kenya nobedo colonized. Mane higni mwawacho. Koro pache ne en ni mzungu, ing'e ni ne gikawore ni gin malo kucha, and then Jaindi, and then jarateng' ni piny kucha. Koro en nodonjo e town, ne en gi privileges, ka en gi mtoka to odonjo go e town. Koro tok yudo independence marwa, to wabende wachako waloko gigi, wabe koro jarateng' man gi mtoka cha, ema wadwa ni mondo wami priority. Higni go eko, the population mar mtokni ei Kenya ka ne thin sana. Sani endi population mar mtokni oidho malo kabisa. Koro private cars, kwa ketogi, kwa wayienegi ni mondo gidonj e town, to wabedo gi dhogruok mar mtokni chande. But ok en mano kende, gin gik mang'eny madonjo makelo dhogruok mar mtokni ni. Nikech kata kaka watiyo gi ndara bende, kaka joti gi ndara bende samoro iyudo ka samoro aparo nariek, iyudo ka ji opango line, nitiere dhogruok mar mtokni chande, traffic light ama nitie ng'ato makale mbele kucha, to ng'ato teno biro abira e toke to kalo ng'weche, ama odonje line moro cha odonje line moro ni. E pachwa nwariek, iluongo ni human behavior e transport, Seche mwatimo transport planning, waluongo ni human behavior. Apani Iyudo ka Walter mago samoro duto waparo te. nwariek. Erokamano ahinya. Apani human behavior go bende apani thor wach ma bende odiochieng' ma kawuono ahinya ahinya kotenore kod chano bombe. Nikech kata mana wan kaka ji bende ma bende wakelo kata mana chiedh nade mopogore opogore e bombe ma pacho kaendi. Kar human behavior kanyo kido mano mar japiny. Mago bende yiena mar mondo mi walose bang' yueyo matin. Be nyakwar Mgajwang' aneno ote mage. Aneno ote mathoth bende mana kanyalo liekoni bende Walter ibiro bedo kinyisowa ni pogruok mane mantiere town gi city. Ang'e ni gin bombe te, nitiere boma maduong' gi town. Boma maduong' en city, donge? Koro ibiro mana nyisowa pogruok ma bende nitiere. Kok kamano, dakika en 2 nyakwar Mgajwang' tok sa 2 mar okinyi. Yiena mar mondo mi akaw yo machuok kaduogo aduogo gi ote magi gi penjo ma bende intiere godo ne Walter. Walter bende ibiro duogo penjo mopogore opogore ma bende jokanyanama nitiere godo okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Aki, pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instantly. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya kaji nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Nyakor Mgajwang' machiegni kendo dakika 8 tok saa 2 mar okinyi. Ma en okang' mogik ma bende wadwaro bedo gi twak ahinya ahinya e chenro mano mar piny. Ka bende okinyi ma kawuono ineno kanyo thor wach ma bende wantiere godo. Thor wach en chano boma e yo makare. Ere kaka inyalo bed ni ichano bombe? Agene mane wach ma bende samoro Nyakor Mgajwang' ok iket gi maina ahinya ka iwuothe e bombe mopogore opogore. Par ni bombe ma bende intiere, par ni nitiere jok machanogi. Okinyi ma kawuono antiere gi achiel kuom jochan bombe pacho ka, mano Dr. Walter Alando ma bende somonwa paro ahinya ahinya kaka owinjore nego bed ni ichano boma e yo makare. Kuonde kata mana facilities nego bed ni iketo kanye e boma. Kok kamano napenji kapo nono ni nitiere gi ote. Ote neno kaka untiere godo. Asomo matin kwadhi mbele ma Walter nyalo duoko, obiro bedo koduoko kwadhi mbele gi twak maket kod ma. Ote ibiro bedo konya somo e yamo. Ineno kanyo brother Kuku George mar Thimlich Oinga e kaunti ma Migori. Iwacho ni Sharon penji na Dr. Alando ni en okang' mane magikawo e kuonde ma oket tenge ne jowuoth mago mag tielo. Iyudo ka geche iyienge geche ma koro chuno jotielo ni nyaka wuothi e chuny apaya. To mago duto to waseneno katimore e bombe mopogore opogore. Kata mana Nairobi ka nitiere kuonde moket tenge ne jowuoth. Tineno kata mana ka geche bende iyiengo kanyo. Daktari biro bedo kiduoko mano. Jackie Nyarmudi iwacho ni chon jolos yo ka loso ga yo, they always make sure ni dukni are pushed back from road. Ne gi some many meters. This is to avoid any form of accidents mag geche. But immediately the road is finished, boom, jite odok uso e ndara. Who is to blame? Daktari biro bedo kinyisowa mano nikech mano bok en wendo kuomwa. Jackie nitiere gi penjo mopogore opogore. Aparo ni penjo ma godo gin penjo malew. Machielo wacho ni last year was in Migori County for 2 months while on duty. I was so scared. The busy narrow road. Iwacho ni mano mar Migori gi Sebani. Iwacho ni rach. Kanye ma apiko kale kendo jo apiko gi geche opak along the tiny road. Kanye ma mine ma uso opethe. Kanye ma trucks be kale. Yani I tell you it's just dangerous. Yet the county government of Migori kao oshuru daily. Akeni mano koro wa daktari dhi mana bedo kidwokonwa mano. Mano koro wasejo ka osuru county koso wasejo pang bomba kata mana jok chan bombe mopogore opogore. Mano bende ibiro bedo kinyisowa kanyo. Ang'e ni ote pod ng'eny koso nitiere achiel mogik manego bed ni wasomo. Aparo ni mago e ote ma wantiere godo. Abiro bedo kwasumo paro kotenore gi ote mopogore opogore. Walter kineno ote ma bende osedonjo. Aparo ni gin ote malew. Mage minyalo duoko gi sani mano kwachako. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya. Mana kinyalo mana duoko ote kuom ranyisi kata mana kwachako gi ote mogik ma bende janeno marwa miluongo ni Jackie Nyarmudi ore kanyo. Wawacho ni nitiere kata mana kuom ranyisi wang' apaya mochomo yo Isibani. Ahinya ahinya e kaunti ma Migori, odiochieng' manyoro bende nwaneno masira mar apaya ma bende notimore. Inyalo paro ma koro en okang' mar ariyo ma bende koro lori chodo break To kochodo brek e geng' apaya kanyo nitiere jo apiko, nitiere jo nyamburko, nitiere jouso, jowuoth mawuotho ma bende koro kelo apaya. Okang' mokwongo neno kanyo ka ji 11 nowito ngimagi odiochieng' manyoro. Ng'at achiel nowito ngimane gi kamoko bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Mana kinyalo duoko ote ma kamago. Waseng'a. Yeah, wagoyo mos ahinya ni jok mane olalo ngimagi kata jok ma olalo jowetegi, wedegi e masira motimore gieki. Kachako, we achak anuo kendo ni an japang bombe, an jachan bombe, to kuom sama wawuoye niendi ok ati gi county government. Aparo ni mano ber kalero nikech duoko madhi duoko ok aduok gi e lo county government moro amora. Nawacho ni an atiego jomoko bende machano bombe gi eki. Koro ibo yudo ni samoro jok matiyo kuro gin jok ma samoro gikalo e lweta kapok gichopo kuro endo. So duoko madhi duoko ok adhi duoko gi e lo county government, adhi duoko gi e lo gimoripo bed ni timore. Koro kachako, kaka iwacho, Sharon, ni to ng'awa mwase iyudo ka ndara oger, to kendo nitie gimiluongo ni road reserve. So ei chenro mar boma chande, oseket kumidhi kete e ndara chande, bosegere, bo oket reserve maber moromo, kendo duke oket tenge kabisa. To bang' mano iyudo ni ka koro town ochako dongo, ji oduogo, ji chako tich, to ji odonjo bobet ei ndara. Ok adwa ni wase ng'ato, aparo ni gima pok otimore ahinya en sensitization mar public. Miyo ji wach chande mondo obed ni chano boma ni ok en gima owacho ni nitimna jolony mar chano boma. Gimoro amora ma ji timo e piny kae, ber ka kata ok ilony kuro, lakini nitie giming'eyo e wi wachni endi. Apa ni mano e gima duong' mogik ma pod kaka anyuolawa, kaka onagi, to gi jomoko mopogore opogore mawuok kuonde moko ma ok en midhiero mamako mana jo onagi kende, en gima iyudo kuonde te. En ani e wang' sani wawuoyo e counties wa monagi koni eki. Koro gima timore ni aparo ni jopiny ok ong'eyo ni to gigi kitimogi, kowach ni wabed mabor kamacha chande gi ndara, en ang'o momiyo wach ni endi? Apa ni magi gik ma kwanyalo bedo ni wan gi gima mzungu wacho ni basic knowledge mar planning to gi gima planning ni timo, then wabo bedo ni wan gi winjo moro nikech iyudo ni sama wadonjo iye kacha cha, nawacho ni gik mwatimo kaka jochan bombe en ni wan wang'iyo mbele kuchande, to jopiny to ng'iyo ni an ayud mana dok go e ot nadi. Ineno? Koro ng'iyo mar japiny chande chune ni mondo odhi obed e chuny ndara ama machiegni gi ndara kabisa, nikech kanyo mohala bende nitiere. Kanyo moboyude ng'ama kalo samoro gi mtoka, ng'ama kalo samoro gi tielo, mano nyiew gima ouso niendi. Ineno? Kwanyalo bedo gi winjo ni gik mitimogi ok ni en ni koro county government riembore kodwa, wan kaka jo ohala, but county government dwaro mana ni koro gik mwatimogi wabed ni wabende wan safe. Then ka winjo no nitiere to wabo suda mabor matin. Of course dhano bende kwasebedo ji mang'eny winjo wa samoro bedo ma ok yot. Kuom ranyisi Walter keto ni ka winjo nitiere, gin winjo mage ma samoro ubalo, un kaka jochan boma samoro ubalo gi jotelo mawuok e counties? Ok awinjo kanyo. Jochan boma, ing'e ni Debed ng'eny mana nitie ni e gin counties, eh? winjo debed ni gin winjo mage ma samoro un kaka jochan boma, mana kaka nisewacho ni ok iti ne sirikand county, donge in jachan boma, gin pogruok mage ma samoro kaka jochan bombe nitiere godo ka gichano boma? Pogruok mane ma untiere godo samoro de wach ni achiedh nade moyudo e counties mopogore opogore? We wach kendo ni wach mar chano boma en a devolved function, en function mar county government, so gin ema gichano bombe gi eki. Koro an kaka jachan boma, awacho ni an atiyo e mbalariany, atiego jok ma madhi tiyo kurendo mondo gichan bombe gi eki. But kowe mano, abende ka gigwela nabi akonygi counties mopogore opogore ei pinywa mar Kenya ka, to adhi to akonyogi, anyisogi ni kamae wanya time kama kama kama. But winjo mawacho en kamae, nachako ni dobed gima ber ka wate kaka jopiny wan gi some basic understanding mar ni to town planning ni en ang'owa, ang'o modwaro mondo watim, okay, objectives mage gin ang'owa. Ineno, nikech kwabedo gi winjo no, then koro konyiswa ni mondo wasud wawuog ei ndara, kwakawo gima koro wawuoye sani ma en masiche mag ndara gi eki, konyiswa ni mondo wawuog ei ndara e road reserve chande, to koro winjo wa yot, wawuok nikech wang'e ni gini ikwerowa nikech en gima konyowa. Koro gigi te mwatimo, tije te mag lowo ma wawacho kande, nitie kaka waketogi. Koro magi gik ma ka jopiny nigi winjo ni to gini ikete kamae, ikwera ni kik aged ei road reserve, kik aged ei repair kuma pi okale, nikech gino konya. Kagedo kuma pi okale, ka an pi obiro chande to obo yweya oko. Kagedo e bath ndara ahinya, kapo ni accident, masira moro otimore, gari ogine, okoso brake, obo donjo kuoma. Kagedo kuma ipuke yugi, yugi ni bo kelo na tuo kuoma. An ema pod abo bedo gi pek ei loso gimowuok from gima nokwera ni kik atim niendi. Koro ka jopinywa nyalo bedo gi winjo noendo, then aparo ni kanyo nyalo konyo ji te moloyo bedo ni waseyo ng'ane ng'ane gi ng'ane. Koro samoro anyalo wacho ni wan kaka jopang bombe, samoro wabe pok watimo moromo mondo ji obed gi winjo ni to pango boma ni en ang'o. Nikech iyudo ka counties, wadhi adhiya, counties dhi, to mako mana jok motimo gineni, to winjo chande pod onge. Ama counties dhi to muko gik ma manie road reserve ama riparian reserve kuonde mopogore opogore. Samoro winjo cha pok obedo. Erokamano Mano gima ahinya. aparo ni nyalo konyo. Kanyo lero e yo makare Dr. Walter Alando. Gi sani an ok odong' mana gi matin ne dakika 10 mar mondo mi watiek twak ma kama. Ng'eni samoro kata mana jotend counties bende nyalo bedo ni nenowa sani. Paro mane ma bende inyalo somo negi effects mago of bad town planning, nikech ang'e ni mago bende nitiere kanyo. Yande kata mana e kinde mokalo nitiere paro ma bende kata mana gavana e county ma Kisumu Anyang' Nyong'o ne nitiere godo mar daro kata mana skunde. Ahinya ahinya nawinjo kanyo ka nowacho ni Kisumu Boys gi Kisumu Girls onego bed ni idar. Mano ne en mana paro, ne ok oket kata mana e tim. Ne en paro ma bende nobiro godo. Naneno kanyo ka na jopiny bende owuok e okang' mager mar pingo wach ma kama. Ne en paro ma bende ne nitiere godo. Kok kamano, en effects mage of bad town planning ma kotim to koro kata mana boma ok nyal ringo e yo makare. Mana kinyalo somonwa paro ma kamano kapok akawo ote mogik mondo walor chenro. Erokamano ahinya Sharon. We awach kendo ni town planning en gima chenro mar dongo town en gima lokore kaka higni medo chwalore. Koro kata mfano miwacho mar school no. Samoro kumibete ne en kund dhok Sharon, kuma ofisi no nitiere. Chon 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 kabisa. Adier, Ineno nyalo bedo. koro kaka higni omedo kalo to lokore, owuok samoro en kuma ne en kund dhok, then oikie, then obet gimoro nono, bochopo koro en e ofis kumibete no. Koro magi gik malokore. Seche ma gilokore ni, ok oripo bed ni wang'iye ni to koro en gima dhi hinyowa. Emomiyo awacho ni sensitization chande, winjo, konyo wananchi, jopiny mondo owinj ni to gigi itimogi nikech ang'o. Aparo ni mano konyo. Moingo dhi ni koro watime go ng'enge chande, nikech mano samoro ok kony ahinya. Now, iwacho ni effects mag bad town planning. Apani kanyo endo gima timore seche mang'eny en ni plans ibo yudo ni nitiere. Of course nitie seche ma be gionge, but ahinya ahinya ibo yudo ni plans nitiere. En ani koro implementation chande ema ng'enyne yudo ka bedo ga problem, nikech implementation mar plan dwaro ni mondo pesa bende obede. Nikech kiwacho ni ndara dhi kalo kae to ionge pesa migero go ndarano, ndarano ok bi bet. Kiwacho ni wadwa skul kae to ionge pesa migero go skundno, skundno ok dhi bet. Ineno. At the same time, samoro iwacho ni wadwaro ma, to ing'e ni wananchi bende kiwacho ni dwaro mae, wadwa mondo ji owuog kaka koro nwawuoye e wach masiche mag apaya kande. Iwacho ni wadwaro mondo ji owuog kik bed e tenge mar ndara kae ni gitime ohala. To ng'enyne ibo yudo ni wananchi bende giseringo gidhi e ofis jatendgi, maybe MCA, governor, whoever. To ka gichopo kucha, ting'e ni ng'acha bende oyier gi jopiny achiel gi eki. So ka gidhi ni hinyo gi koni, to samoro iyudo ni ibo wegi aweya ni okay, beduru e ndara kanyo endo kara, nikech mano ing'e ni josiasa samoro giwacho gima dhi moro jopiny. Samoro ok en gima oripo bed ni itimo cha, but ka en gima dhi moro jopiny, to mano e gima josiasa bo dhigo, especially ka koro wachomo go kura. Jasiasa ok bi tami ni kik itim gimoro mahinyi. Obo weyi itime nikech at that time orango kura mabiro, ok orang safety mari ineno. Yeah, koro yeah, jopiny bende nyalo bedo ni konyo e gine mag mondo planning obed ni konyowa. Nikech nawacho ni planning kotim maber, to en gima miyo economy wa dongo, en gima miyo kar dakwa cha bedo maber, en gima miyo alwora marwa, the environment, bedo maber, en gima miyo wabedo gi kwe, en gima miyo wabedo kod services, wabedo gi facilities mwadwaro, skunde, osiptande, gi gik mopogore opogore. Koro planning kotim marach, kata implementation cha ne kotim marach, to gigi te bedo ni nitie pek e yudogi. Wabo wuotho mabor kwadhi e chiro, wabo wuotho mabor kwadhi e skul, wabo bedo ni osiptande kar thieth gin mabor kodwa ama gionge kata. Wabo bedo ni masiche mag ndara kande bedo ni nitiere, wabo bedo ni zogruok moko mag gache ei boma kande bedo mang'eny nikech either ok watimo planning ama ok wa implement plans ma wan godo. Aparo ni mago gin paro maliw ahinya ahinya, kama bende iwacho ni japiny bende nitiere kod ting' ahinya ahinya mano mar neno ni boma ochan e yo makare. Aparo ni mano mar paro maliw. Kokamano asom ote achiel ariyo, bang' mano Walter winj pachi mogik. Donge we asom ane ote ma bende isebedo kioro nyakwar Mgajwang'. Nitiere apa ni asom asoma ote ma achiel kende. Wuod Kakwema Matete iwacho ni ne Justus from Kisumu Chiga. Chano boma ber ok rach, lakini ketho gige ji sama ichano boma ema ok ber. Alafu penjna daktari ni chano Nyamasaria nosim koso akene daktari bende gi wach Nyamasaria ni ema ni daktari nosenyisowa kanyo motelo ni en jachan boma to ok otine county government. Dong daktari mara ginyalo mana somonwa paro mar chano boma ketho gige ji ni, nikech ang'e ni county ma Kisumu bende osebedo gi chenro mopogore opogore ahinya ahinya mar chano obed e city, obed e city maber manyalo bende lombo nyaka wang' welo. Achiedh nade ma bende kata mana jo ohala mopogore opogore aneno kaka oro na ote. Yeah, ketho gik moko. We achak kawacho ni ok en gima ber kiketho gik moko. Ma emomiyo abo wacho ni understanding, winjo mar japiny ni wadongo to nitie kidongo nitie pain ma nyaka iwinj. Kata mana wan wawegi kaka dhano. Kidongo nitie lawi mibohingo, iboweye kata ihere. Samoro ibedo maduong' koro ichwe, lawno tin. nyaka niweye. Oyiech nyaka niweye, ineno. Koro mano gima timore ei boma bende, ni kaka boma medo dongo, nawacho ni kama ibet e ofis kuma intiere sani, Sharon, samoro ne en kund dhok, samoro ne en kuma iike. Olokore olokore, obet kama ji odake, olokore olokore ba nyaka koro ochop ofis, obolokore chieng' moro bobedo gimoro nono. Koro lokruok niendi en gima kawaida, en gima mzungu wacho ni change is constant. Change en gima nyaka timre. Koro kata mana ei boma ma Kisumu ka, nitie gik moko ma nyaka gitimre mos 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 kaka wamedo dongo, nikech konchiel wadwa ni mondo wabed e boma ma bende wabe wamorgo ni ma boma mamorowa, to konchiel ok wadwa weyo gik mwatimo. Now, magi gik ma ibo yudo ni chon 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 kabisa nitie jok ma bende ok ne dwa wuok ei town ka nikech ne en kama gikwaye, ineno. To town omedo dongo dongo, koro joka be nowuok. Kendo wasudo wasudo, ibo yudo ni nitie jok ma ogero vibanda ei chuny town. Wan wawegi samoro ok wadwa vibanda gi nikech reasons mopogore opogore. But samimuko gi chande bende kendo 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 wawinjo pek. En adier ni samotim gigi pek bede, to ka mwananchi owuon owinjo ni en gi that winjo ma owacho chande, to bedo mayot nikech koro en gima bedo gradual, en gima bedo gradual. Kata mana Nairobi, ok higni mang'eny ahinya, ma nyaka nak government okawo telo kaendi. Kirango community malo kanyo, ne en kuma ne nitie mana vibanda gi eki. But with time ne giwuok mondo bed ni kanyo endo inyalo lose e yo moro mopogore. Gimoro amora nigi space mare ei town, ei boma. But gima important kaka nawacho chande, compatibility. Yeah? En ni gima waketo kani bende en compatible gi mae. Ineno. Erokamano ahinya. To bende janeno marwa bende nopenjo, mano wuod Kakwema, bende napenjo kanyo ni nitiere plan mano mar chano gwenge mag Nyamasaria. Ema nopenjo kamano nosimi. Akia ni mano diwacho ang'o? Bende isewinjo wach ma kamano? En mana ni koro ang'e ni ok iwuon e lowo. Apa ni ma jo kaunti ma Kisumu manego bed ni duoko mano. Koso intiere gi maling'ling'? Mano jo county, but planning en gima dhi mbele, en gima itimo pile pile. So an gi geno ni jo county loso plan no, ama samoro kata plan nitiere, en na implementation. Ang'eyo ni Kisumu nigi plan manolos higa 2021 aparo, around kanyo endo. Nitie Kisumu integrated land use plan mar Kisumu makonyo kaka Kisumu dongo. Nitiere Kisumu transport plan, nitie gin mang'eny mopogore opogore. Samoro implementation ma owacho cha ema pok ochope. Erokamano ahinya. Ote mogik masomo kasto abiro bedo kawinjo pachi daktari ahinya ahinya kaluwore gi thor wach ma bende nwantiere godo. Nitiere Alma Blessings wacho ni chano boma ber, kelo mpangilio kendo miyo boma bedo maler, lakini samitimo kama nitiere joma idaro kuondegi mag yuto to mano kelo lal ne ogandawa. Koro ka ber to jomodar kuondegi mag yuto onego manynegi kamoro mondo bi gidhi nyime gi tijegi mano ma pile pile. Wacho ni mae Felix Wangowe kentiere kaunti ma Kiambu. Aparo ni sami chano boma ahinya ahinya kuonde kaka mitime kuom ranyisi kata mana kaunti ma Kisumu bende ber kiketonegi kama oteng kata mana kama tenge ma bende ginyalo bedo ka gitime e ohendni magi. Kokamano wachni mogik dakika en 30 tok saa 2. Wachni mogik kaluwore gi thor wach ma kama kawuono ma bende samoro japiny nyalo dwaro mar golo odok e ite kaluwore gi thor wach ma bende nwantiere godo okinyi ma kawuono debed ang'o daktari? Erokamano ahinya Sharon. I think kawacho mogik gima bonuoyo kabisa kabisa en ni kaka wananchi katiba ma wan go sani omiyowa room maduong' mar mondo wa participate, mondo wagol pachwa seche ma itimo chenro gi eki. Koro ng'enyne Awacho ni in as much as ok atiye ni county government, samoro gigwela ni mondo mopogore opogore, not just ma Kisumu, mopogore opogore. Gigwela ni mondo wadhi wariw paro mondo akel tiegruok man godo, akonygi mondo gitim plan gieki. Koro gima aseneno en ni jopiny rusa ma katiba omiyowa chande, space ma katiba omiyowa chande, samoro watiyo kode mopogore in the sense ni ogwelwa mondo wabi wagol pachwa kendo wakony e loso plan, to samoro iyudo ka wabiro kacha to wacho ni jo county ya gisebedo ka giginewa ahinya, koro kawuono wabende wayudo kuma wadhi tamore e wach niendi. Mano samoro timre, ok awach ni mano e gima timore, mano samoro timre out of winjo mawacho ni samoro bedo ni kwawacho ni wadhi timo planning to ok wang'eyo ni ang'owa exactly mwadhi timo. Kendo planning toke kocha osebedo ka gima the end result en ni wayudo lowo ei town mwa plot. Koro iyudo ka winjo ji kiwacho planning en ni idhi pog plot and then imiyo ji. Koro mano ok en tij planning. Planning tije en ni mondo town obed nopang maber, kosepange maber mondo obed ni en kama ler ma ji nyalo dake, en kuma wanyalo yude tich, en kuma wanie safe. Mano e tich mar planning. Koro wananchi kogwelwa ni mondo wabe wabi waket paro kanyo, taparo ni gima ber en ni kar mondo wabed tenge gi luoro moro ni mano tij jo county, ber kwabiro then wagolo pachwa gieki to watimo kata mana chenro no kamoro achiel gi jo county. Katiba oyienwa, kendo nitie sheria moro bende iluongo ni Urban Areas and Cities Act, oyienwa kendo loso space mar timo mano. Nitie moro bende ni Physical and Land Use Planning Act oyienwa kendo loso space maber sana ma jopiny nyalo bedo godo ni giloso plan makonyogi. Erokamano ahinya Walter. Wago erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa kaka TV mar Ramogi, ahinya ahinya mar golo odik odok mano e it oganda magwa, ahinya ahinya kaluwore kod okang' mar chano boma. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' iwinjo gi iti, ineno gi wang'i, ka bende in owuon bende intiere gi ting' kanyo, in kaka japiny bende intiere gi ting' mar neno ni boma ochana e yo makare. Kok mano, dakika en 33 tok saa 2 mar okinyi, gi kanyo makelowa e giko mar twak mabende nwantiere godo okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kuom ote mari, erokamano ahinya kuom kete TV mano mar Ramogi, nikech kok en in to dina waonge ka, donge? Kokamano, gi kanyo adwa kawo godo yueyo matin. Chieng' tich ang'wen chakre saa 3:30 nyaka saa 3, saa 2:30 nyaka saa 3, chenro en mar pok opogore. Gi sani wakawo yueyo matin, akelni kit pok mopogore opogore. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka, Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko, Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno sani, winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidwa winjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah. Under Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Mana kamanya kwa Ramogi Ajwang' pile ka pile chenro mar pok opogore biro nie TV mar Ramogi chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi mano chieng' tich ang'wen. Chenro ma bende itayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere chiro mong'ere kaka Kariobangi South. Chiro mantiere kaunti ma Nairobi mana ka isenene toka kanyo nitiere moko kuom shede ma bende iseneno. Okinyi ma kawuono mane pok ma bende obiro bedo kwarango. Pok mano mar loso shede mopogore opogore chutho chutho buore Nairobi ka. Ang'e ni isewinjo Rivertex. Kopogore kata mana gi mano bende nitiere jal mosebedo ka loso shede makamagi buore Nairobi kaende. Arwaki ni machiegni e chenro mar pok opogore mana kinyalo yango ne nyakwar Ramogi Ajwang' nyingi in ng'a? Nyinga en Kevin Ogendo. An a graphic designer matimo design, printing. To mana kinyiso matut, Kevin en ng'a? Dongo mari mochopo nyaka kuma intie. Kevin onyuol Kabondo, Kasipul, somo e Kabondo. Dhi kinde moro ne adhi e boarding school miluongo ni Nyaboanse Boys, kure mane achako time goro. Bang' mano aduogo Kabondo kendo asomo school miluongo ni Jwelo Primary. Then adhi e secondary ma Agoro Sare High. Agoro Sare ne watimo art. So natimo art, bang'e ne ajoin Kenya Polytechnic. Atimo diploma in art and design graphic option. Bang' mano adonje tich industry mar design kod printing mag lewni, mag okombe. Bang' kasetiyo bang' higa 6 ne achako kambina, but kambini ne timo digital publishing, ne watimo gik misomo godo gi computer. To Kevin nyaka sani ochopo nade ma koro nitiere gi kambi mong'ere kaka Olele Garments? Gima notimore en ni kambina machielo iluongo ni Inet Publishers ema ne watimo godo gige somo mar computer. Koro higa 2019 ka COVID-19 obiro ali higa 2020, to gige somo mag skunde ne ok nyal dhi mbele nikech skunde niloro. Koro content mane wasebedo ka waloso ne publishers ne ok wanyal dhi godo mbele. Koro mane kinde mene wachake e Olele Garments. Mana ginyalo nyiso kata mana fuono ne nyaka rom gi jwang'. Gin tije mage ma bende utimo kaendi ma mong'ere kata mana kambi mong'ere kaka Olele Garments. Bende chiro bende uwul ne nyaka rom gi jwang' chiro mane muntiere. Mokwongo lele en lee ma joluo mang'eny ong'eyo. En ogwe maringo e ot. To gimomiyo ne wabiro gi nying mar Olele en ni ne wachako kambi madwa loso gik ma ji tiyo godo e udi. To lele kende gima iyude e ot moro amora. Ibiro yude e od jochan, ibiro yude e od jomomeo. Odak e State House to kendo lele odak e slums. Koro waloso lewni ma wa design kendwa to wa print gi basto watwang'o gi. Wantiere based Kariobangi South Market kama wantiere ni ma e kama design timore, e kama printing timore, e kama tweng'o timore. Wan kendo gi ofis machielo mar design kod branding e town Nairobi, Ronald Ngala Street, Magic Business Center. Wan e gorofa mar 4, Wing B gorofa mar 4. Kambi bende ng'eni kane walimo kan wayudo kutimo tije mopogore opogore, uloso wuoch, bende aneno bells, lewni bende aneno ka untiere godo ka. Mano kinyalo nyiso nyakwar Mgejwang' matut, Olele Garments gin tije kaka mage ma bende utimo? Olele Garments dwaro mag jo ng'iepo magwa ne wachako ka waloso shirts kende nikech ne aneno bugo moro kuom sade ma joma chuo yudo. Iyudo sati ma olos moa oko, samoro design kata maua mokete iye ok ine ka mako wang', to kendo pek mar nanga no kiwinjo to iyudo korep rep kendo gikethore piyo. Koro naneno bugo mar lep chuo. Koro ne wachako gi loso shirts mag joma chuo. To joma ne ng'iepo irwa penjowa ni to be dwang' wayud longe mwanyalo rwako gi shirts gi gibeyonwa, be wanyalo yudo wuoche. Koro en dwaro mar joma ng'iepo irwa ema nodhirowa e chako loso longe to kendo terowa nyaka e loso wuoch. Dibed ni loso kido mag shati mar Olele kaluwore ni kuom ranyisi shati mirwako aneno kintiere gi tipo mar Olele. Ya maendi en brand marwa maduong' ma mar Olele shirt. So maendi e sati mar Olele, en achiel kuom sati ma waloso. En e sati design mokwongo mane akwongo loso mag shirts kapok ne awuok e loso mogoye Olele kende. Mae design mokwongo mane waloso. So ma sati ma waloso kendwa to watwang'e kendwa kae. Nyaka sani kaluwore kit tich mitimo mano mar loso shede mopogore opogore, en thuolo mar higni ni chakre ni chak kambi ma kama? Wan e higa mar 3. Higni anyalo wacho ni kor higa mokalo ema wachake e loso shirts mang'eny. Chien kucho ne atimo temo gik moko mondo mi ager products ma waloso. So higa achiel ariyo mokwongo ne ok wan e mass production mar shirts. Ne pod wa test, wa test concept ma paro mopogore opogore ma wan godo ne wagero higni go. Koro chakre higa mokalo, dier higa mokalo ema wachako loso shirts koro mang'eny. Ohala osebedo nade kinde thuolo mar higni 3 ma kamano? Bende inyalo loso bende kotenore gi piem mano mar chiro kaluwore gi ohala ma bende utimo? Ohala kaka watuo to ohandwa, waonge gi joma wagorego mang'eny. Nikech joma ohero shirts wa ok nyal yudo mahua ma waloso gi kamoro amora. Gin magwa kendwa. Koro jomoseng'iewogi kata mosenenogi duogo mana irwa or penjowa ka gidwaro moko. To lweny mang'eyo ni wan godo mbele kae en lweny mar nengo. Nikech wadwa kedo gi joma golo shirts China. Kata obedo ni quality mar shirts magikelo e pek mar nanga ni piny ne magwa, but nengo margi gi nenruok maggi mag moko miyo wang'eyo ni wan kod lweny kod jo ohala ma wero shirts ma oko. Lakini gin pek kaka mage samoro ma bende uneno ma bende inyalo lero ne nyakwar Mgajwang'? E lweny mar chiro e wageno ahinya ni sirkal nyalo chako luongo, nyalo tego wach mar gik miloso ei pinywa ka mondo wang'iew kendwa. Mano nyalo miyowa thuolo malach mar tugo e chiro ni. To e chiro ni gimomiyo awuoye kuom lweny, sani thoth udi mantiere e chuny boma ma Nairobi, udi mang'eny sani olok gi stalls matindo tindo miuse lewni kod wuoche. To thothgi gin wuoch ma oko and nengo opogore opogore ma ng'ato ang'ata yudo gimonyalo ng'iewo ma oko. Koro wan lweny mwadwa go kodgi en lweny mar miyo kastembewa shirts manenore mabeyo ma ok ginyal yudo mayot e lot mawuok oko go. Ang'e ni mano en achiel kuom achiedh nade ma bende ukadhe. Kendo gin mage kuom achiedh nade mage mamoko ma bende un kaka Olele Garments usebedo kukadhe? Achiedh nade mamoko mwakale en nengo mar nanga ma wang'iewo mondo mi walos godo lewni mwa print gi. Sani endi joma loso lepgi kendgi kaka Rivatex, giloso lepgi kendgi to ok ginyal uso ni material ma giloso mondo mi idhi itime print mari. Gidwa ni giuso ni material ma gisekete mahua margi. Koro wan mondo mi wang'iew nanga mwakete mahua magwa, en nyaka wang'iew lewni ma bende pod owuok mana oko. Koro kibiro yudo ni ka wakete e maua magwa, kwasetimo printing magwa, to nengo kata obedo ni gineno maber ahinya, to de waher ni waduok nengo bi piny ne kama wauso gie sani. Wauso sati achiel sani 1500. De waher ni waduok nengo piny, to kigo kwano tiyudo ka gie sani kapod nyaka bed ni lewni ma wayudo ma plain ma wuok oko, to pod ok wanyal dok piny ahinya e nengo. Bende ang'e ni Kevin, nengo en gino ma bende japiny gombo winjo. Nengo magu chal nade? To bende target market magu, ugeto jomage gi kit shede ma bende uloso? Wasefwenyo ni nitiere thoth oganda ma lepgi tin. Sana sana joma chuo ma dendgi ng'eny. Joma rwako nanga mar X2, X3, X3, X4, jogo mondo mi giyud lewni mabeyo ma ginyalo rwako ka gihero ok yot. Koro samoro iyudo ka ng'ato orwako sati to bano bad nanga. Inyalo galo obano bad nanga nikech swag, obano bad nanga nikech sati no rome to bade chiek. Koro wayudo ka wamiyo gi solution mar yudo negi sats maromo gi. So wabe watemo learn kaka watemo puonjore ei ohala ni target market magwa gin jomage. Waseyudo ni joma ka wa approach gi lewni mabeyo to ok we mak ong'iewo, gin joma rwako lewni madongo dongo kabisa. Gin ok githor yudo lewni maromo gi e chiro. Koro nengo kanyo Kevin to nokimulo maber. Mana kinyalo rawo mar mondo mi inyis nyakwar Mgajwang' aching' aching' lewni ma bende uloso gi uso nade? Wan kod nengo mopogore opogore kaluwore gi namba mar gik ma ng'ato ng'iewo. Wagerore kaka joma loso, kaka manufacturers. So wan kod nengo mar wholesale ma ng'ato ng'iewo lewni 12 dozen achiel kadhi mbele. King'iewo dozen achiel kadhi mbele, wamiyi lewni go gi 1200. Kendo king'iewo, kichiwo order manyalo kalo lewni 50, to wamiyi nengo mar 1100 e sati achiel. But ng'ama ng'iewo sati achiel kende wauso ne 1000 500. Kevin waseloso kaluwore gi achiedh nade ma bende osebedo koyudo. Kinde thuolo mar higni 3 bende aneno ka lach, manyiso ni nyaka ber bende moro nene. Akia ni gin ber mage ma bende osebedo koyudo e kit ohala mutimo. Ber nitiere nikech achiel kuom gima morowa en ni wayudo ka paro mene wan godo ni tiyo. En adieri ni seche moko jo madwa ng'iepo irwa pirowa lewni nyo anyisu nulosna maendi pod ok utieko. Ang'eyo jang'iepo moro ma nong'iewo lewni moduogo e juma achiel oduogo didek mo otemo go koko ni order ne pod ok orumo. Nyiso ni chiro nitiere. Chiro nitie, mane ber mamiyo wanyalo dhi mbele. Lewni magu muloso kaka mago lelegi akia ugolo kanye? Wantiere kod presence wa e Facebook. So online watemo use, walendo e grube mopogore opogore mag mantiere Facebook kaka Tekowa waselende, nitiere miluongo ni Luo Rice waselende, kod forums mamoko mayudore e Facebook bende walande, waposte gik ma watimo to wayudo duoko. Kuondego wayudo joma gochonwa, wayudo joma chiwo order maggi. Wach machielo bende waseneno designs mopogore opogore ma bende uja keto kata mana e shede ma bende uso. Lakini designs ugolo gi kanye? Atimo thothgi kenda, an designer kaka nasepimo. So seche moko agoro agora gi pencil, otas, watimo sketches, I develop sketches go to design manyalo dhi e nanga. Then I convert gi from otas kama agoro gie to computer. Aloso pattern, maket pattern no e dummy mar nanga maneno chalo nade, matim adjustments manyalo bedo, eka wa proceed to level machielo mar golo film, wagolo godo screen. Bende chutho chutho ng'ato ka dwaro chako ohala, nitiere omenda mong'ere gi dho ngere kaka capital. Akia ni mar mondo mi ichak kit ohala ma bende itimo, capital nigolo kacha kanye, nichake nade, machine moro bende aneno toki kanyo maduong'. Mana kinyalo lero ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Ne asebedo katimo ohala. Chakre 2009 ne asebedo katimo ohala. Nitiere gik mane aseng'iewo kindeno, computers ne nitiere. So seche mane COVID oloronwa tije mwabire kae, to an gi minot ma watiyogo machiegni. Wawuoyo kode to osolona gimoro matin, ariwo gi man godo to ang'iewo gik manaparo ni anyalo dwaro mondo mi achak godo tich kae. Bende ka nobiro ka waneno ji mopogore opogore ma bende dhi mbele gi tije ahinya ahinya e kambi mar Olele kaendi. Akia ni ji kindiko, indiko ji adi, tigolo gi kanye? Kae antiere kod joma watiyo godo. An kod joma owuok e college. An kod achiel kuom nyithindo mopuonjore fashion design, school miluongo ni Buruburu Institute of Art. Entiere workshop ma town. Antiere kaendi kod nyathi moro ma bende puonjore tweng'o yo Kibira. Ne ebende wamiye space ka kaka intern, osepuonjore sani machines, nopuonjore gi machine ma manual, sani ong'eyo tiyo gi machine ma tiyo gi mota. Antiere kod funde mane osepuonjore tweng'o chon mane osebedo katiyo, gin watimo kodgi piecework. Ka antiere kod tich aluongo gi ni an gi long 10, twang'na man gi shirts namba ma kama otwang'o to achulo gi e winjruok. Olele kaendi, kambi mar Olele bende uchiwo tiegruok, to bende kuchiwe, uchiwe nade? Ya, wasebedo ka wachiwo tiegruok. Nyithindo mang'eny mowuok e colleges mopogore opogore osebedo kabiro kaka interns. And week mokalo ni ne wachako workshop mar puonjo nyithindo matindo mag CBC learners. Giyudo industrial experience mar gima goro nyalo timo, kaka itiyo gi goro kod printing e loso gik miuso e industry. Koro waparo biro keto ni weekends moko wabiro lando ma watiege nyithindo. Watiege nyithindo mani kod dwaro mar puonjruok goro, printing, to gineno bende kata kaka itimo tije mamoko mag wuoche be. Bende penjo ma ng'ato nyalo penje kinde thuolo mar higni 5 kata ka ng'ato nyalo penje, inenori kanye ahinya ahinya kaluwore gi kambi ma bende itimo? Geno mara en ni dadwar osiep kod county government mondo walos program ma makende manyalo tiego joma timo training mar garment making and tailoring mondo gi include garment decoration e level machielo. Sani wan kae patterns mag lewni ma wang'ado, wang'ado patterns gi computer. Kata patterns mag wuoch ma waloso, wang'ado, wang'iyo patterns moko online to wang'ado gi gi plotter. En system ma computerized. Ma accuracy mar lewni ma watwang'o kata wuoch ma watwang'o en gima meet standard ma mar chiro mawuok, lewni mawuok e chirni maoko. Miyo lekna en ni ka wanyalo tudore gi county governments ma sani ni in charge e TVETs, to wanyalo roll workshops moko ma wapuonjo joma timo courses go yo machielo mar decorating garments maonge machines madongo, mondo wabed ni lek mar pinywa mar manufacturing nyalo bedo lek madieri. Bende paro ni piny owacho ma pacho ka ahinya ahinya sirikal, bende paro ni siro oganda jotimo ohala mopogore opogore ma bende osebiro gi mwandu ma bende gin giloso gi wuon e pacho kaende? Seyo mara nyalo bedo kuom institutions moko ma government oseketo kaka machalo kaka joma okete lwetgi manyo riekni manyien ma ji temo loso godo gik, thedho godo gik moko. Machiegni aseneno ka giloko paro. Giloko paro, aseneno gima Kirdi timo ka giloko paro, gikelo machines moko ma ji nyalo rado godo mondo mi opuonjre tije moko. To chutho chutho aparo ni piny mar Kenya onego odog chien mondo ochak pidho pamba. Kinono history mar pamba mene wuok kaendi chon, tiyudo ni pamba mene wuok Kenya kae en pamba mane nigi thread marabora mane ohere e piny mangima. But sani ka wanyalo bedo ni wagolo wapidho pamba marwa to pamba ni iloke nanga kae, to wanyalo chopo, wanyalo chako export lewni kata mana dweche mabiro gi. Wanyalo chako export lewni madhi e pinje machiegni kodwa. Kevin parne nyikwa Ramogi Ajwang' nikech tinde wadak e piny mantiere gi lony mopogore opogore, kila ng'ato nitiere mbui. Gin mbui mage muyudorue? Tuluongoru nade mbui ma kamago? E Facebook wayudore kaka Olele Garments, Olele Design Factory. Wantiere e mbui mar www.olele.co.ke. Kanyo bende inyalo yudowa. Nembni mwatiyo godo en kaka 0 2 0 3 4 6 7 5 5. Mano namba ma office ma town. Kata namba na ma be ayudora godo en 0 7 2 2 3 9 4 3 4 8 0722 3943 48. Dibed ni chirni ma pacho ka kende muuse lepu kaka Olele Garments koso lewni ma kamagi bende uso nyaka chirni ma oko? Asebedo kod jong'iepo 2 mosechiwo order from America. Ne gichiwo order gi through jomamoko mane gioro irwa. So pod ok wachako uso ahinya e pinje maoko. But wase supply orders moa America diriyo. Akia ni gin mise mage ma bende un kaka Ulele uchwalo ahinya ahinya mar chopo e chirni mantiere e pinje maoko. Ne andiko ne jo Chamber of Commerce and higa mokalo ne gituda gi kambi moro ma China mane wabedo gi virtual video meeting kod jomoko manie factory machielo. Gibe giloso shirts, gitang'o na gik ma gitimo, gineno matimo, wawuoyo kodgi. Tageno ni tudruok ainago nyalo medore mondo mi wabed gi exposure mopogore gi mwan go sani. Erona maduong' ahinya en dino bugo mane e kind wuoch ma waloso sani gi wuoch ma a oko kiweyo kata lewni. And sani wan kod wuoch ma ubro neno, wuoch ma waloso sani e workshop mar wuoche. Wan kod designs manyien ma wagolo ma ok inyal yudo ka jomoko loso gi e chiro ma dala ka, nikech thoth joma loso wuoche e chiro ma dala ka samoro iyudo ka pod ok omanyo tieko tiegruok mar keto gige machalo mag kompyuta e goro pattern. To gik machalo pattern mar wuoche, ka ok iyude right e seche migoro pattern no, to kata item loso wuoche madwa chalo gi gima idwa loso, to ok obi chalo gi gima idwa tero e chiro. Kopimre gi tije mutimo, iwacho kanyo ni untiere gi wuoch muloso, untiere gi belts mago ma bende chuo nyalo bedo ka tweyo kanyakla kod shede. Akia ni mano manobiro mokwongo. Loso shirts ema nobiro mokwongo. Kane an e chiro ka, nitiere joma uso charende moseti godo e loso wuoch kata loso lewni. Koro nawuotho ei duka moro to jal moro nyisa ni magi gin charende ma nyalo twang'o wuoche. To nanyise ni manyna ng'ama ong'e twang'o wuoche gi charandni, mondo kotwang'o wuoche ma wuoche owuok tabro ng'iewogi. Koro ne omanyo fundi ma ong'eyo tij charendego mokelo na ma otang'o gi wa test kodgi machines mene jalo ni godo. Baso nang'iewogi nikech ne donje ohand wuoche no bende osebedo paro mane kastembe ga penja ni seche ma koro wasehero shirts gigi, parie be loso wuoche, parie be loso belts be. Akia ni ohala mar wuoche timo nade mag belts, bende nengo bende nyakwar Mgejwang' gombo winjo ni to nengo chal nade? Wan kod belts ma wan godo, magi ok waloso kendwa. Magi olos gi joma wang'iewo pien irgi, joma wang'iewo pien wuoche irgi. To ne ang'iewo irgi mondo mi wachak donjo godo, kech ji osebedo ka penja ni seche miuso na long gi sati ni, usnwa bende belt mondikno Lele. Koro wuodhwa mokwongo mar dhi e chako uso ne ji belts mondikno Lele, wachako uso belts mwaparo ni beyo molos gi joma usonwa pien. Mos mos wabiro yudo mashin ma ng'ado kamba. Kamba ok ng'ad ang'ada gi pala. Nitiere mashin ma ng'ado kamba kendo ma pilo pien. Ka wasebiro wayudo mano, to wabiro bedo kwachako loso kembni ma magwa. Kevin, nikech aneno ka sam osemayowa wang'wa, wachni mogik ne nyakwar Mgajwang' ahinya ahinya kaluwore kod chenro mar pok opogore, bende en thuolo makare ma bende inyalo kata mana jiwo ng'ata ang'ata rawera mantiere oko kacha kaluwore gi kit pok ma bende nitiere godo. Gima asegabedo kawacho en ni ideas mang'eny madongo oseik godo ji e lo. To ik gi ideas go nikech luoro mar temo gima ng'ato paro. So ng'ama nikod pok moro amora e field moro amora ok onego luor temo timo gima oparono ka en gima iloso gi lwedo. To kendo ok onego iluor wuoyo gi ji, penjo ni ere kaka anyalo timo gini maber maloyo kaka timeni. Nikech mano kende e yo ma ji nyalo somo godo. College ji nyalo dhi iwuok e college, tiwuok e college kod basics mar ng'eyo ni mae kaka nanga itwang'o. To komiyi design machielo, nanga ma samoro nigi ite, to time itwang'o. Ka ok ipenjo ng'ato to ok inyal ng'eyo. Koro ng'at moro amora mani kod pok, anyalo jiwo ni obed ka inyalo dhi online e internet, imanyo riekni mamoko mosetim oko, iwuoyo gi ji, mane kinyalo yudo riekni manyien manyalo miyo gimi idwa timo gerore. Kevin Oguni, erokamano ahinya kuom kelowa kata mana kuom rwakowa ahinya ahinya e kambi mano mar Olele Garments mantiere buora Nairobi ka. Bende kaluwore kit pok ma bende utimo. Mana manya korom gi jwang' mane kit pok ma bende odiochieng' ma kawuono nwamenyo pok ahinya ahinya mar loso shede bende neno wuoche kanyo ma bende Olele Garments osebedo ka loso. Bende Kevin ma bende en jata chenro maduong' ahinya ahinya mar kambi ma kama bende osenyisi kama bende giyudore mbui. Mbui imanygi kapo nono ni nitiere kata mana shede mwandu mopogore opogore ma bende dwaro. Nengo bende nosewacho ki in ja ohala kata in jal ma bende dwaro nyiewo shede ma kamagi mar mondo mi irwaki. Kata kamano nambane bende nosechiwo kanyo motelo. Kaka pile anyisi, inyisa kuma intiere to wabiro biro ahinya ahinya kintiere koda kit pok mopogore opogore. Warad kendo juma mabiro chenro mar pok opogore. Kitayo kod an Sharon Ong'awo. Rituru masani. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro dwa, ayaye, Wuod Nyasaye biro. kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende Nyasaye mondo in ikonya. kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Watu wangu, tuko sherehe hadi saa ngapi? Another super sato mawarome kaendi e chenro miluongo ni Thum Dag Mor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Ukinendwa unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Kendo ni mar mor lilo kuma intiere no endo kaw kom. Kaw mesa nyaka mondo jwang' ket kando. Koma vitu nanirea. Luonga ni Lin Ramogi Nyar Nyakach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. E Thum Dag Mor, ngeso ka ngeso, sa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia 500,000. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kiyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, Tich Abich ka Tich Abich, saa 4 otieno. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakoromo gi jwang' machiegni wantiere ka e chenro mar mbaka romo ka wakoni gik moko bende mantiere ka ma koro aluwoni odiochieng' ma kawuono mano kotenore kod chal mar fwambo. Mano gigo matimore e kor gwenge wa e counties wa ma Kaluo, Homa-Bay, Migori, Kisumu, Siaya, moko bende matimore e boma ma Nairobi ka gima timore e pinje ma oko arwakini machiegni bed kodwa nyaka giko ang'o go tarubin nyaka moko matimore e county ma Mombasa mano kadho wadh nam chumi. Chenro kaka ineno ka en mar mbaka oromo to wantiere kodi ka nyaka giko. Koro kwayo mondo ibed kodwa ka e kinde ma koro wakelo ni gigi duto ma koro bende wasechoko kendo koro sani bende jofwambo wa osedhi kuondegi mag rango ni chenro ma kamagi dhi chopo e yo machalo nade. Okinyi ma kawuono magi moko kuom wechegi ma koro bende wadabedo kata ka waluwo ni e yo makare. Wuoth koda nyaka giko ma chal mar fwambo nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar ma okew nyaka Chango. Wuoth koda koro sani waranga ne twak mokwongo kar kanyo kora Ramogi Jwang' koro dhi bedo bipartisan talks ma twak e kind Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza odiochieng' manyoro nosechako owacho ni kata noseket mise mar twak machalo kama ka kweth ariyo mano moting'o ji 14, 7 mag Kenya Kwanza kod 7 mag Azimio la Umoja nochopo e twak odiochieng' manyoro e tielo mokwongo kendo koro sani iwacho ni twak makama dhi bedo kanyo kachako kweth motele kod George Murugara kaachiel koda ka kamachielo ne nitiere kacha Otiende Amolo. Twak makama dhi bedo e yo machalo nade? Wacho ni mano bende biro e kinde ma koro giduoke piny ma ochopo kwan ndalo maromo 60 kuom ndalo 30 kata mano maromo 90 ma kweth mar Kenya Kwanza ne dwaro koro ne giyudo kar wacho middle ground kama ginyalo bedo kata ka gitwak kendo giyude e yo moro makare. Wadhi nyime nyakwar Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono kaunti ma Nairobi. Wang'e maber ni juma duto osebedo mano mar dhialo nyamrerwa e piny Kenya kaachiel koda ka e piny mangima. Sani koro ero wanene kar kae ma en National Nurses Week kendo nyaka sani nyakwar Ramogi Ajwang' ka kaunti ma Nairobi, Mountain County ma Nairobi dhi bedo kanyo ka dhialo nyamrerwa ma kamagi kendo gidhi bedo kacha ka ginyiso gigo mopogore opogore ma gitimo, gigo ma gikale ka en mana poro wach e wi chenrogi kaka nyamrerwa dhi bedo kanyo okinyi ma kawuono buore Nairobi kar ka counties mamoko bende wageno ni dhi bedo kod nyasi ma ket kod mano. Mano bende waluwo ni yo makare jofwambo e weche mag thieth ang' luwe kendo ang' wakelo nige e yo moro makare. Kamachielo warangane kendo kang' wayudo ma en duolno kata bad migawo mochung' ne keyo yedhe kaachiel koda ka mwandu mitiyo godo e osiptende mopogore opogore pacho kae mano mong'ere kaka KEMSA. E kinde ma koro gitimo supply ma kamagi counties mopogore opogore, sani nitiere achiedh nade ma bende nomulogi mano ma tudogi kata kod bilion 4 mano nyalo romo kata bilion 3.75 mano omenda ma koro bende iwacho ni oti godo arietha kata ne iwacho ni wechego mag tenda ma bende ne kambi ma onego bed ni yude ne ok oyude. Kambi mar kata wacho ni bad migawo ni mar KEMSA bende owuok oko mar lero chal mar wach. Odiochieng' ma kawuono gidhi twak kod jofwambo gikone jofwambo gino ma ging'eyo to nyaka sani ang'o ma ginyalo wacho ne jopiny Kenya. Waluwo e yo makare bende ang' wakelonigi e yo moro makare. Kunyo ringre ma Shakahola kaachiel koda ka timo nonro dhi nyime odiochieng' ma kawuono odonjo e ndalo mar adek are ne chak tielo mar ariyo mar kunyo ringre machalo kamagi odiochieng' manyoro nwang'e maber ni ringre 12 bende mane oyud kacha e bunguno ma Shakahola 11 kuomgi ne okuny kata kawuok e liete kaachiel noyud kata kotho mana e bungu. Nonro pod dhi nyime odiochieng' ma kawuono igeno ni pod idhi med kuny ka nitiere kuonde mamoko ma pok ochope mondo mi oyude ringre. Ponono ka nitie jomoko ma pod olal ka nitiere kar kacha. Nyaka sani kwan joma olal ose 550 mano kitudo koda nek makoch mano manotimore e kaunti ma Kilifi e gweng' ma Shakahola e bungno ma Shakahola. Kar ka nyakwar Ramogi Ojwang' wadhi nyime neno kanyo jatend migawo mochung' ne wechego mag teko mano mar energy kaachiel koda ka wechego mag neno ni adieri modhi gi bende ochopo e pacho kae. Nitiere mano ni government to government modhi pod medo mana donjo e pacho kae. E kinde ma modhi medo donjo odiochieng' ma kano dhi chopo kacha e Kipevu Oil Refinery kama intiere kar kacha kama nyasi ma kamano be dhi bedo ka bede ka ineno ni modhi gi orwak gi e pacho yo machalo nade. Mago yore ma sirkal mar Kenya Kwanza tiyo godo mar neno ni adieri dola ok oti godo ka inyiewo modhi mawuok e pinje maoko. To kata kamano bende kosekelgi e pacho ka, ere kaka inyalo ti kodgi e yo moro ma kare mondo mi piny Kenya bende oyude yuto, pek mar ngimani odog e piny. Kar kanyo nyakwar Ramogi Ojwang' ineno kar kanyo wan gi riwruogno mar KUPPET. Kinene kar kanyo en kanyo koro kokwedo osuru mar riwruok mag jopuonje mapuonjo kanyo e sikunde mag sekondar kadhi malo mano toka primar makoro riwruogni wuok oko mar kwedo ahinya wechegi mag osuru to ahinya atamalo 3 makoro nyalo bedo kanyo ni itiyo godo kata ka ichiwo e wechego mago mag udi kata gedo mag udi ma nengogi ogonyore. Jo KUPPET bende jafwambo marwa bende koro luwo e yo makare kaunti ma Migori mano George Juma mondo mi okonwa gik mage madhi bedo kata katimore odiochieng' ma kawuono kotenore kod ywak margi mano ka gintiere kaunti ma Migori. Nyakwar Ramogi Ojwang' e kaunti ma Homa Bay, gavana e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga bedo kanyo odiochieng' ma kawuono bende kayawo iwacho ni wing machielo mar kar nyuol kata mano kar maternity mantiere e osiptalno mano mar Homa Bay Referral, Homa Bay County Referral Hospital ma bende nitiere kacha e bomano ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono gavana Gladys Wanga yiero ni dhi yawo chenro machalo kamano. Mano ka entiere kanyo e kaunti ma Homa Bay. Chenro mag thieth to bende dhi chopo e okang' machalo nade. Mano dhi bedo kata ka warango kaunti ma Homa Bay wechego mag thieth mano maternity wing dhi bedo kanyo ka iloso kendo koro kiyawe ayanga odiochieng' ma kawuono. Magi gin chiemb kony nyakwar Ramogi Ojwang'. Raila Odinga, ogayo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, kaachiel koda ka jotelo mamoko dhi bedo e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono to ahinya e alwora mano mar Nyando sub county kod Kadibo sub county. Nitiere oula mosebedo kacha ka theko. Oula mosebedo ka theko osemiyo jok moko odar e miechgi kadhi kuonde mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono wadhi neno kanyo ka Raila Odinga ochopo, oganda wadhi bedo kar kanyo mondo mi wakonie ni odiochieng' ma kawuono gintiere kar kanyo. Mano ema kelo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Twak mabiro mano dhi bedo kanyo ka watwak kodi achiel kachiel kotenore kod nono kanise. Kanise onego non koso oyo. Jodolo wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor. Mbaka oromo kawo mana yweyo masani ka waduogo wang'e ni ang' wadhi mana nyime kar kae. Koro mano e giko mara chenro ma kama kabiro twak mokwongo nitiere kae. Kik idhi mabor, ket Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E piny mamor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'we. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Gigola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ich dhi ok wach ka. Kucha. Kadhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Double King. Sango nini baliko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni boy handsome on the way. Aroji bed and breakfast. Luonga ni Stella Brenda. Ochie. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara Ramogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi ng'iyo nagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah ah. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono. Masiro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki. Wuok tich nyaka tich abich, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakoro moke jwang' oyawre waseduogo kar kae wacho ni koro waseng'eyo kaka piny dhi wang'e gigo mwaluwo odiochieng' ma kawuono kendo nyaka sani waneno mana kaka koro wamedo mana sudo kode odiochieng' ma kawuono ka wantiere kar ka wada mana nono ni kendo wakoni ane ni okinyi ma kawuono chal mar wach en mane counties wa mopogore opogore nitiere sigana mwaluwoni kendo mano bende ang' wakelo mana e sigana mago mabiro ni kacha weche manyien mago mag migago ka gi kacha ang' ichwelo kod mano bende mar oimore. Nyakoro moke jwang' twak osebedo kae, twagni osebedo maliet. Awacho ni are ne juma chakre are dwe mar 5 chakre chakruok mar dwe mar 4 twak osebedo kanyo kadhi nyime. Gik ma kamagi osebedo kanyo ka golo paro mopogore opogore. Mano mokwongo kotenore kod jayalo, jayalo machon nikech nowacho ni ero noweyo wechegi mag dolo higa mar 2019 mano Paul Mackenzie ne omake ni mar ne en gi puonj ma obam. Puonj mane kono oganda ni ero kik chiem, gibed kacha ka gitweyo nyaka githo, gidhi e polo piach, adieri mar wach ni kanye. Opuonjo oganda kanyo ni somo ok en gimoro makare, somo ok en gimoro maber, oganda ok onego bed ni somo. Oloko pach oganda gi kanyo. Puonj magalagala, puonj mobam, puonj ma obayo, puonj manyalo miyo jogo maluwi bende bayo. E kindego bende nyakora Ramogi Jwang', jotelo nowuok oko kendo nokwedo wach ma jopiny mamoko ne medo lieko ni jodolo duto koro nitiere kacha kod puonj mobam. Wach ni ooyo, ok gin jodolo duto. Iwacho ni mana kaka nitiere obila, to obila bende nyalo bedo kacha kod obila mobam. Ka nitie daktari, inyalo yudo daktari bende mobam. Ka nitie jofwambo, inyalo yudo jofwambo moko mobam. Inyalo yudo profession kata tich moro amora ma ng'ato ka ng'ato timo. Nyaka iyudo jok moko bende mobayo yo. E kinde ma gibayo yo kama, seyo malich pod imedo ket mana ne jodolo mamoko. Tinende paro koro osechopo kare mondo mi adieri orangni bende inyalo rid chike mano kotenore kod ndikruok maga kanise machalo kamagi. Magi kanise nyakwar Ramogi Jwang' ma bende kabiro ni iyudo gi kata achiel kachiel. Mago biro ni e mbui, gibiro e TV, gibiro e kanisa midhiye kacha, to odiochieng' ma kawuono wadagoyo mbaka. Mbaka ma wadagoyo odiochieng' ma kawuono en ni en ang'o matimore? Kodhni nochako goyo kanise kanye? Koro ka inono kanise, mano e twak man go kawuono, nono kanise. E kinde ma inono kanise gi, okenge mage monego bed ni irango? Nyaka sani nitiere aput ma jatend piny Kenya oseyiero ne gichamo muma odiochieng'no manyoro, mano kata kwarango nyocha, kendo muma kane gisechamo mar chako tich ayanga mano piny Kenya koro ka gitemo rango kaka kanise nyalo dok e yo makare kaka dwarore, gin gik mage ma inyalo rangi. Odiochieng' ma kawuono an gi mor ni mar an gi jodolo wada nono wechegi mag nono kanise. Gin ginene e yo machalo nade? Nitiere chik moro amora adier ma nyalo bedo ni rito kanise? To ka po nono ni nitiere, bende iluwogi? To ka ibiro los chikego kata koridgi, bende kanise biro bedo kod ng'eyo ni mae gi mae monego bed ni gitimo? Kawuono antiere gi mor ni mar an kae kod wendo George Atanga, mano jadolo George Atanga, mano wuok e kanisa mano mar Cathedral of Praise Ministries International badeno ma Mathare. Mano jadolo mantiere godo e buore Nairobi kae, studio moro ma Kisumu, studio moro ma Nairobi kar kae machiegni. Jadolo e twak okinyi makon mar Mbaka Oromo. Erokamano. Kamachielo bende ang'e maber ni ang' wadhi nyime kod twak. Ang' ikonwa bende kanisa mari ondike e kinde machalo nade, iwacho ni e thuologi bende kanisa ma intiere ponono kisewinjo moko matimore e pinje maoko kata matimore e counties mamoko gin to iritogi e yo machalo nade. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' ang' warangane kendo wadhi ane county ma Kisumu wadhi tudore achiel kachiel kod wendo ma bende en jakom mar riwruok mar kanise mantiere Nyanza mano Reverend Doctor mano Apostle Washington Ogonyo Ngede. Amosi ne oyawre jadolo Bishop kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo e Ramogi TV. Kisumu chiwo e yo machalo nade? Erokamano ng'at Nyasaye kuom rwaka mondo amos nyikwa Ramogi to goganda mag jo Kenya. Kisumu kwe mak mana manok mwasebedo kwaneno katimore. Nyocha otimore miche ne lweny omuoch e kind polis kaachiel gi jamatatu mane okalo e road block ka ok owinjore kod joka. Koro kanyo kende me waneno to walame Nyasaye mondo gik makamagi ok onego bed e Kenya masani. Erokamano ahinya mano jadolo mabende odiochieng' ma kawuono koro dachako twak. Ikonwa ne ni county ma Kisumu nyaka sani isekonwa kanyo kaka ochiewo. To sani twak ma wantiere godo. Wang'eyo maber ni jodolo oseloso e weche mag nono kanise, aputo oselos kod jatend piny Kenya, nyaka sani piny ochomo kanye. Ang'eyo maber ni nitiere wendo machielo ma bende wadhi bedo kanyo ka watudre go achiel kachiel. Mano Archbishop David Abaki mar kanisano mar Nomia. Wayude kacha achiel kachiel e mbui mar Zoom. Bende ka wayude, awatudre kode achiel kachiel. To motelo ne mano, wawinjo ne kaka jodolo mokalo oseloso kod ute fwambo e kinde mokalo. Wantiere kanyo kod kanisa mar Anglican, wantiere kanyo kod kanisa mag Pentecosti. Wawinjgi ane koro kaka ne giloso kotenore kod nonro ma koro itimo kaachiel koda ka mago ma koro inono kanise mopogore opogore e pacho kae. We support a law that ensure that there will be no opportunity for extremist groups and also cultic practices in our country that lead to people to die. We will support that. But we have also said we will not support any restriction on the freedom of worship. Sisi ni viongozi wa makanisa wengi mengi na wahubiri, kwa hivyo tunafaa tuhusishwe katika hayo mambo. Task force results zake ni it is as good as the membership. Hiyo task force ambayo tumewekewa, sababu wale wamewekwa pale hawajui uchungu ya wahubiri, hawajui mambo ya wahubiri. We vehemently oppose the knee-jerk reaction by the present administration on administration against our religious liberty, which has created and gazetted a task force on 5th May 2023. To this end, we are apprehensive that failure to include us in the task force will prejudice and oppress the Pentecostal and charismatic churches. Wahubiri ni wabaya, washirika nao wanasema wahubiri ni wabaya, waache wahubiri waanze kuchunguzwa. Na ile uchunguzi tunakuja kupatiwa watu ambao hawaelewi mambo ya wahubiri. Ana sababu yoyote ya kutosikiliza. Kwa maana hiyo kazi hata sheria zikiwekwa, wenye kutii hiyo sheria ni sisi. Kwa hivyo sisi hatutaki kwenda huyo upande wa akikataa hiyo, tutafanya hivi, tutaamua wakati huo atakuwa amekataa. Mano e wach mantiere kar kanyo, jodolo loso, iwinjo kanyo gino magiwacho. Jadolo Atang'a iwinjo kaka giloso kar kanyo. E kaunti ma Kisumu bende wantiere kata kod Bishop Ogonyo Ngede. Wawe ni wada winjane gigi matimore ka duto ginya bedo ni gin weche ma koro wuok kuom jodolo mopogore opogore. Achaka ne kodi kiwinjo ka jodolo koro loso sani, wang'eyo maber ni aputno kata task force bende koro oseketi mar rango adieri mag timo nonro ne kanise mopogore opogore. Odiochieng' manyoro Justin Muturi bende koro ne okete tago maliet. Gino manowacho ni kanise bende koro onego nyis adier niya gin kanyo e yo makare, onego ndikgi kata onego kik magi mago. Mano kuom ranyisi kanisa mar Ezekiel kod mano mar Paul Mackenzie. To gigi thoth. Wang'eyo maber ni jal ma koro otelo ne aput ma kama, mano jakom machon mar riwruok mag kanise kata jagoro maduong' mano Musimi Mutava. Ma bende kinde ni koro e jakom mar aput ma kama. Chuogo aput ma kama kuma weche gi duto nochake. Inyalo mana miyo ane ler matin korka kori in isenene e yo mane? Erokamano, uh, mokwongo aduoko erokamano kuom rwaka e Ramogi TV mondo wago mbaka. E, mana kaka nisewacho an iluonga ni Reverend George Atang'a. Atiyo gi chokruok mar Cathedral of Praise Ministry e bade ma Mathare. E, bende an e jakom mar riwruok mar pastere ma joluo midendo gi dho ngere ni the Luo Clergy Network Association as well as an jakom mar riwruok mar kanisni ma Mathare te. Daher mondo mi achak gi wacho ni gima dhi nyime e pinywa ka ok en gima ber kendo nyiso picha marach ne kanisa mar Kristo. Gima adwa ni mondo oganda ong'e ni kanisa onge makosa. Kanisa en ringre Kristo. But nitie jomoko mose wuok, mose biro kendo gichako timo timbe ma ok ni kare ka giluongore ni jotich Nyasaye to gin mana agents mag pinyruodh mudho. Gima daher wacho ni gima dhi nyime sirkal ok nyal nyisowa ni okia mondo koka gilos task force sani. But kiwe Mackenzie to gi weche mag Ezekiel mane otuom jogi ging'eny to kendo gisebedo ayanga gin e public domain. Ma kinde moko chien kacha nitie jayalo mane inono kendo mane sirkal omako mafwanda ma bende ok adaher mondo ahul nyinge but en e public domain mane kone ji noor 310 310 no manipulate ji mang'eny. Jogi gintie koro sirkal ema oseregea nikech jogi nitie koro sani ka giloso task force mondo giregulate kanisa. Kanisa sirkal ok nyal regulate. Kanisa en gir Kristo. To aneno ko los task force mobedo include, include jotich Nyasaye mamoko. Penjo mapenjo en ma jotich Nyasaye gi they have been there. Kendo ging'e gima osebedo katimore. Bende gibiro tiyo tich maber mabiro miyo kanisa bedo e yo makare. Koso oketgi kacha nikech kaka ing'eyo ni kanisa ma Kenya dawach ni jodongwa matayowa most of them nose ose lose their reputation nikech moko bende iyudo ka siasa odhi omadho ma ginya bende gising gibiro sing the tune mar josiasa. Aya. Adani omake gi kanyo. Gime penjo kar kanyo en penjo bende malong'o ahinya gino mada bedo kar kanyo ka koro wadhi go nyime kod twak odiochieng' ma kawuono. Nyakora mag jong'wa penji kanyo ni bende inyalo tim nonro makare ne kanise. To bende inyalo chiw chike manyalo tayo kanise mopogore opogore. Ma po nono biro kod puonj mobam, puonj mopogore opogore ma nyalo bedo ni tero oganda kamarach. Okinyi ma kawuono antiere gi wendo bende e studio ma Kisumu. Bishop Ogonyo Ngede ka en e studio ma Kisumu nyaka sani miwane mana wach mari are ni iwinj ni aput ma kama olosi mano motel kod jagoro maduong' machon mano mara NCCK mano ma pacho kae mano Mutava Musimi nyaka sani ka en e jakom korka kori kane iwinjo ni aput ma kamano olos mondo onon kanise ang'o manobiro e pachi mokwongo? An ago erokamano ahinya kuom miya thuolo makende mondo abed e studio kawuono kendo agolie parona e weche matimore e Kenya ka sani. Gima duong' manyalo wacho an Apostle Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede mar Power of Jesus Around the World Church kendo Chairman Nyanza Council of Church Leaders. Wach Nyasaye ok bed regulated gi sirikal. Mano gima wach mokwongo manyalo chako awuoye. Nikech kanisa ka Yesu odhi e pinyni to wuoye Mathayo 16 verse 16. Kane owacho ne Petro wuod Jona ni Petro wuod Jona e lwandani ema nagere kanisa. To kanisa managere e lwandani rangaj motho ok nochung'ie. I will build my church at the gate of hell shall not prevail against it. Koro wawuoro ahinya nikech ne sama puonj machalo kamago biro, mago biro nikech jochiende mag aich machando ji mang'eny e piny mwantiere ni. An nachako yalo higa 1961, higa 61, ka an ja 22 years, sani koro an ja 83 years. To kata kamano, Nyasaye osebedo koda e yore mang'eny. Kane achako Church and State e Nyanza Province ka, ne nitie koko maduong'. Ogandawa mar Luo ne ok riwre gi sirkal, kendo ji noke mabor ahinya. Bang' nindo mar Jaramogi Oginga Odinga to gi jowa moko mogen ma be ne okalo ahucha nono kodhi e polo malo. To koro kane waiko Jaramogi, to an awuon ema ne Bishop Festo Olang' kaachiel gi Dr. Henry Okolu okona ni asom Zaburi 90. To bang' kasetimo mano, to kowa wan ewi jukwaa, to duol awinjo ka e polo malo drop kona niya, ni chung' e kind ogandana gi joge. Arise and stand on the gap with my people. To nawuoro ahinya, nakoni Nyasaye ma be biro nyalore nikech jowa joma osomo mang'eny kendo giriek kendo gin gi paro mopogore opogore. To Nyasaye nokona nodhi bedo koda. Adieri Nyasaye nobedo koda. Mane wachako gini ka manosenindo late Dr. Matthews Ajuoga obedo my deputy, to kaachiel gi late osiepna mahero ahinya Abiro Makamwai obedo secretary. To ae bang'e jal miluongo ni Joseph Ogutu Makong'onge ma be ne wuoyi malong'o ahinya e Kenya kae nobedo treasurer. Ne wachako ywayo ogandawa ma Nyasaye nowinjo ywakwa mwachopo ma kwe obet. To gima anyalo wacho ni regulate kanisa to ok nyal nikech jo Yahudi notemo mondo otim mano ero. To sama Jo-Yahudi notemo kisomo Tije Ote 5 kare 35, jal manowuok ne Theuda. Theuda noywa ji bang'e mang'eny kabisa. To bang'e to kane oywa ji kamano to sirkand jogo ne igi nowang' kode bang'e ne ginege. Ne gidil mana gi Theuda ng'at achiel. Ne ok gidil gi riwruok mar jogo mar chokruog jogo. To kane otho to kare norumo nono. Koro kane jo-Yahudi mondo otiek joyalo kendo otiek wach Nyasaye, to Gamaliel nochung' mowacho niya, kik wachand jogi nikech wakia kata gino ka Nyasaye. Omiyo koa kuom dhano to biro kethore. To koa kuom Nyasaye onge gima nyalo kethe kata matin. Emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye sirikal emolewo ginindo e klas. Nikech gima nonego gitim nonego gichop kuom Mackenzie, Paul Mackenzie direct mondo ginone. To gimoko mosetimore kaka Bishop Matingaren, nitie gik mosetimore mang'eny ahinya mamoko timo ni gin Nyasaye. To gin jok ma dhi giwuoyogo to gi interview to gitieko wacho gi kanyo. To ok nywandi e kanisa duto te. Ma ok nywandi e kanisa. Gir kanisa en gir kanisa. Kanisa en department mar Nyasaye. Nyasaye mariembe. To wan be ka jo Nyasaye wang'eyo nikech sama ng'ato dhi register din mare, ipenje faith mare, yie mare en ang'o. To ka gino osebedo registered, koro sirikal ema onego ng'i ni to giwuotho nade. Ma department sirikal nigi machineries mang'eny ma ginono go kaka kanisni wuotho. To ka ng'ato ok wuoth mopogore makelo puonj magalagala, to gibiro penjo jotelo mag dindegi. To ka gipenjo ni yudo ng'ani puonj mopogore gi mar Kristo, to bas en ema idil kode, to ok nywandie ji. To niketo chike machielo kendo mabiro tiyo gini mano ok adier. An awuon kanisa mar Power of Jesus and World Church nobedo registered 29th of October 1964. To kanyo nyaka chil kawuono waseneno lwet Nyasaye e yo mang'eny e Kenya ka gi pinje maoko. Bende kanisa nyalo bedo inyalo kete chike mataye nikech e studio kar ka nitiere kod jadolo George Atanga ma bende gino ma owacho nyaka sani en ni chike gi to koro kata inyalo keti kanisa en gino molos kod Ruoth Nyasaye kendo mano e ringre owacho ni owacho mana kaka ilere cha iwache nade cha. Kanisa en ringre Kristo. Kanisa en ringre Kristo. Koro korka kori kama intiere kar kanyo en gino minyalo wacho nade nyaka sani chike ma kamagi bende inyalo ket mondo ota kanise kamano bende e ringre Kristo nyaka sani. Kik wayie gima kamano. Jokristo to onego omigi piny ni kanisa ok nyal losne chik mataye. Nikech kanisa ka kanisa nigi chikege motayogo riwruoge. To ka obalo gi puonj mar Kristo, to kobalo kod puonj, to bas kanisa no jatende ne midhi bang'e to imake titere e court tipenje gimomiyo ochako ma gi ma gi ma. To wan be ka jodolo mosebudho gi higni mang'eny mabiro kono obayo yo, to ichunge e wach Nyasaye. Wan to kanisa wa ka ng'ama timo tim machalo mondo ichunge e warruok. Nomera dhi non chunyi miwuotho no ok chal gi wach Nyasaye. Karwa ka ok ibi wuotho gi chunje machalo kamagi. To kani to sirikal ok nyal loso chik ni rito kanisa. Mano opogore. Mano koro wan koro wan koro obedo church mar run gi state. To church ok onego bed run gi state. Kamano. Church onego ring independently. Aya, iwacho kanyo ni bende ka en Yore ma ok oriwore gi weche mag iwacho kanyo ni kata ka en independent ang'e nang'o ayudo thuolo mondo aduog e studio ka mondo alos bende gi jadolo Reverend George Atang'a to kata ka entiere kar ka anyalo mana kona daktari Bishop Ogonyo Ngede nitiere thuolo mopogore opogore kanise gi bende nyaka ndikre gi sirkal ndikruok gi gi sirkal tiende nang'o kata ka kanisa ni in bende mar Power of Jesus around the world church bende osendikre gi sirkal to kosendikre kaka achiel kuom kanise mantiere e pacho ka ting' mane ma untiere godo ne sirkal koso sirkal nigi ting' mane maneno ni kanisa ni bende ringo e yo makare Mano to chike mane wayudo ka nitie mane oseket chon ni ng'ato ka register a church to constitution mare mar run the church otero ne sirikal. Koro sirikal bedo go e domain margi. Ineno. To ok ni wan wan e bwo sirikal. To ging'iyo kaka movement chal emomiyo waduoko annual return every year waduoko return marwa. Ni to be wawuotho kaka ne wandiko e constitution wacha. Momiyo pok wabedo gi bwok moro kata gi wach mama kuom sirikal ni ok wawuoth maber. Erokamano ahinya. Ang'e maber ni ang' waduogo iri bende mondo mi wapenj ane penjo mathoth mantiere kar kae. Reverend George Atang'a, nitiere thuolo machielo ma kanisa yudo mondo mi opuodhre mondo mi giwuog e lela ni gin grube kata kanise moko malong'o. Nitiere gigo ma idwaro mondo mi indikri. Miwa ane mana kaka in bende mondo mi kanisa mari ma bende ichung'ne ka intiere Mathare kar kacha. Ndikruok ne chalo nade? Gik mage ma imanyo mondo mi indik kanisa mari to ka isendiko sirkal bende follow up koso in bende in gi ting' mane ne sirkal to sirkal nigi ting' mane mar neno ni kanisa ni oringo e yo makare? Erokamano Cleophas. Mana ka amedo matin kuma daktari wuoye. Kamano. Nitie sama idhi ndiko kanisa, nitie chike ma sirkal dwaro miluongo ni constitution gi dho ngere. Constitution kanyo wuoyo kuom nyaka faith mari to gi kaka ibiro riembo kanisani. Nitie gik ma be idwaro machal kaka minutes mag church and what have you. E sama idwa regulate kanisa, kanisa is the body of Christ. To ei ka sirkal kacha nitero documents magi constitution, nitero gik machalo kamano. Ka ng'ato obayo nikech onego bed ni itimo chokruok ni onego dhi machalre gi gima chik ma itero kucho cha. Ineno mano? To sama ne tero chik ni, sirkal none mokwongo. Mano miyo koluwore gi chik mokwongo kapok ne olok chike, kendo notim lokruok matin e sa e weche mag ndiko kanisa. E chik mokwongo noregesa matin, nitero ma constitution gi minutes to gi jotelo madhi telo ne Kanisa. Kanyakla kata ne kanisa. Dong kamano. Nodhi nokalo nyaka kuom jononro nyaka jo CID. Mang'e ni gino okalo ang'o o pass. Ko mano omiyo ni yie ni mondo koro giri cha obed registered. Mondo ichak timo chokruok dong kamano. Kamano. Ka koro idhi timo gima obam mopogore gi gima nitero kucha. Nyiso niya kanisa no ok oluwore gi chik mane oter kacha, chik mar ndiko kanisni. Mano e kinde machon. E kaka kinde ne machon. itime. Yes. Lokruok ne odonjo karang'o to donjo kanye ma koro waneno sani ka kanise donjo mathoth. Iwacho ni Mathagalany ging'eny ang'enya gintiere kuonde mopogore opogore kanise ma kamagi. To bende gigo mane gichiwo kinde ka gichiwo gi sani? Gik mane gichiwo ka pod gichiwo to nomed ride matin. Nikech sani kochakore apar higa mokalo ne nitie lokruok manotim. Kamano. Ma sani ka idhi ndiko kanisa ni to nyaka koro include nyaka ginene otas mar somo mogik e rang'iny mar diploma. Achiel kuom ji adek kuom jochung' adek ka nyaka bed gi rang'iny mar diploma. Iwinjo? To gi weche moko man gitemo rido matin. Neno. Koro mak maniya penjo maduong' ma oganda onego penji kata jotich Nyasaye ni kata rit chik maket ni nyaka ibed gi diploma. To ok wadhi waluwore gi chik moketi. Iwinjo? Sirkal ok onego regulate kanisa, but kanisa onego luwore gi chik moketi mar registration mar ang'o? Mar kanise. Koro ng'ama ok oluwore gi ma ok otimo chokruoge kata ma ok lem koluwore gi chik mane oter kucho cha. En ema iluwe tikoni in gimitimo e kanisa ni ni opogore gi kaka chik dwaro. To ok ni keto jomoko mabiro chako luwo bang' ji ni nono timo nonro kaka ji lemo. Iwinjo? Kanisa ok nyal nono. Wan gima kamano aparo ko kuom pacha aneno ni task force no ok owinjore. Ka ok owinjore, jogi nono kanise koso in kaka niwinje? Ginono kanise koso ginono kaka jotelo mag kanise timo tijgi mar dolo kuonde mopogore opogore? Nikech gin ema ginyayo puonj mopogore opogore, puonj makare, puonj mobam, puonj magalagala e kanise, to gin mana jotend kanise gi. Aput molosni en aput manyalo konyo chenro mag bero kaka jotend kanise tiyo mondo mi giwere kod chenro mag kanisa duto. Koso ineno ka gima ginywando gi, to konywandgi kanyo mawacho ni ok iyie kode koso? Ya kanyo ma nyaka yie nikech onywandgi. Nikech gima gidhi timo, gidwa gitimo giregulate kaka kanisa onego bed ni bedo run. To ema iwinjo ka an awacho niya, ka kanisa onego bed ni bedo run, one, kanisa wacho ni en ringre Kristo. Wan gi constitution maduong' ma en Muma. Iwinjo mano? Mantie gik ma kaka ng'ato run kanisa. Kanisa ni en Muma. Muma en constitution maduong' mar ang'o? Mar kanisa. Iwinjo? Ka ng'ato ok luwre gi gik mondik e Muma, kata oloko gik mondik e Muma taro, iwinjo? Nyiso ni ok otim ang'o? Ok otim ni Nyasaye yo makare. Ineno mano? Mar ariyo, jogi wacho ni gibiro nono kaka ji timo chokruoge. To wan gi faith mopogore opogore. For example, ineno kaka jo Pentecostal timo chokruoge biro kopogore gi mainland. For example, Anglican, AIC, iwinjo. Gima jogo onego non en tabia mar jayalo. Ka bende otimo gima ondik e Muma, to onego gitim nonro ni kaka itimo kaka kanisni bedo rand. Iwinjo? Mano ema ok wayiego. Iwinjo? Ineno mano? Ere kaka diregulate kanisa? Ok inyal. Aya. Kwamake gi kanyo, ng'e maber ni pod wantie gi Daktari Ogonyo Ngede e kaunti ma Kisumu, Bishop mara Power of Jesus Around the World Church. E kaunti ma Kisumu, ada mana mondo mi kinyalo leronwa ka intiere kar kanyo Dr. Ogonyo Ngede. Okinyi ma kawuono ka wantiere kar kae, aputni oting'o ji maromo 14. Kuom ji 14 mantiere kar kae, en jal ma osebedo gi lemo maduong' ahinya e riwruoge mag kanise kaachiel koda ka jotelo mano NCCK mano ma pacho ka e kinde mokalo. E kindegi bende en ng'ato ma ponono bende isebedo kanyo ka itiyo godo machiegni kaka nitelo ne jotelo bende mag kanise e kaunti kata e Nyanza duto. Kama intiere kar kacha, jogi omi ting' mar neno ni nitiere fuok machalo nade e yor chike mondo mi adieri kanise obed e yo moro makare. Kaeto bang'e, gilose yore mopogore opogore ma jokanyo ma kanisano kata jopiny nyalo tiyogo mondo ogo ripot ka gineno gik maricho matimore e kanisa. Nyaka sani, bende nitiere lwasi moro amora ma kata kanisa mari nitiere godo, kata kanise mamoko, ma ginyalo goye ripot ka gimoro gineno ka ok ni kare. Ka de onge ute fwambo, po nono weche ma Shakahola ka de ok wayudo. To jopiny nigi thuolo mane mar wacho niya, gima kama timore Shakahola ka jofwambo kata pok ochopo, mondo mi gigoye ripot kama dwarore. Nitiere fuok moro amora ma iseneno e kanise e higni gi duto ma koro isebedo jatend kanisa mar Power of Jesus Around the World nyaka sani? Gimane minyalo wacho e wiye? Kawuoyo osiepna kuom kama ipenjano, awinjo kendo ayiego kabisa. To gima timore ni e kanisni gi te gin gi grube mag yaye. Moko nitie mag jo NCCK, moko nitie mar EAK, to moko be nitie mar Independent Pentecostal Movement mobedo registered ma gin members mag kanisni gi. Koro sama wach ma chalo kama nitie, joma onego penji en ni kanisa matimo kamani e group man mowuok, owuok e NCCK koso owuok e EAK koso owuok e International Evangelical Fellowship mamoko gieri. Bas koro joma kuonde moaego emipenjo. To gima nya pod anuoyo kendo anuoyo kendo anuoyo ni ya ni kanisa mar Nyasaye ok nyal bedo regulated. Kendo kanisa mar Nyasaye be ok los ni group ma machielo ne dwa ng'iyo kanise. Ding'e nade nikech Yesu nowuoyo ka en e piny kae sama ne Nicodemus nodhi ire. Nokon Nikodemo awacho ni nyaka nyuole nyuol manyien. To Nikodemo nokelo wacho ni ikelo nade nyuol ng'ato ka jaduong' kaka korane. Koso dok ei min mare koso kono wuoyo yamo kudho kuma oaye, yadh kudho, yamo kudho to kuma oaye ok inyal ng'eyo kata kuma odhiye. Emomiyo wach mantiere te ni ei kanisa mar Nyasaye nitie joma spiritual ma owadwa oselero kanyo. Nitie jomoko ma spiritual ma Pentecostal ma gin joma opong' gi teko mar Roho Maler kendo gin joma puonjo weche wach Nyasaye e yo ma teko Nyasaye lorgo. To nitie joma lemo alema maber to gia to gidhi dala. To koro kuom weche ariyo gi eri te, en kanisa en teko Nyasaye nikech Yesu ema nosingo niya, un uyud teko ka Roho Maler obiro kuomu, beduru Jerusalem nyaka chieng' ma gino notimre. To ka gino osetimore to koro en gima koro nok otimre mana sa jooteno kende, pod itie nyaka chil kawuono. An gima awacho kendo anuoyo ni kanyalore kuom ng'wono mar Nyasaye, jowa gidwa chako tich to tich ma gibiro chako biro thagogi. Kendo dhi miyo koko wuok e kind sirikal kaachiel kod kanisni. Ka ng'ato otimo makosa to ng'ama otimo makosa cha ma jogo dhi bang'e. Nikech sirikal nigi CID, nigi branches mang'eny, gin gi system mang'eny mag ng'eyo ka ngima mar ng'ato ka ng'ato chal. Omiyo ka gimoro dhi marach chalo kamae, to gibed joma jo adier ma ok dwar corruption. Ni ka odhi ka polis odhi obiro ire kama, to kosechwalo polis gi pesa kama to kanyo ifwa afwaya koro wachno ok wuoye. Onego bed ni gima finding ma giyudo cha gitero ne jotendgi to jotendgi act very quickly. Adieri ji dok kotho malo 500 ma koro ilando ni ng'enygi 100 gi wiye moseyudi to moko ikwano ni estimated nyalo bedo about 500 people mosetho. Emomiyo an gima nyalo urge the government ni jogi to giketo biro chamo pes jopiny kayiem nono. Giwere gi weche gi te, gidhi nyime gi special branch gi joma gi bad sirikal manono gik matimore maricho gi te. Emomiyo onego dhi nyime olos gini moloyo weche moko mang'eny gieri. To joma timo maricho gibiro neno gi te mako gi neno gi te maneno gi mako to weche go rumo aruma. Ji osewuok mang'eny ma jomoko be timo aywa ji bang'e mang'eny kabisa, mano ok rach. To be giwuotho gadiera ma wach Nyasaye. Ke jomoko timo oketo ji chike moko mok chal gi wach Nyasaye ma kata Yesu ne ok oketo. Gimiyo ji misigo mapek ma Yesu nowacho niya, gibiro gipim giting' misigo gi lwetgi mondo gine ni misigo no be ginyalo tiyo. To gimiyo raia kendo gimiyo ji. Emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye puonj magalagala mopogore mikawo go pesa kuom ji e yo mok lergi. Magi monego sirikal onon to ng'e ang'o miyo ng'ani timo makama nikech e Bible oyie ni kelu ochiko 10 e od Nyasaye. Mano kitabu mar Malaki 3 kar 9 nyaka 10 nyaka 11 nyaka 12. Kelu chiemo mondo obed e oda. To mana ochiko 10 ma one tenth, iluongo ni 10% ma ng'ato ng'ato nyalo chulo ma en gima ong'ere e piny mangima. Ineno? To kata ka Nyasaye omulo ng'ato e yo mar chiwruok mare owuon, mano bende mare owuon e kinde kod Nyasache. Ng'ato nyalo timo mano. To mamoko michako iloso kia ni miyi pi idhi ichulo kama, miyi kia gima kama itimo kama kama. Gik kamago gin e gik monego sirikal non. Ni to magi to koro konyo gang'o? Law kende kosenyiew ni pesa no lawno. Koro konyo ng'ano gang'o? Onego wadhi gi gima ondiko e Muma. Nikech kata Paulo bende ne Petro ne golo aroya mag lepe gi timni mag lepe kendo ne chango ji. Mano kinde cha. To kata an awuon abe aseneno ka ng'ato tuo to aoro aoro tamba to ok ni mondo wang' ochula. No, no, no. Mowacho noyudo no chiwuru nono. Ineno. To okete e nyim ji e mnada chalo dhiang' mitere e chiro ni siling 10, 20, 5,000, 4,000, 3,000, 200, 100. Ineno. Gike chalo kamagi ok onego wa promote e oganda mag Nyasaye. Mano chalo wamayo ji gi rieko to ok onego watim mano. Mano opogore gi Muma jo Nyasachwa. Agoni erokamano ahinya mano Bishop Daktari Apostle Washington Ogonyo Ngede e studio ma Kisumu. Nyakwara Magajwang' ageno ni twak pod koko wada make e yo makare. Kinde mantie sani sa oseromo sa 4 gi dakika 4. We wakaw yueyo. Yueyo ma wakawo sani ka waduogo, waduogo mondo mi wadhi nyime kendo ka wachopo kar kare, ang' waduogo kanyo mondo mi wadhi nyime gi twak. Kete mana e mbaka oromo. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre sa ariyo okinyi e Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Kidwa chako biashara ni to nyaka ibed gi passion for it. Nyaka ibed abeda ng'ama wacho ni mae te gima adwaro. Requirements madwarore like en mana ka yawo another company but koro depend if it's a business, nitie business name kod nitie limited company. Thothne ji hire gari kadhi e arus, ng'ato nyaka kata kawo geche 5. Wachiwo ga review. Age maximum 30 and above. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Anyasaye wonte kowa ye ikele gweth kuomwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato wabed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial star 811 star 273 hash to get Kenya National Anthem. Nyakoro moke jong waseduogo wantiere kar ka. Ng'ema bende pod watemo manyo kaka onyalo tudore kod jadolo machielo mano David Abaki, mano Archbishop mano Nomiya Church. Iwacho ni wechegi mag mbui inyalo pango ka dhano to kata kiny bende iyudo kata ka obago ji. En e kaunti ma Siaya kanyo watemo yude, ka wayude e yo makare ang' wanyalo tudore kode bende achiel kachiel. Okonwa en to pache kata kaka jodino mano kanisa mar Nomiya en ang'o ma ginyalo wacho e wiye kanyo. Jadolo George Atanga, nitiere gino bende ma jadolo Washington Ogonyo Ngede owacho e studio ma Kisumu. Nitiere mano mawacho ni chike moketi mondo ta fuok mantiere, kaka inyalo dine, inyalo dine e yo machalo nade, jok manigi puonj mopogore opogore magalagala, wang'egi gin e kanisewa, ka omak achiel, jodolo mamoko wuok mondo okwedi, jotelo mag sirikal wuok mondo okwedi, iwacho ni sirikal bende ong'eyo gik madhi mbele. Riwruoge gi duto wuok kanyachiel. To nitiere riwruok machielo bende mago mag jolemo ka gintiere kar kacha, puonj mobamgi osedhi modonjo e wigi ma ging'e ni mae gima onego bed ni itimo mondo mi ogol paro ma kamagi e wigi mondo ne adieri kanisa waloro nikech mae mae gi ma to jatendwa mako nikech ma. Bende jo jokanyo ma kanise bende niga gi ng'eyo mar ng'eyo adieri mar wach? Koso mana kosedonjo puonj ma upuonjo kaka jodolo mano ema donjo e wigi kendo ka sirkal odonjre kodu un kaka jotelo bende koro iwacho ni ooyo sirkal koro rach? Erokamano Cleophas. Eh? Mm -hmm. Mana kaka daktari owacho, mm -hmm. Adwa medo kanyo matin. Daktari owacho ni sirkal nigi bedege mang'eny mm -hmm. manyalo nono gik maricho matimore. For example, mm -hmm. penjo ma ji mang'eny penjore, gima ne otimore Shakahola, mm -hmm. ma oganda maduong' owito ngimagi, moko be pod imedo gol e buchegi nyaka sani. Ko penjo maduong' ni to jogi sama ne gini timore, wachore ni Kenya en achiel kuom pinje mabeyo mogik e weche mag intelligence. Mm -hmm. To gigi sama timore nyiso sirkal nong'eyo koso nok ong'eyo. The question is that. To gima pani be medo hinyowa owadwa mm -hmm. en gima iluongo ni corruption ma be osedonjo e piny. Mm -hmm. Iwinjo? Ma be medo hinyowa nikech miyo gik mang'eny aumore auma nikech ng'ato nigi pesa onya rie bade. Iwinjo? Onya bribe, onya chiwo bribe, gik machalo kamano. Mm -hmm. Koro all in all, onego bed ni joka jotim nonro mag sirkal ka gik moko macha timore to onego bed ni gifwenyo. To ka gisefwenyo, to sirkal dhi mana ir ng'ama otimo tim marachno tinone to gima itimo ni be oluwore gi chik lemo, to be oluwore gi chik moket marito weche mag society. Iwinjo? To en emitimone nonro. To ka ok oluwore go, to en emimake gima notimore cha otimore gima rach en emimake. Koro namba ariyo, wan gi grube morito kanisni mag riwruoge mag kanisni ma jadolo wacho machalo kaka EAK, NCCK, gik machalo kamano ging'eny. Iwinjo? Mana kaka matatu be nigi sako. Iwinjo? Sani ka matatu nitie ma otimo tim marach, tiyudo ka sako ne ema idhi ipenjo. Iwinjo? Koro wan be wan gi grube morito kanisni. Iwinjo? Monego bed ni ka nitie gima jatich Nyasaye ma otimo marach, to at least gibedo consultant to kanisa ma itime tim machalo kamane, miketo ji tweyo mathoni, to en answerable e riwruok mane? Iwinjo mano? Koro mano be yo ma sirkal nya tiyogo mondo mi okonygo kaka difweny jok matimo timbe maricho to wuondore ni gilemo. Iwinjo? Wach machielo ma nya konyo en ni sama ng'ato bedo registered, mana kaka chik oket mang'eny cha, onego non to ng'ama bedo ma registered in, eto oa gi ofuyo owuok kanye kodhi kanye, nikech iyudo ka jok matimo timbegi mang'eny, owadwa Cleophas, gin jok ma osieko asieka, ok inyal none miyud to wuon gi ma spiritual ne mane, to bedo raised gi kanye, iwinjo? To dalagi ne kanye, ka nikech ng'ato ka ng'ato ma register nyaka bed nitie kuma no oare, mobedo raised, mobedo mentored, mochopo kuma koro odwa ni koro en ogo dalane, donge? Tiyudo ka jogi thothgi gin jok maonge kata fathers, gin fatherless, iwinjo? Iwinjo? Koro timbege kuma ogole timbege ok inyal nono nonro miyudi, iwinjo? Aya, moko be iyudo ka fathers gi timbegi ne chal kamano, koro gi adopt, ineno? Iwacho ni nonro ma kamagi bende kitimo iyudo gi e yo machalo nade? Yes. Mana nyocha kae nitie jogo mane wacho kanyo ni ooyo kanisa osebedo kata ka tiyo are higa mar 2006 nyaka sani nonro magi onge gi sirkal, pok ondike, pok obedo registered. Tiende nang'o? Bende ginya bedo kar kanyo? Mak paro ka nyang' oduogo mondo wawinje e kinde mabiro. Ka sani wawinj ane jadolo ikonwa kanyo ni Archbishop David bende koro nitiere kar kae. Mano jadolo mar kanisano mar Nomia. Wantiere kode ka okinyi ma kawuono mondo mi okonwa ne en ang'o ma osebedo kata ka timore. Jadolo David Abaki, in kaka Archbishop mar kanisano mar Nomia, arwaki ni machiegni e mbaka oromo kawuono. En ang'o ma inyalo wacho kotenore kod nonro ma itimo ne kanise, kotenore kod moko mapuonjo puonj mobam? Kona ne nyikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono ni inti nene yo machalo nade? Sirkal ero koro oseloso aput machalo kamae. Machiegni. Erokamano maduong' ahinya mokwongo an David Abaki Odhiambo, Assistant Archbishop mar Nomia Church. En erokamano makende mondo ayudie thuolo ni an bende mondo agol views mawa kaka jo Nomia Church. Nomia Church en din mokwongo e Afrika ka mano ochakore e higa mar 1907. Nochake kod jaote nabii Yohana Owando to ne janabii ni Nyasaye nowuoyo kode en owuon owuon kende. Din ni osetieko chiegni higa 116 e Kenya ka kendo wan gi bwok maduong' ni dinde mane ochaki higni 80 ka eri kadhi nyime ose confuse jokristo ma ji oselal. Wach mane Yesu owacho cha ema aparo ni osechopo ni kinde biro ma jonabii mag miriambo biro wuok ma gini wuond ji mang'eny ma we yie mane gin go chon. En adiera ni gima nyotimre matimre Shakahola nyobuogowa ahinya kendo dinde michako mar Mr. and Mrs. ok osedhi maber e dalo mar Kenya ka. Aneno ni uchunguzi onego tim moriere kuom dindewagi nikech sama idwa register din nyaka ibed kod doctrine ma ubiro puonjo e dinni, ubedo gi chike mubiro puonjo e dinni, din bende bedo non political. Wanyalo paro ni kanyo wadhi e yiero chal ma jodolo nyo obayo wang' yo mang'eny nikech ji nyo obedo partisan. Ineno ka jodolo moko gi okawo koni, jomoko gi okawo koni, ma people are confused. Gima aneno manyalo support sirkal ni uchunguzi ni kitime to dinde mane okwongo e Kenya ka kaka nomiya ok onego bed chien. Nikech nomiya osebedo e Kenya ka kuom higni 116. Wan gi CCA, wan gi Legio Maria be mochakre 1960s ka, wan kod African churches mathoth e Kenya. To kendo mana gima Apostle owacho gosiepna Mama Bishop Atranga Nyakoro Mogajwang' watimo mos wakwau ka jadolo kuneno ka Archbishop Assistant Archbishop David loso kar kae weuru mondo owuo nikech kama utiere kar kanyo un emugo simu weuru go simu ne bishop bishop ka wuoyo sani kugo simu simu no emotiyogo ka kowuoyo koro weuru go simu ka owuoyo gi Ramogi TV simu no ema tudwa kode achiel kachiel koro ageno ni ka usetieko wuoyo kode e simu kata simu no bang'e no ok omaki koro network ema ung'ado koro tudruok bedo matek kata kamano wantiere kar kae watem ane manye kendo ka wayude e yo makare obiro kacha e yor zoom ang' wayude kacha e yo makare mondo mi waduogi aya koro chali jogo osewe gocho kik ugoch kendo asa wang'e maber unene TV kendo sani bende koro bishop oseduogo kar kae bishop nyaka sani jogo koro osewacho kanyo ni koro giweyi mondo thuolo mondo mi koro ilos gi oganda mana kama nichope kar kacha kapok wang'adi dhi adhiya nyime Aya, iwacho ni jogo kata koduogi kamano bende pod iwacho ni pok pok button no mar mute cha pok owuok kori kanyo. Wadhi e studio ma Kisumu watudre kod Bishop David mano Bishop Ogonyo Ngede, Washington Ogonyo Ngede. Inyalo mana miyowa paro ma bende nitiere kar kae. Ne walose wechego mag nyirombe mago mantiere e kanise ma koro bende iluwo. Kapo ni koro jotendgi ema koro maki ni ero puonjo puonj ma ok ni kare kata puonj ma obam. Oganda nyalo bedo ni chomo kanye. Gipenjore ni wan ka to jakwath onge. Jakwath onge nikech omake kod obila kendo itimone nonro. Kendo weche mag alam to nyaka dhi nyime. Nonro gi ka itimogi, waseneno kata ka kanise mathoth nitiere kar kacha, golo chik ni olor kanisa, kata golo chik ni mondo omak jatend kanisa. Mane ma ponono nyalo bedo kanyo ni iluwo kendo onego mak motegno ahinya. Ka jatelo ema okoso, odhi ne jatelo koso odhi ne kanisa duto? Kuom ng'uono matimore chalo kamae. Ka ng'ato otimo makosa, to ng'ama jamakosa ema onego chom tir mondo onene. To ng'euru niya, nitie moro manyalo somo matin gi wiya, an kode e nyima kaeri. Mariko 7 kar 6 nyaka 8. Yesu nowuoyo ne oganda ni praga gi dhoge ni chunygi bor koda. Joma chunygi bor gi Nyasaye ni ema kodonjo e wach Nyasaye to gichako kelo wach Nyasaye kar ohala. Momiyo Yesu wuod Nyasaye norimbo ji e hekalu nikech ji nokawo hekalu oketo kar ohala ka giloke. To kodonjo to okanda manie nungone ni manogolo oko nochwadogo ji morio ogolo ji e hekalu te. Emomiyo chuny hero pesa ema kelo shida maduong' machalo kamae. Emomiyo mawacho ni oganda ni pagi dhogi nono chunygi bor kode nikech ok gidwa timo wach Nyasaye. Nikech kiyudo gima koro timore e piny e piny Malindi, Shakahola, ma ji lemo matho yawa to kanyo be pok achako ariwora gi jadolo wadwa David ni to kinde mane be nawuoye mokwongo kacha ne an e studio ka ni sama gigi ne timore sub chief donge ne nitie to chief donge ne nitie to police officer donge ne nitie jogi nyaka chop e DC nyaka chop e PC mar Coast Province ni jogi ok ong'e gigi te sama ng'ato otho miyiko ng'ato kata ng'ato ng'ato gi olal ni ong'e ni en kama kama ing'e ni anyuola no dhi go report ni ng'ato en cha nowuok kodhi kama kama kata nodhi Shakahola to koro ok wanene to idhi kuom chief ma kanyo gi assistant chief to jogo miyo report ka koro jogi duto jogi ne nindo e tich te kendo jogi nong'e gika ne timore to jowadwa mano en lal maduong' malich moloyo mwayudo e Kenya wa kae no oganda nyalo tho yie manono maonge gi kore kama chalo machalo kama kata ok ng'e kaka githo nyaka sani korka idwarogi sani e chieng'. Emomiyo an to gima anyalo wacho ni sirikal nonindo e tich ok onego ginind e tich machalo kamano to kendo giked kod organ bedege bedege ma giketo ma ochung' negi e jodongo jodongo gweng' kaachiel gi assistant chief kaachiel gi jogo duto te nyaka chop nyaka nyaka jotelo mopogore opogore manie siasa be nong'e gigi nikech gima kama ok nyal timore ka kata youth wing mar, mar, mar party ma kanyo ok ong'eyo kata jo, nyaka ji ng'e kata chairman mar party mar, mar political party moro amora ma ok awach ni mane nyaka bed ni ne oseng'eyo gima dhi nyime to gima dhi nyime ka notimi report sirikal sirikal notime ang'o emomiyo dhiuru kuom Paul Mackenzie direct ng'ama oyud ka kosa ni kuome cha to tere e court to yale to koseyale to bas koro court ong'adne gima gima onego ong'adne koluwore gi timbe nikech gimichuoyo emane ka kichuoyo rach rach emane yudi kichuoyo ber ber emane yudi emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye Yesu nowacho oganda ni paga gi dhoge ni chunygi bor koda to e kitabu mar Filipi 3:19 be wacho niya ni jok machalo kamago igi e nyasachgi Filipi 3:19 igi e nyasachgi koro i jogi ma nyasachgi ni emomiyo gitimo koro they don't care about suffering mag ji chal, chal mana kod Judas manondhogo Yesu ma en pesa manomiye mondo okan-gi to en owuon to obano otero odhi timogo timbege ok odwa tiyogo tich to kae ka koro ipenjo ni pesa go onge pesa go onge kata pesa go oserumo oserumo bas koro chuny Judas no Judas, Judas, Judas notho to chunye nodong' kuom jomamoko to chunye ni mapor wanyisu ka Yesu nie piny kaeri to ng'ato moni Petro wuod Jona ne ni kod Yesu ka sama ne en kod Yesu to Yesu kone abiro tho to chieng' mar adek abiro chier to ka nowinjo gima kamano to nowuok gi maino mang'eny kowuoyo kod Yesu ka iye wang' ni ok onego itho nyaka chieng' to Yesu nong'iyo tong wang'e mowacho niya oh, Petro iparo ma weche mag dhano ok weche Nyasaye dog chien bang' Nyasaye tan jachien ok odewo ng'ato ma kata iduong' onyalo gore kuomi to koro jowadu makonyi emomiyo awacho ni to donge nitie migepe mag dinde gi te kuonde mag buge mag dinde ma jogi donjegi ka en NCCK en EAK en evangelical mamoko matindo oket madongo ma ji riwore gi to ok jogi michomo tir ka ng'ani nitie ne member gi to gisetime ang'o bas koro jogo be nyaka bed question nikech gibedo gi marach machalo kamae kendo manego ji to en achiel kuom jogo ma oro negi pesa higa ka higa bas koro mano e gima anyalo wacho kuom ng'wono mar Nyasaye ni onego waket blame mang'eny kuom sirikal nikech sirikal nong'e gigi makata kok gichako ni giketo kia task force magi ketho pes jopiny kayiem nono task force ok onego keti chomruok gi jogo tir kuonde ma jogo ne chokore gi jogo te ma jogo ema ibiro yalo joge ma koro kwedore kata betie Erokamano ahinya. Iwacho ni jogo chomre mana gi jogo ma joketho mana e kinde ma gintiere kar kae. Akia ni nyaka sani wanyalo yudo ote, ote mantie kar ka, ote ma odonjo moa e Facebook kar kanyo, Facebook mar Ramogi TV wantiere kar ka. Siaya County koro wan kare. Siaya wantiere kar kacha kod Bishop mano ma kanisa mar Nomiya wantiere kode kanyo achiel kachiel mondo mi en bende omiwa pache mano assistant wawacho ni en assistant archbishop Mano Abaki, mano David Abaki Odhiambo kanie kaunti ma Siaya. Owacho ni chenro gi bende ne yudo chochni mopogore opogore. E kinde ma koro sirkal onego bed ni chako timo nonro kata ma kanisa. Onego gitim e yo machalo nade? Nitie kanise mosebedo kanyo kaka higni 100 mano kanisa no mar Nomia nyaka sani. Kiwinjo ka kanise moko muoch kendo iwinjo ka puonj makoch kata magalagala nitiere. Dhi mana nyime gi kama nichope kar kacha. Erokamano Ramogi TV. Mokwongo daher blame the government nikech kanisni gi kabedo registered gin kod doctrine ma gitimo kendo ioro nigi CIDs ng'iyo kaka gilemo. To of late nyo wabedo shocked wanwang'o ka nitie jodolo moko mag miriambo kaka ondiki e kitabu mar Mathayo sura 7 gi verse 15 mondo wabed motang' ne jonabi mabiro iru gi lop rombe to igi gin ondiegi mangemo olembgi ema wanang'egi go. En higa makende ni wabedo embarrassed kendo mana kaka nawacho cha ni jodolo nigi tich matek sani ahinya. Sani ka sa osechopo mane Yesu wuoye cha, ma ng'ato ka ng'ato nyaka chung' e kanisa ne mare motegno. Wan kod kanisni ma mainstream kaka Catholic, wan kod Anglican Church, wan kod Islam, wan kod African Independence Churches, mano Mia Church en achiel kuomgi. Aparo ni wan ok wasebedo kod problem. Kanisni ma biro mikore weche mang'eny gi kaeto gibedo wuondo gi ji gik moko ma onge tiende emosewito jo Nyasaye mathoth. Omiyo sirikal odumne drawing board mokwongo mondo gichungusa ni kanisni michako kata gi Mr. and Mrs. ni ento nochakre kanye. Be ne gin kod wach moro mane gigeno kuom Nyasaye koso giparo apara giwegi nikech jomoko sani form churches mana mar yudo pesa to ok Nyasaye oluongogi. Omiyo an daher support gima sirikal timo ni sama gitimo uchunguzi ni Aya, jogo go simu kendo kendo gimiyo walal walalo Aya, dhi adhiya nyime ne walali, dhi adhiya nyime gi kama ne ichope kar kanyo Bishop. Erokamano baba. Gima awacho ni sirikal otem chungusa. Blame is still going back to them. Ni kidinde ma obedo registered gi doctrine margi ne gichako nang'o? To ng'ato nochako nwang'o wach Nyasaye nadi? Nikech kanisni gi duto ok inyal chako achaka ka Nyasaye ok oluongi. To thoth jonabi mariambo osewuok kamano kaka Yesu nowacho e kitabu ma wacho cha Mathayo 7. Aya, ang'e ni koro ang' waduogo iri kanyo mondo mi ang' wayude wach mari mogik bende ka wantiere kar kanyo. Iwacho ni weche mag tudruok bende nitie kanyo achiel kachiel. Sani koro ka iseyudo chenro e yo makare, mana kamera nino bende kaka imake, lose alosa e yo makare mondo ibed e diere. Kisebedo diere kanyo, ang'e ni koro kata ka gigocho, kata ka gidonjo bende ok ang' odonjo e yo moro makare ahinya. Inyalo loso weche mag tudruok go mondi then ang' waduog iri mondo wayudi achiel kachiel. Ne wantiere kanyo gi ote mane wacho ni wakawo mantiere e Facebook mar Ramogi TV, wayudgi ane koro sani achiel kachiel. Facebook kanyo wantiere kanyo koda Calvin Dulo penjo gi kachiel koda ote mantie kar ka. Bishop Ogonyo Ngede kanie studio mar Kisumu, ang' iyude thuolo mar golo pachi bende ote ma kamae kachiel koda ka jadolo George Atanga man go e studio mar Nairobi kar ka koda Assistant Archbishop mano David Abaki Odhiambo ma Siaya sani mano mar kanisa mar Nomia. Calvin Dulo wacho ni sirkal owe wuondo jopiny, ging'eyo maler gima dhi mbele. Sirkal ema osedonjo e poch mudho. Owacho ni mondo gitiek wach Nyasaye, owacho ni mano rach. Mano pacha Calvins, erokamano ahinya. Ote machielo mantiere ka wanyalo yudo mano mara Ochieng' Peter Nyakwar Omino. Wacho kanyo ni pod aluwo chenro ka winjou e twak. Sani geno waonge e kanisni masani nikech pesa bedo mbele moloyo tij Nyasaye. Koro nyaka jotend kanisni lokre mondo giket wach Nyasaye mbele moloyo dwachgi giwegi. Waseneno ka josiasa tiyo kodgi ma ok ber kendo kanisa osenindo nyakonchiel. Wacho ni kagima ka gilemoni jotelo moko, ka gilemo ni jotelo moko e yore ma ok mi nying Nyasaye duong'. Erokamano ahinya. Komachielo, Engineer Lazaro Kanyambok ka watieko ote mantiere kar ka wacho ni osechopo time ma kanise nyaka bed regulated yawa. Nitiere private businesses, business entities mago maluongore ni kanise kimakosa sana. Wacho ni iyudo ka ng'ato oketo picha e gate ni en e archbishop to chiege bishop then nyithinde gin archdeacons. Giloso giloso full diocese moting'o family members lilo to giuso gweth kod anointing oil. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Nyakora Mogejwang'. Ote moor ka gi te. Wamakgi, waketgi e chunywa, wakaw yweyo masani ka waduogo, waduokgi achiel kachiel. Wakaw yweyo masani. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo ochal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. One of Wachugari, a person below 30 years. Wachugari, age maximum 30 and above. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Ramogi waseduogo wantiere kar ka iwacho ni kindegi bende ka yudo ote ma opogore opogore mantiere kar ka. Reverend George Atanga, iwinjo gik mopogore opogore mantiere kar ka, joneno chiwo ote, sirkal ong'eyo gima dhi nyime, moko loke ohala, geno sani wuok kuom jogo mane kanise, ng'ato wacho ni kanise masani onge kod mise motegno mano mar yalo injili mar adieri, ma jok moro wacho ni ok luong nying kata ok mi nying Nyasaye duong' e kinde ma gintiere. Iwacho ni sani nitie dinde mopogore opogore, kanise donjo, ohala nitie. Ote modonjo kar ka, miya pachi kuom otegi. Erokamano. Adwa wuoyo matin kuom jago moro ote machuok machiek kothuru ginene. Wan kod gi e mbui mar Facebook Mbui mar kacha. Facebook. Gima timore ni kaka asewacho, nitie jok mosekikore e kind jotich Nyasaye to ok gin jotich Nyasaye. Gin jok ma ni after business. Bende asewacho motelo ni nyaka non ng'ato to en nonro mare en mane. Neno mano. Kata na nyathi konyuol, ting'eyo ni nyathini ma wuod ng'ane ka ng'ane to wuon gi timbege ne chalo kaka timbege chalo ni. O wuon gi timbene ne ber to en timbege gi oago kanye. Neno mano. Na mar ariyo, nikech jo miriambo osewuok mang'eny, awinjo ka Bishop, Archbishop Abaki owacho, o quote from the scripture to gi daktari muma mar Mathayo, Mathayo 24 wuoyo kuom jonabi ma miriambo. Mathayo 7 bende wuoyo kuom jonabi ma miriambo. Mabiro biro iru korwako yie rombe to gin ondiegi. Jogo osewuok kendo gisekikore kind jotich Nyasaye makare. Koro adwa nyiso jago moro message ni ok jotich Nyasaye te maricho. But nitie jok mosekikore e kindwa man gi puonj mok ni kare. Chiwo ni e muma ma ka jatich Nyasaye daktari owacho. Chiwo ni e muma, chiwo mar 1/10, chiwo mar sadaka, chiwo ni e muma. But onge kama ondike muma ni onego ng'ato dhi ng'iew pi. Onge kama ondike muma ni ng'ato onego ng'iew anointing oil. Onge kama ondike muma ni ng'ato onego dhi ong'iew otamba. Onyiew pi awi. Onge kama, onge ka, pi awi onge muma. Iwinjo mano? Onge. Gini en ni jowa bende osekoso puonj kendo ji mang'eny sani nigi chandruok ka giwinjo kama gik moko timore ni onni timore ang'o gini kata mag miriambo to ringo gidhiye. Kata jogie jotich Nyasaye mosekikore kikore kindwa gi ma timbegi ok ni kare gi gitiyo gi teko mag mudho gima nyaka wang'e gi brain wash go ji iwinjo kisedhi kacha to gi brain wash koro ok inyal ng'eyo ni ng'ani ong'ama ber kata ng'ama rach. Koro ji ema onego bed ni puonj jotich Nyasaye man tiyo tich Nyasaye e yo makare onego ket ji gi puonj mondo opuonj ji tiend muma mondo ng'ato ong'e muma matut manyalo miyo ka odhi kamoro oyudo ka gimipuonjo kacha opogore gi muma to ong'eyo ni ng'ani ok ng'ama puonjo wach Nyasaye e yo makare. Iwinjo mano? Koro gini en vice versa. Jo moko osewuok ma jomecho ma jokuoge e nying bedo e nying tich Nyasaye. Iwinjo? Gin ondiegi morwako yie rombe mawuondore ni jotich Nyasaye. Iwinjo? On the other side, jowa bende koro onego walok trend mar puonjo ji, puonjo wach. Injili onego wayal injili, ji onego war, to onego wapuonj ji mondo ogurre e wach Nyasaye matut mamiyo ong'eyo wach Nyasaye gi tiende gi muma mondiki mondo mi kik ji mang'eny lal. Iwinjo? Nitie kama iwacho bende mabe adwa duoko matin. Ni to joge ka gibiro kacha jadolo motimo makosa monego gidil go koso gidil gi the church. Kanisa te. Kanisa te. Ok onego gidil gi kanisa te. Ng'ama timo gima rach ema onego gidil go. Iwinjo mano? En e ng'ama rach. Kanisa ok okoso. Iwinjo mano? Nikech inyalo yudo kata ka kanyo bende among members ge nitie ma bende nigi ok oyie gi timbegi go. To moko be oselok pachgi, ma To koro nitie kama pod nyalo medo nyayo puonj Ya, mag moko galagala oselok kuom pachgi. oganda. Koro ng'ani komake ma gidil kode, iwinjo, to nyiso niya koro roots mage gitieko. Neno? Nikech en ema opuonjo puonj maricho. Neno? On the other side, of which we may also look at, ni ka en ng'ama, for example, kaka Mackenzie, ok inyal mako Mackenzie tiwe jogege, kanyo be nyaka wang'e. Nikech gini puonj osenya, jogo timo gigo te, nikech en gima gisebedo brainwashed, ma gin e gima giluwo winjo. Koro, ka en kanisa marach, ma timo timbe machal kaka ma Mackenzie timoga, to ko idil kode, to kanisa no, Nikech mano ok kanisa, kama inege ji ok kanisa. Kanisa ok nege ji, iwinjo. Mano en kanyakla ma jonek, iwinjo. Mano kata kolor to ok rach, iwinjo. But ok wanyal riwo jotich Nyasaye te e pool achiel. ni gitimo tim maricho. Nitie joma puonjo wach makare. E kamano. Erokamano ahinya. Iwacho ni jopuonj bende nitiere jopuonj makare e kinde moro amora mantie kacha ni miluwo puonj mane med bedo kacha ka ipuonji to okang' mane monego bed ni ikawo negi. Adana mi daktari mano Bishop Apostle Washington ogonyo ngede kanie studio ma Kisumu. Iwinjo ote mag jonenowa. Pachi nyalo bedo mane kuomgi? Iwacho kata sirkal ong'eyo, josiasa donjo e kar ka, jopiny neno gima josiasa timo e kanisa, jodolo yienegi, puonj ma kochni dhi nyime, jodolo luongo nyinge jomoko e alam, iwacho ni nyinge moko bende ma ok ni kare. Alam ma kamagi duto, iwacho ni giduto en mana lam Ruoth Nyasaye. Korka kori, ote mag jonenowa inyalo mede ang'o? Kata pachi kotere kod otegi gi penjo ma gipenjo kar kacha, onego bed nade? Cleophas, amor ahinya kuom kelona wach machalo kama ng'at Nyasaye. Nyasaye omed gwedhi kendo omed riti kendo omed ndalo. Erokamano. Gima anyalo wacho maduong' ni gima chal ma koro timore Shakahola ni notimore e piny Amerka kuom misomo ni John. John nokone ji ni piny oserumo ma ji nouso gigi momiye ma ji notho mang'eny ahinya. To American government noluwe modhi omake. Ka nomake, gino norumo chuth. Ok ochako oyudore kendo ng'at ma olo ji to tero ji ni dhi tero ji dhi e polo malo imiye mwandu. Chuny machalo kama emomiyo pod aketo ma blame kuom sirikal. Sirikal onego okaw hatua kuom ng'ani chon mondo mi gilor chapter no. Dewo gino ok olandre kuom ji mang'eny ma koro gin landre ni. To kata kamano, gidhi nyime gi nono gik machalo kama mondo dhi nyime. To wach manyalo wacho, ma Yesu nowacho, be adwoko go penjo mag jowetena gi. Mathayo 23:15. Ni Yesu nowuoyo kuom jodolo ma chunygi okethore chalo mar Paul Mackenzie. Ni ulworo piny gi nam mondo ulok ng'ato achiel obed e lembu. To ng'ano kosebedo e lembu, utime bedo wuod geno moloyo un uwegi. Emomiyo chieng' moro kane Ramogi nie kanisa na kocha, to memba na moro nowuoyo kawacho niya, ni to ng'ama ne wuondo ji ni ji olam nyaka tho ni. Ok en mokwongo tho mondo idhi orom ne jogo kodonjo kucho. To iyudo ng'ani eri, ongima entiere, to ji to keto tho to pod wang'e ndere. Ng'ano ng'ama rach pok odwaro nongo to ariwora kod jadolo mosiepna David. Ni kama wacho ni nyaka joma olemo gogo te mosedhi e kanisa neno onego gibed cancelled mondo owuo kodgi, olos team mabiro wuoyo kod joka kar keto gine commission ni keto task force gi. Task force go onego bed kuom kanisni mosebaro moweyogi mondo jogi mane olemo kodgi kata ma pod tuore mane ogeng' ni nyaka lem matho mane oter e ward ka ginya gibed cancelled e yo modimbore kabisa gi mumbni malong'o gi lemo maler mondo ogol galruok machalo kamano osebedo kuome nikech oserwako chuny machielo ochalo guoso wao ma yamo osechuoyo kata ochalo bando ma kundi ochuoyo kata bel ma kundi ochuoyo. Bas emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye jogo onego wuogo maber kabisa mondo okonygi. To ariwora kod owadwa David bende ni adieri joma chalo kamagi eri din ma kamano ok onego we ni pod bedo e piny. Mano din mane osedhi nyoro ok sani. To gi joma oluwore kodgi nikech jogi nokawo joma chalo kamae kaka Paul Mackenzie gini itero nyaka e State House. To joma ne tere group mane tere ka ne gitere kaka en ochung' nang'o momiyo nitere nyaka odhi nyaka State House. Gik kamagi eri nyaka non maber jowadwa mondo joma chalo kamagi onon kuonde ma gigo ae nikech gino odhi route matut kabisa monego non. To kanyalo kunyalo kuom ng'wono Nyasaye task force onego non jo members mag Mackenzie, Paul Mackenzie ni. To kata koyudore mana kata kuom Ezekiel ma wuod thurwa ni to be onone maber ong'e nang'o matimore kuome nikech lawyer to nyalo kedo matek makony ng'ato adier. To mikonyi ni iler ka pamba kosi konyi to in gi hidden agenda, in gi paro moro mopondo maiye ma ng'ato ok ong'eyo. Waron watine Nyasaye gi ler mangima maonge wach machielo miyudo kuomwa. To chwanyruok nobare moko chope. Yesu wacho ni chwanyruok nobare to nobed marach ne ng'ama kele. Koro ka chwanyruok osechwany machalo kama, koro ng'ama okele machalo Mackenzie nochake ni en ma koro owuo kode nyochodo mang'e kama paro nitie giyudo kata kapok otime tim machielo to dine no be ok onego dhi nyime, dino onego lor. An kanyo ema awuoye kaka jadolo mar Nyasaye mosebedo e wachni kuom higni 60 gi wiye. Nyasaye ogwedhu. Wacho ni e kinde ma jodolo golo paro ma opogore opogore ok adwa ni awuoga mana iri kanyo to ang'e ni ang' aduogo iri mondo ang' ilerna bende wach mari mogik kod ote mari ne aput mochuok kod piny owacho mondo mi ochop kare mago lek mag nono gigi duto mosebedo kata katimore. Ponono jadolo George Atanga kanisa mari ma itelone kendo mantiere e gwenge ma Mathare ponono kiseyudo akweda machalo kamagi ng'ato nyalo biro wacho ni ooyo mokwongo in kata kanisani kata kama intiere kar kacha usebedo e thuolo maromo nade mano kochopo nyaka sani. Erokamano, asetiyo tij Nyasaye dala ma Mathare ma hika mar 23. An adich gi wach Nyasaye. Wapuonjo wach Nyasaye. Omiyo pok awinjo wach moro amora. Nikech wan ok wadich gi uso mafuta, mafuta onge muma, ok waus kitamba onge muma, kite abich mag nego Goliath onge muma, iwinjo. Wan wayalo ne ji wach Nyasaye. Ka muma wacho ni king'eyo adiera, to adiera biro keti thuolo. Tiende kata chang nie e muma, nie wach Nyasaye. Kipuonjo ng'ato wach Nyasaye, mogurore wach Nyasaye, to kata chang oyudo ayudo, ng'e ni chang nie muma. Miracle nie muma. Iwinjo mano? Koro miyo an gima anyalo wacho ni wan wadich gi wach Nyasaye. Nitie kama daktari nowuoye, I mean not daktari but Archbishop Abaki mowacho ni kanisni mabiro masani ma register ginene jodongo gi mon Alright, nitie kata machon ma be pod nya babayo. Gima duong' ne gini onego non ni to in sama itimo tij Nyasaye itime e yo machalo nade. Be itime koluwore gi chik mar Bible, kata be itime koluwore gi chik mar sirkal ma sirkal oketo. Omiyo an gima anyalo wacho ni wa mi thuolo riwruok mar kanisni mane daktari owacho ka mondo mi gin ema gibed gi thuolo mar ka nitie ng'ato ka ng'ato onego bed e bwo riwruogego ma ka nitie ng'ama ok tim tij Nyasaye makare to jogi fwenyo e yo mayot. To ka gisefwenyo mayot to koro gin ma sirkal penjo to ng'ani yo motimo tij Nyasaye ni ok en yo moluwore gi ang'o gi chik ineno. Mar ariyo wami thuolo intelligence yot mondo gifweny ng'ama kata opondo kamoro matimo tich e yo mane ok ni kare. Ni penjo ni nitie kanisni moko mane owach ni osekawo dweche 6 to iyudo ka ok gin ang'o Higni 20 Higni gi 20. Sani koro gichomo kanyo jogo ma nochako kanisa gi higa mar 2006. To Yes. Nyaka sani nonro magi onge kata iye kacha. Onge ka register. Ma koro wanya blame ng'a? Government. Nikech ere ka ng'ato nya timo oginene to oonge ang'o? Oonge ka register. Mar ariyo, ka waluwore gi chik mar gi riwruok mar kanisni moketi ka to ng'ato ibiro fweny kata ka en for example EAK obiro fwenyo to ng'ani tiyo kod otiyo kodwa to en bo register to noa kuma nade nonro ne chalo nade tibiro fweny ni ng'ani otiyo tij Nyasaye to ne ok otimo ng'a nyinge onge nying kanisa ne onge ka register. Kamano ng'e mabende wachomo okang' ma koro bende wadhi ka watieko twak. Gima duong' ma apudni dhi bedo kata karango kata task force ma koro oselos kod jatend piny Kenya ni fuok mane manitie un kaka jodolo udhi yudo thuolo mar chwalo pachu nikech ma bende en achiel kuom gigo ma pono dhi bedo kata ka gichoko paro ni ere kaka inyalo los chike matayo kanise mopogore opogore. Koro ka kori kaka jadolo George Atanga in gi jogo ma itelonegi ka okwayi pachi fuok manitiere gi kaka inyalo dine inyalo wacho ang'o mana ka watieko gi ote mare ne apudno bende ka gichako tich makoro giwacho ni adier en tich mapek manie nyimgi. Erokamano. An gima neno, one, pod awacho ni kanisa ok nyal bedo regulated. Mar ariyo, nikech jatend piny oseloso aput madhi tiyo. Adaher wacho ni one, onego gitim nonro gadiera. Nitie jago manowacho ni kanisni jodolo tinde josiasa omuonyo, iwinjo? Kendo iyudo ka ginindo konchiel koluwore gi koma pachgi oketogie ni mondo mi gidhiye. Alright, kata jotich Nyasaye nyaka bed gi kama oline, iwinjo? Ma keche siasa, kata ok wan josiasa, but wago kura, dong kamano. Ko nitie nyaka kama bende in bende ininde, iwinjo? Mak mano koro obed ayanga. Namba mar ariyo, mano be kela e aput mane olosi cha. Ibiro yudo ka nyaka bende wapenje to aput molosi ni bende jatend piny ong'iyo mokata cross koso kama jok ma jogege iwinjo nikech kowacho ni sirikal onindo e tich to jatend piny ochako kawo jok mong'eyo ni awinjo nitie term moro ma titiyogo ni state capture. En kata na jotich Nyasaye ka nitie mobedo capture gi state iwinjo onya kawo joge monyalo bed ni dhi timo gima en modwaro mondo mi oyud kaka otimo tie ng'ama owacho ni mondo mi sirikal nya tiyo gi yorni mondo nyanyase go kanisni iwinjo jok ma dhi timo tijni dipo ni gin state capture to be gidhi tiyo independently koso gin jok ma dhi tiyo kaka ochikgi gi piny owacho ineno ko mano e gima nyaka wang'i mondo mi wang'i ni ka gidhi tiyo gitiyo e yo makare gitiyo e yor adiera to gi make sure ni ok ginyanyasa kanisni kata matin. Erokamano ahinya mano Reverend George Atanga omiyowa wach mare mogik kar kacha wadhi ane wayud wach mogik e county ma Kisumu e studio ma Kisumu kacha wantiere kod Apostle mano Dr. Bishop Washington ogonyo ngede odiochieng' ma kawuono kanise osewuok oko mar wacho ni oyo sirkal owere gi donj owe donjre e tije mag kanise ma opogore opogore nitie dino mar jo Akorino nitiere dindego mag jo Pentekosti moko bende wacho ni owegi oko mar aput ma kamano ni jogi ni kure e aput machalo kama aputni nigi ting' maduong' ahinya wach mari mogik kuomgi kod oganda jo Kenya kod jogo duto ma jodin mopogore opogore nyalo bedo mane okinyi ma kawuono ka watieko twak. Cleophas osiepna amor ahinya kuom mbaka mwasego kodi thuolo ma gini ochakore nyaka sani. To gima anyalo wacho ng'at Nyasaye ni aput to olosi to aput ni eri onone maber mana kaka owadwa George owacho. Aput no nyalo nindo konchiel to konindo konchiel ok obi konyo jo Kenya to be ok obi konyo kanisni. Koro emomiyo gima onego gitim gilam Nyasaye ahinya Nyasaye omigi rieko ma ginyalo wuothogo e kind oganda mag jo Nyasaye. Nikech keto chuny madhini biro terowa kama wadhiye ni freedom of worship cha bedo maonge. Nikech kwanindo ni freedom of worship obedo maonge, ng'e ni wanego tich Nyasaye to nyalo miyo mirimb Nyasaye bedo kuomwa ma Nyasaye ok nyal mor kodwa kata matin. Emomiyo akwano kuom ng'wono mar Jehova Nyasaye ni jogo non kaka gibiro tiyo kod oganda ni te to kendo giyudo kaka ginyalo tiyo gi jo Kenya maonge ng'ur. Nikech ng'ur to ka ok otimore kaka wach Nyasaye cha to ng'ur biro mabetie. Emomiyo wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye ni wawuothie gi gini gi kwe nikech joma oyiergo gin joma becho ma moko kuomgi ang'eyo. To kuom ng'wono mar Nyasaye ni giti gi ng'wono ma Nyasaye momiyogi mondo giyud yo ma ginyalo riwo jo Kenya obed gimoro achiel. To joma joma kosa gi kosa komako ng'ato en monego chome tir. To koro gimomiyo din mar Paul Mackenzie ni ohinyo chunywa ahinya kaka jodolo nonego dhano moter e lo kendo ok dhano ok ng'at ji ariyo kata achiel kata adek kata adek to Yesu nowero wi 99 odhi namba achiel molo kata bed ng'at achiel ema otho e lwete to nyaka enon maber mobed punished mondo gima kamano kik onego bed kendo. Omiyo kuom ng'wono mar Nyasaye wadwaro rieko ma jowagi biro tiyogo e yo makare to giwinj views moa kuom joma dongo moserito wach Nyasaye higni mang'eny bende mondo omigi e paro molo ka giriembo ariemba gino kendgi giwegi kato gidwoko report ne joma oorogi kata president kata ng'ama nade ni mae task force mae gima oago nikech ochok jomoko matin ma openji kato omiyogi parogi kato gidhigo mana ma onego gitim. To mogik ni kanisa mar Nyasaye ok nyal bedo regulated ok nyal non gi sirikal. Sirikal nigi tich maduong' motimo e Kenya ka manono kanisni gi mago tich mok onego donje. Ng'ama CIDs ma en go gi ema onego nyise ka ng'ato kabara ng'ama kama rach ng'ama kama rach ng'ama kama rach to ng'ama kama marach no en miluwe tir tidhi ipenje inone tikele titere e court tiyale. To ka tir ji ang'wen kata ji abich ni ibiro ka ji odok chien joma timo tim maricho go biro dok chien. Omiyo kuom ng'wono mar Nyasaye alamo ni Nyasaye okony Kenya, Nyasaye oritwa, Nyasaye orit sirikal, orit jowa te mondo kwe obedie. mondo kik gima rach timre e Kenya ma wantie sani. Nyasaye ogwedh Kenya. Erokamano ahinya mano Apostle Dr. Bishop Washington Ogonyo Ngede kawuok e kanisa mar Power of Jesus Around the World ne wan kode kachiel kachiel. Sani koro ayudo ne wach mogik. Ang'e maber ni wachopo e giko mar chenro dakika osekalo dakika 55. Wadhi ane kaunti ma Siaya wawinj ane wach mar Assistant Archbishop mano David Abaki Odhiambo mawuok e kanisa mar Nomia. Wach mari mogik ne kanisa, sirkal gi jogo matimo nonro e weche mag kanise nyalo bedo mane mana ka watieko okinyi ma kawuono. Chenro machielo wabiro loso mondo wabed kodi koro wabed kodi e yo moro makare kata kibiro Nairobi kar ka machiegni. Mokwongo atimo mos ni mtambo kaber ahinya network rach e dala mar gi Siaya ka. Agoyo erokamano ne jodolo wetena apostle marwa Daktari Ogonyo Ngede kaachiel kod Bishop Atang'a. Wan kamoro achiel en adiera ni ndalo mar Israel joruodhi ne dhi penjo jonabi wach. Wan e jonabi ma Nyasaye oyiero e kindegi to jonabi nitie mag miriambo mana kaka waneno no. Kendo adwa kuot muma ni ka watieko to ng'ato ang'ata ma ja-Kristo odhi osome Mathayo 24 to kaachiel gi wes 11. Ibende jonabi mag miriambo nowuogi mi nomi ji mang'eny lal. Timbe maricho nomedre, omiyo hera mar ji bende mang'eny nodog chien. En adiera makende ni ng'ato ka ng'ato ochung' kama entie motegno, to chieng' bura Paulo owacho ni ng'ato ka ng'ato biro dwoko wachne en owuon. Mackenzie okuodo wi jodolo kendo odhi odwok penjo mare no en owuon kende. Ng'ato ang'ata matimo richo kama Nyasaye okete, ong'e ni obiro dwoko penjo en owuon e nyim Nyasaye. To uchunguzi mitimo sani gi sirikal ok onego bed ni sirikal weyo dinde machon gi jodolo madongo ma nyalo konyogi mondo ong'e adiera mantie e kanisnigi. Kanisni moko nitie manyoro kochakre machiegni kae gibiro gi weche mag miriambo. So an akwayo jokristo mokwongo ni kama intie ma Nyasaye oluongie, chung'ie motegno, ibed jaadiera kanyo. Nikech ing'e ni at the end of the day, ibiro dwoko penjo e nyim Nyasaye. Dakwa sirikal mar Kenya ni josiasa we interfere gi jodolo mag Nyasaye. Sani pesa oseketho piny. Ineno ka jodolo mag Nyasaye ema koro obedo chien to josiasa ni mbele. Ma eri ok onego bedie. Onego wabed ni wan jodolo mag Nyasaye ema ibiro penjowa wach ma Nyasaye onyisowa mondo wanyis jopiny. Omiyo adwaro ni thuolo makende koyudore chieng' machielo abi abed kodu Nairobi. To sani network piny omiyo weche duto manyalo wacho ok anyal chopo. Agoyo erokamano maduong' kuom thuolo mayudo ni, agoyo erokamano ne Nyasaye kuom timonwa ng'uono, kendo ageno ni jokristo kamoro amora ma gintie giseneno olemo ma jodolo mag miriambo osenyago. Lit ndi kinwang'o ni ji igolo e kaburini, koro penjo mano wanyalo penjo kaka jadolo ni bang' golo jogi, result koro biro bedo mane? Sirkal osebedo ka neno maber kama iike jogi, to gintiere atiya. Nitie assistant chief, nitie chief, nitie police. Nyo gin kanye ka jadolo miluongo ni Mackenzie ni iko ji machalo kamacha, ma kata jomoko koro ok nyal bedo thurgi. Mar ariyo, gik moko nyalo bedo gi limit. Ok inyal kone jolemo ni mondo giri kech ma koro githo, mano makosa. Ok inyal kone jolemo ni beduru e dala, cham biro biro nono, mano en makosa. Waluwre gi Mungu Nyasaye ni eri, waluw chik Nyasaye kamili, mondo kik lal. Erokamano. Agoni erokamano ahinya mano Assistant Archbishop mano kanisa mar Nomia Church mano David Abaki Odhiambo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Jadolo bende Bishop mano George Atang'a, agoni erokamano ahinya kuom chopo kendo twak kodwa Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Kamachielo bende e studio ma Kisumu wagoni erokamano ahinya Apostle Bishop mano Daktari Washington Ogonyo Ngede mobedo kodwa achiel kachiel e studio ma Kisumu. Puoch gi pak kendo erokamano umed timo tich e yo makare. Nyakwara Ramogi Jwang' in bende ok waweyi chien. Erokamano kuom bedo kodwa e Ramogi TV. Are nwachako okinyi e chenro mar openy nyaka sani watieko mar mbaka oromo. Erokamano ahinya. Jogo duto mooro ote, ote thoth ahinya, ote thoth ma wayudo kendo kwayo ma ukwayo kae wayudogi kendo mwasomo wagonu erokamano. Nyakwara Ramogi Jwang' mondo chenro obi e yo makare, wan gi jogo matimo tich e toke kacha. Mano moting'o director wa kanyo Bob, nitie jomak duol, wantiere kacha kod Greg, wantiere kacha gi Rosie, wan gi Ben. Ben ariyo duto kama untiere kar kanyo wagonu erokamano ahinya. Ka kar ka wantie kod Ernest kaachiel koda ka Eric, wagonu erokamano ahinya kuom tich makare ma utimo e Ramogi TV pile ka pile mondo mi nyakwar Ramogi Jwang' oyude tudruok e yo makare. Mano kama wantiere kar ka kendo nyaka sani elo nyawadwa Sharon Ong'aw ma kawuono oyudo fuong'ruok mar del kendo ochopo kar ka mondo mi wabed kode achiel kachiel. Wagoni erokamano bende kuom bedo kodwa. Oriti masani, anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar ma okew nyaka Chango. Oriti masani, Nyasaye mondo oriti kiny. Watim gima watimo kawuono, pogruok dhi bedo mana ni wadhi bedo gi banjo. Oriti okinyi masani. Kaunti ma Kisumu ka Nyasaye mondo oritu duto jogo mantiere kacha kamera e kaunti ma Kisumu. Jeff Obonyo, erokamano Nyasaye mondo oriti baba kuom tich makare ma itimo. Ibed gi odiochieng' makare.